Nyakorom Gajwang' geno mara ni chako juma e yo makare. Amosi ni misawa kamoro amora mintiere okinyi machien tarik 10 dwe mar 6 higa mar 2024. Geno mara ni bedo kod odira makare, nabedo kod odira makare kendo amor mano mar keloni chenro mar okinyi ma kawuono. Mana ka pile chenro mar piny chako saa 12 mar okinyi, bobro bedo korumo kanyo saa 5 mar onyango. Waikoni mathoth kaka pile. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' abiro bedo kachako gi weche manyien. Ibed gi ng'eyo ni gweng' ma intiere ochiew nade. Bang'e e nonro mar gazet chakre saa 12:30 nyaka saa 1 mar okinyi abiro bedo kanono ni gazede ariyo. Antiere ka gi Daily Nation gi The Standard. Thor wach ma bende aneno komi pek e gazede okinyi ma kawuono otenore kod weche mago mag siasa. Daily Nation thor wach ma bende gimiyo pek en kaluwore kod siem ma bende jatend piny Kenya William Ruto nosiemo godo moko kuom josiasa ma bende osebedo ka seyo jalupne mano Rigathi Gachagua kaluwore kod tije ma bende osebedo kotimo. Jatend piny William Ruto ma bende odiochieng' manyoro noyuoro e romo moro mar kanisa en kanyakla kod jalupne Rigathi Gachagua. Bende osiemo moko kuom josiasa ma bende osebedo ka seyo Gachagua kendo osebedo ka kwede e nyim galamoro. Duto te abiro bedo ka keloni e nonro mar gazet. Daily Nation bende neno kanyo komenyo moko kuom jood bura ma bende osebedo ka tiyo kod magina maggi e yo mok owinjore. Abiro bedo ka lero ni moko kuom jood bura ma bende bura osemako mosebedo ka tiyo kod magina maggi e yo mok owinjore okang' ma bende osekelo thoe mag oganda moko bende osehinyore e yo makoni kod kocha. Standard Nyakwar Mgajuang' bende aneno ka wenge duto jumani nitiere e od bura mamalo ma pacho ka bende koro gibiro bedo ka girango bura ma bende jood bura biro bedo ka kadho mano kaluwore kod chal mano mar osuru e pacho ka. Wang'e ni chenro mar choko pach oganda kaluwore kod paro mar chik mar omenda osebedo ka dhi nyime jumani. Koro wabiro bedo kwang'eyo manumu gi motuo. Iwacho ni motuo kata manumu. Mano kaluwore kod paro mar chik mar omenda. Po nono ni biro bedo kikadhe ka bende wang'e ni kapok oromo giko mano mar dwe mar 6. Onego bed ni somo budget mano mar iko omenda mar higa mar 2024 25. Duto te abiro bedo ka keloni e nonro mar gazet gi weche mamoko ma bende aneno komi pek. Kopogore gi ma nyakwar Mgejwang'a chakre saa 1 nyaka saa 2 mano mar okinyi bende ibiro bedo kiyudo chal mano mar weche mago mag tuke. Mago tuke mago mag pinje maoko kanyakla kod mago ma itugo e pacho ka ma bende ibiro bed kikeloni kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Bang'e nyakwar Mgajwang' wang'e ni wantiere gi chenro mano mar kaka wanene chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 4 mar okinyi. Chenro ma bende Victor Makajuma gi Lange biro bedo ka tayo ka bende gibiro bedo gi thor weche mopogore opogore. Saa 4 nyaka saa 5 nyakwar Mgajwang' abiro bedo ka donjo gi chenro mano mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono mbaka ma bende obiro bedo kwa goyo en kotenre kod budget mano mar riko omenda mar higa mar 2024 25. Wang'e ni japiny geno mare to en ang'o? Ahinya nyaka luwore gi gino mong'ere gi dho ngere kaka budget estimates ma bende osechiw. Koro mano nyakwar Mgajwang' e thor weche ma bende wantiere godo. Mana ka pile ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mag oganda mano moriwo Facebook, wantiere X, Citizen Digital kanyakla kod YouTube. Yudo gi nying mano mar Ramogi TV. Nyalo tudri koda e mbui maga an owuon. Mbui mara e page mara mar Facebook. Ang'era gi nying mar Sharon Ong'awo moriwo mano mar X, Instagram gi mamoko. Omiya rwaki mar mondo mi ibed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama nikech ma en Rupiny. Mokwongo nyakwar Mgajwang' wayud thuond weche. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tusitenganishe wananchi. Kama kwako nyumbani hakuna amani, hamwezi kizana Kenya. Wawacho gi duol achiel ni ok wa support bill ni. Jotendwa moyier e bunge otem matek mondo mi odage kik okal. Nyocha gacha otuchi ma drepa ogo gi kijende moko ariyo, ariyo po ni e osiptal. Nyakwar Mgajwang' dakika en 5 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni weche manyien. Nyinga Sharon Ong'awo. Jatend piny William Ruto olando ni obila ma Kenya biro dhi e piny Haiti ei thuolo mar jumbe 2 mabiro. Koloso e nyasi mar lamo mane obagi e kanisa mar Akorino. Ruto wacho ni sirikal mare nyaka ketie tim winjruok mar jiwo kwe e pinyno mar Haiti. Olero ni ikruok modong' owinjore tiek machiegni ni mondo mi obilago odhi Haiti. Owacho ni mae kinde ma twak osebedo maliet ka en penjo en ka bende ni piny Kenya e thuolo makare mar tero obila mage mondo odhi oket kwe e pinyno mano mar Haiti. Na nchi ya baraka, tuko na nchi tumebarikiwa na Mungu, nchi ambaye leo inatumainiwa duniani. Watu wa Sudan wanangojea Kenya tuwasaidie, watu wa DRC wanangojea Kenya tuwasaidie, watu wa kule Haiti wanangojea Kenya. Pengine kwa mapenzi ya Mungu wiki ijayo ama wiki hiyo ingine tutatuma askari wetu kule Haiti kwenda kuweka amani. This is truly a blessed country. This is truly a God-fearing nation. And we are truly a great people. Nyakorongo jwang' siasa mag riwo wi oganda kod telo ema ne okwako lwasi e nyasi mar lamo mane obagi gi kanisa mar Akorino e kaunti ma Nakuru. Alama ne okelo kanyakla jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua, kama jotelogo medo nyiso pogruok margi e paro kaluwore kod twak mawuok kuomgi e wi siasa mag kwe to kod pok mag mwandu e gwenge. Siasa mag masawa mar piny Kenya bende ne ok odong' chien. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. E kinde lamo mane obagi kod oganda Jokorino e kaunti ma Nakuru. Lamo mane oyuore kod jatend piny William Ruto to kod jalupne Rigathi Gachagua e kind jotelo mamoko. Ka ema siasa mar nyiso mbi e yor siasa e oneno ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua otemo tiyo kod thuolo mare kendo lero ni ka mutni nitiere Mount Kenya to en ema obedo opara manyime mar manyo kwe e kind jotelo ahinya to masawa mar piny Kenya. Rigathi ogolo ranyisi e kind gavana ma Nakuru Susan Kihika e kod seneta Tabitha Karanja. Rigathi omedo ni koko mane nitiere kind gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi to kod jokombe Lensi kata MCS en ema ne otieko. Kukakuwa na problem pale Kiambu County between the governor and the MCS. Nikawatafuta rais, nikakwambia, nikawaketisha chini, governor and MCS are working together. I'm still working on disunity between the governor and the MPs, ninaendelea pole pole. Kukakuwa na shida pale Meru between the governor and the MCS and the MPs. Nikawaita, nikawaleta pamoja. Hapa Nakuru, huyu governor, huyu mtoto ya Kihika Kimani rafiki yangu, walikuwa na maneno na Tabitha Karanja, nikawaita, nikawaketisha chini, tukaweka amani. Nakuru inasonga. Gachagua oko ni en jakwe, ok jasiasa mar pogo oganda mag dhoudi kaka jomoko lieko. Gino ma wenge siasa ne neno ni obero kinde kod weche mosebedo kapilore mowuok kuom josiasa mowuok Mount Kenya. I am on record as a great peacemaker and a man who looks for unity. Unity is bottom up. Utaanzisha na wewe na bibi yako nyumbani mkubaliane. Because kama kwako nyumbani hakuna amani, hamwezi sikizana Kenya. Utoke hapo msikizane kwa kijiji. Mtoke hapo msikizane kwa location. Mkotoke hapo sub county, county, region mpaka Kenya. And that is what we are trying to help the president to do. I think I have done what is possible within my limited ability. Na nitaendelea. What I want to say is that let people not create narratives that do not exist. Kata kamano, jood bura mag UDA moting'o John Kiarie, Kimani Ichung'wah okone jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo otang' kod weche mag siasa mawuok e dhoge nimar ginyalo pogo oganda. Ati Kenya ni moja, rais ni mmoja na watu ni wamoja. Ombi hilo ndio tunatoka nalo hapa Nakuru, tukisema Wakorino wametuonesha njia, njia hiyo moja ya Kenya moja, na maombi haya yasiwe ni kwa mdomo tu. Hata sisi viongozi wa kisiasa tukitoka hapa tuende na kauli hiyo moja kwa vitendo, sio kwa mdomo tu. Our determination kufukuza ukabila ni hii county ya Nakuru. If there is one place Mtu hawezi kutuletea ujinga ya ukabila ni Nakuru County. Because we have paid the price. Because we have seen it only too often. Jatend piny William Ruto korka kore to olero ni sirikande ni kod ting' mar riwo wi jo-Kenya ma ok dhoot moro kata gwenge. Ruto oko ni ong'eyo malong'o kama giwuokie kendo oparo malong'o ni nitiere jok mane dwaro ni mondo okaw Kithure Kindiki kaka jalupne mak mana kaluwore kod iga noyiero mar tiyo machiegni kod Rigathi Gachagua. Wakati tulikuwa tunapangana pale, tukapangana, nikaita wabunge hawa, nikawaambia sasa, nyinyi wabunge, mimi nataka mnitafutie, mnaona tutapangana namna gani, tuwe na deputy wa kunisaidia. Hawa wabunge wakaongea wakaongea wakaongea, nikaona wananielekeza kwa vijana. Wakaniambia kijana fulani ni mzuri, kijana fulani ni wa bidii, kijana fulani ni wa namna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana, wacha mimi nipangane na huyu Rigiji. Si ni kweli? Kwa sababu huyu Rigiji ni mtu ya rika yangu. Gavana ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki, jatend migawo marango rang'iny mar jotije mag sirikal Moses Kuria, bende ogwenyore paro kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi pok mag mwandu ne gwenge midendo ni one man one shilling, ka gikoni ging'eyo kaka wachno nobiro kendo biro weyo chien gwenge mathoth e weche mag dongruok. We must speak peace, we must speak unity, we must say things that can unite the whole country, even if sometimes it means sacrificing our own interests as a community or as a county, because Kenya is one. And when one part of the country is hurting, the rest of the country will also be hurting. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakorongo Jwang' jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e thuolo machielo ogolo ywak ewi midhiero ma pise kaloe e tayo chenro mage kendo mamiyo deko e romo mag sirikal. Gachagua loso bang' chopo modeko e romo mar lamo mane obagi gi kanisa mar Akorino e kaunti ma Nakuru, kama nochope bang' jatend piny Kenya William Ruto. Gachagua wacho ni ne obedo gi ng'ikruok mar wuoth kaluwore gi chenro mar apise mago mamiye yor wuoth. Yangore ni nyasi mar Madaraka manyocha obagi Bungoma bende nyocha ne jatelono obedo gi midhiero mar yudo ndek kalapapla matere kono. Gino mane ochune tiyo gi ndege ma okodi. Motelo bende yande orem mok ochopo e nyasi mar pidho yien Bomet nikech ne ok oyiene idho ndek jolweny. Mheshimiwa Rais, nataka kwanza niombe msamaha kwako kwa sababu nilichelewa. Mimi unajua mimi si mtu ya kukosa nidhamu. Mimi nilikuwa officer wa uniform, and in your government I'm the most disciplined person. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements, alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours, ndio nifike hapa. Siasa pod chwakore e kind jotelo mag Kenya Kwanza ewi twak ma ichwalo gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua madwaro ni pok mar omenda mag dongruok chiw kirango kwan mar oganda manie gweng' ka gweng'. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula mane en achiel kuom jotelogo mago mag Kenya Kwanza mane oyuoro alamo mano mar kanisa mar Mary Mother of Grace e gwenge mag Laikipia West okwedo parono kowacho ni pok mag mwandu itimo ka irango kuonde ma rem nitiere. Jotelo mamoko mag Kenya Kwanza bende chiwo pachgi ka moko siro wachno to mamoko bende pogore kode. Formula ya kugawa pesa, Senator, unajua hiyo formula sio hawa wananchi wa Laikipia wanatengeneza. Hiyo formula inatengenezwa na Senate mahali wewe unakaa. Sijaona siku hata moja umepeleka mswada ya kugawa pesa vile unaambia wananchi hapa. Enda bunge uwaambie kwa bunge. Kule kuna watu wengi, kama ni education, kama ni health, inahitajika pesa iongezeke. Lakini haitakuwa jambo la maana kusema kwa sababu regioni yetu tuko wengi tufurute tunyang'anye wale hawana. Tusigawanye nchi ya Kenya kwa misingi ya shilingi moja, kura moja, sijui nini. Sisi tuseme kwamba tuwe na equity katika Kenya hii. It is possible to have a formula that can equalize everybody, ambaye inaweza tumika kuhakikisha Mkenya yote, mdogo na mkubwa, atafaidika akitumia hiyo formula. Si lazima tukue na moja ambaye itafinya wengine na inue wengine. Kapod wan e weche motenre kod siasa en ni jatend duond bura mar DPK Eugene Wamalwa odok ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaluwore gi tonge mag siasa ma sani chuoye duond bura mar UDA ewi kelo twak motenre gi kaka owinjore pog mwandu ne gwenge ma pacho ka. Wamalwa okoni Gachagua ni kare mar chiwo pache ewi chenro mag neno ni jopiny oyudo pok maonge mibadhi. Bende omedo jiwo jood bura ni kik kadh paro mar chik mar omenda. Wamalwa ne loso e gwenge mag Nambale e nyasi mar sidho Reverend Isaiah Obuya kaka bishop mar ang'wen mano ma Nambale. Leo pia tunataka tuseme ule mjadala unaendelea wa ile mambo ya ugavi wa rasilimali za pesa za Kenya. Kuna wale wanasema one man, one vote, one shilling. Kuna wale wanasema one shilling, one kilometer. Leo tunataka tuseme haya ni kama yale tumeambiwa na bishop leo. Haya ni kama ya the tiger and the donkey. Whether the grass is green or blue is a matter of opinion, and every Kenyan is entitled to their opinion. This is a conversation whose time has come. Let us freely talk about it. Tusiwe tena na mambo ya vitisho ama intimidation. Ruto hawezi kututisha. Akienda kombo tunamnyorosha, akifuata sheria tunamuunga mkono. There are no two ways about it. So the finance bill, be not afraid. People do not exist to serve governments. It's governments that exist to serve the people. Let us not reverse that order. The current government has emasculated parliament. The current government has captured judiciary. The current government is slowly, probably, has also captured the church. So the people of Kenya are left defenseless. We come back to you, the people of church, to pray for Kenya. Kenyans are on their own. Nyakorongo Jonko pod wadhi nyime gi weche manyien. Okinyi ma kawuono en ni jakom mar kamiti mar bajet e od bura Ndindi Nyoro, ma bende en jaod bura ma Kiharu, ojiwo dwaro mar jotelo keto wigi kanyakla kendo thegore gi siasa ma kidek pogo oganda mawuok e dhoudi mopogore opogore. Nyoro olose nyasi e limbe mar lamo mane oterogi e kaunti ma Machakos ka gin kanyakla kaka jotelo ma pod rawere kendo ginyiso dwaro mar neno ni gijiwo kwe kod kanyakla mar jokenya ma ok onyayo sigu. Jaod bura ma Embakasi East Babu en achiel kuom jotelo manoyuoro e lamono mane obag e kanisa mar Ikombe Catholic Church mantiere e kaunti ma Machakos. Siasa motenore gi paro mar chik mar omenda kod bajet manyien bende ne ok owe chien. Na mnajua pia hapa tuko na mbunge sugu wa ODM anaitwa Babu Owino, na mnajua ni mtu ya ile upande 100 kwa 100, wakiwa na mheshimiwa Kibagendi. Na mnajua sisi upande yetu tuko na hata leo ni mimi tu ya UDA hapa, kwa sababu pia tuko na wabunge wa independent. Independent ni wawili leo hapa, kuna mheshimiwa Kororia na kuna mheshimiwa Timothy, na pia tuko na mbunge wa ANC. Mkiangalia hivyo na mnaona tunaongea kama madugu na dada zetu kama Kasalu, hiyo ndio Kenya tunataka. Sisi tutaheshimu wazee wetu ambao wako mbele yetu kisiasa, lakini hao wazee lazima watuheshimu, maanake tulichaguliwa na wananchi. Hao wananchi walipokuwa kituchagua hawakuona ati sisi ni watoto. Mtu ambaye ako na watoto 3 na ana plan kuongeza 5, huyo ni mtoto jamani? Kopogore gi manya korom gajwang' ami weche manyien matimore e gwenge mag Makalwa kaunti mano ma Migori. Rawere sub county ma Wendo okwedo paro mar chik mar omenda ma sani geto medo osuru ne moko kuom mwandu ma jopiny tiyogo. Gidwaro ni jood bura okaw ting' mar neno ni paro mar chikno ok okadh kaka en gi sani. Bende gisiemo jood bura mabiro rem chiwo pachgi e od bura kendo madibed ni chano buono donjo e od bura e kinde twak ewi paro mar chikno. Wawacho gi duol achiel ni ok wa support bill ni. Nitie gik mang'eny ma sani timore e gima iluongo ni digital marketplace. Jowa kendo tax moket kuome no medore kabisa kendo odhi hinyo jok matindo ma koka chako timo gigegi mamanyo e yore mopogore opogore machalo TikTok, Facebook gi kuonde moko miluongo ni marketplace gi. Finance bill ni ka wan ne gombo, wato ne wagombo ni mondo mi jotendwa moyier e bunge otem matek mondo mi odage kik okal, nikech kokalo to odhi medo mana hinyo japiny man piny ka. Ng'eny ohala mwatimo mang'eny oyiengore e weche mag mbui, obed e-citizen, obed Jumia, obed transaction moro amora. Tiyudo ka koro sani bill ni wacho ni idhi med osuru kigole 1.5% nyaka 30. Gini odhi mabor. Nikech wate ok wanyal dhi e National Assembly kasto wawach gini to jachung'wa ma en mbunge marwa oyude thuolo mar wacho gini. Probox ni wang'iewo nyaka 600,000. Otamowa sani nikech ne wabunge machon nosekalo finance bill ma koro gini noidho ma Probox sani wang'iewo 1 million point. Omiyo sani koro wan matek saidi. Apiko nwang'iewo 86,000, sani apiko ema sani kochopo wang'iewo 200,000 gi pesa. Koro nyiso ni joma nigi pesa kata ma gike madhi nyiewo gigi. Koro wan kaka kwayowa, waneno ni bill ni kik dhi kal e parliament. Kowuok e kaunti ma Migori Nyakorom Gajwang' amiyi weche matimore e kaunti ma Homa Bay. Tend kaunti ma Homa Bay ojiw mondo okasre gi chenro mar chulo gope mag tije ma osetim motieki mondo gibed gi yot e tayo tijegi e bajet mabiro. Mano kaluwore kod duoko nonro mar Jaga Budget moyango ni dweche 3 motelo ne giko hik omenda mar higa mar 2023-2024 kaunti ma Homa Bay ne pod ibandho siling omenda maromo siling milion 758.7. Nonro no oluwo ni Homa Bay ne ojiwo choko mage mag osuru kendo kungo omenda kokalo e bede gi wuodhe matin madhi e pinje maoko. George Bati miyo ler. Ei bajet mar bilion 11.7 mane kaunti ma Homa Bay chano tiyogo e chopo chenro mage e hik omenda ma 2023-2024. Kaunti no ne geto yudo bilion 8.13 kowuok kuom piny owacho mamalo, bilion 2.38 kaka choko mage mag osuru ka milion 142.87 ne gin omenda manodong' e aguch kaunti kendo ne idhi chwal mondo ti kode e siro bajet masani. Kata obedo ni kaunti ma Homa Bay ne geto bilion 8.7 ma en 69.5% mar bajet mane kaunti chano tiyogo e hik omenda mangima, kane odong' mana dweche 3 to hik omenda masani rumo. Nonro mar Jaga Budget oyango ni Homa Bay nosemana yudo bilion 4.86 kowuok kuom piny owacho mamalo, ka choko mar osuru to ne ochopo milion 927.23 ma en medruok mar 67.4% ka opim kod milion 553.71 mane giyudo e kinde machal kamano e hik omenda ma 2022-2023. E kind milion 927.23 mane Homa Bay ochoko e dweche 9 mokwongo e hik omenda marumo giko dweni, milion 669 ma en 72.2% ne owuok e weche mag thieth. Jaga Budget oyango ni kuom dweche 9 mokwongo e hik omenda masani, apisno nopuodho mondo Homa Bay County oti kod bilion 5.3 koting'o milion 874.68 ma en 16.6% manoket ne weche mag dongruok kod bilion 4.43 ma en 83.5% manoket ne chulo jotich kod tayo chenro mamoko mag kaunti. E kinde timo nonro mane en tarik 31 dwe mar 3 higani, Jaga Budget oyango ni kaunti no ne osetiyo kod bilion 3.24 e chulo jotich ka bilion 1.19 notigo e tayo chenro mamoko mag kaunti. Nonro noyango ni kaunti ma Homa Bay notimo winjruok kod bengi mar Equity mondo okonygi e chulo sach apisa mag tend kaunti, chudo mane ijuogo e nyinyo mar 1% kod osuru machielo ma idendo ni excess duty mar 20%. Kendo tarik 31 dwe mar 3 higani, Jaga Budget noyango ni buge omenda mag bengi mar Equity ne nyiso ni ne gisechiwo ne kaunti milion 419.94. Bende kaunti ma Homa Bay ne odonjo e winjruok machielo kod bengi mar KCB mondo okonygi e chulo sach jotich mag tend kaunti, chudo mane bengi juoge e nyinyo mar 0.5% kod osuru machielo mar excess duty mar 20%. Ka e kinde mane itimo nonro, bengi mar KCB noyudore ni ne osegolo milion 442.16. E weche chulo gope mag tije kod chenro manosechwal ne kaunti midendo ni pending bills mar milion 961.9 mane ibandho kaunti e hik omenda mar 2023-2024. E dweche 9 mokwongo Homa Bay ne osemana chulo milion 99.81 ka gope mane pok ochul e kinde ma Jaga Budget ne timo nonro ne romo milion 758.76. Od bura mar kaunti ma Homa Bay bende ne pod ibandho milion 42.9 e kinde mane Jaga Budget timo nonro mare. E chudo mag jotich, Jaga Budget oyudo ni Homa Bay ne ochulo bilion 2.52 kokalo e lai machiko puodho mar IPPD ka milion 718.01 ma en 22.2% ne ochulo e yor obok maching midendo ni manual payroll. E kind milion 56.66 manoket kaka bajet mar od bura mar kaunti ma Homa Bay, milion 25.21 ne odhi e balang' mag jood bura midendo ni sitting allowance, manyiso ni MCAs 52 mag od burano ne oyudo balang' maromo 51,882 dwe ka dwe. E wuodhe mag pinje maoko, tend kaunti ma Homa Bay nenore ni ne okungo omenda kendo tiyo mana gi siling milion 2,548 kod siling 9. Ka e wuoth manotero apisa 8 mag kaunti e romo mar rakruok kod lokruok chal kor lwasi midendo ni COP28 manotim Dubai e kind tarik 30 dwe mar 11 higa 2023 nyaka tarik 12 dwe mar 12 higa 2023, tend kaunti notiyo kod milion 1,050,000. Limbe machielo mane apisa 2 mag kaunti otimo e piny Amerka e kind tarik 19 dwe mar 9 higa 2023 nyaka tarik 28 dwe mar 9 2023, tend kaunti ma Homa Bay notiyo kod milion 1,498 kod siling 9. Kaluwore kod nonrono, jaga bajet oyudo ni od bura kod tend kaunti ma Homa Bay ni kod akaont 7 mag bengi, ka 5 kuomgi nitie bengi matimo ohala midendo ni commercial banks, gino modhi ataro mar chike mag omenda mar 82 kare mokwongo B madwani kaunti ota tijene mag omenda kokalo e bengi maduong' mar Kenya CBK. E wi mano, jaga bajet kokalo e nonro mare dwani mondo kaunti ma Homa Bay okas chenro mag chulo gope ma pod ibandhogi, neno kaka inyalo gaw omenda madhi osara kod tayo chenro mag kaunti, jiwo choko margi mar osuru, kendo neno ni chudo mag jotich otim e lai mar IPPD mondo ogeng' rot manyalo miyo mibadhi timore e kinde mag chudo. George Bati, Ramogi TV. Nyakwar Mgojwangi sigana mar George Bati bende makelowe giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika osekadho 27 tok saa 12 mar okinyi. Kapok akawo yo matin, nanyisi ni inyalo oronwa ote e mbui magwa mag oganda kama bende wabiro ni achiel kachiel. Asoma ne moko kuom ote e mbui marwa mano mar Facebook. Anyanga Makopiyo Jagogo Katuma wacho ni Sharon ong'awo kawo ng'uono kanyo. Weche manyien mag rupiny donjo ni makare kintiere Gogo Katuma Arujo Ward. Kefa Evans Odhiambo bende wacho neno chenro mar rupiny kintiere Nyahururu. Wacho Ramogi TV choponu makare. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari wacho ni oyawore Sharon ni mor kendo ng'uono mar Jehova. Yaneno kikwano oganda mopogore opogore ma bende wacho ni ng'uono mar Nyasaye ochopnegi. Otieno wuod Ojunge wacho neno Ramogi TV o makare kintiere CBD Afya Center. Wacho ni Ramogi TV ler kendo isedonjo e otong'o mano mar mana kaka pile ka pile. Bende Feluja Koyuge neno ote mari wacho neno chenro kintiere Kisumu Europe. Kaka wanyakoro Mgajwang' meduru mana oro ote makamago wabiro bedo kwasomogi kwadhi nyime gi chenro magwa mag okinyi ma kawuono. Mana ka pile ing'e ni nonro mar gazet biro bang' weche manyien. Omiyo we akaw yo matin bang'e adonj gi nonro mar gazet. Kik dhi mabor. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chando ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari eh? Ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikeloni gi Lydia Okeyo. Nyakoro ng'o twak mar rameny piny. Chik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigewa duto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakorongo jwang' dakika osekadho 33 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni nonro mar gazet okinyi ma jaber chieng' tarik 10 dwe mar auchiel higa mar 2024. Mana ka pile waneno gazede ariyo antiere ka gi Daily Nation kanyakla kod Standard. Kane chako koda chenro mar rupiny nasewacho kanyo thor weche manomi pek. Kata kamano we aweya nuo nikech ang'e ni wayawo TV kata wayawo mbui magwa e saa mopogore opogore. Daily Nation thor wach momi pek en kaluwore kod siem ma bende jatend piny William Ruto nochiwo ne moko kuom josiasa ma bende osebedo ka jaro kendo kwedo jalupne Rigathi Gachagua. The Standard thor wach ma bende gimiyo pek en kaluwore kod wenge duto te ma bende biro bedo e od bura e jumani. E kind thuolo ma bende koro ineno ponono ni jood bura biro bedo ka kadho paro mar chik mar omenda. Kata bende ni wang'e ni paro mar chik ma kama ma bende osebed kipenjo jopiny ne orumo chieng' tich abich mar juma mokalo. Odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ichoko jopiny e okang' mogik mane kar jot mano mar KICC mantiere buore Nairobi. Omiyo kiny ma kawuono antiere gi Eric Kizito. Kizito, geno mara ni chiemo makare, oyawre. Oyawre ahinya Sharon. Chiemo makare kendo adwoko erokamano Nyasaye momiyowa okinyi masani. Sharon, ngero moro mawacho ni itimri ondiagla kata timruok ondiagla. Timruok ondiagla gin timbe mong'ielo, timbe mag machiengo. Mano dholuo. Mano dholuo. Ma bende wacho ni achama yieng' nonego suna. Koro wacho ni ng'ato onego bed kod paro mar loyo wach kapok odhi mabor. Koro mano bende ema kelowa wadwa ng'iyo weche moko mantiere e gazet mar Nation ma gin timbe mag ondiagla. Mwadhi ng'iyo ni to ne gitimre nade to gigik nade. Erokamano ahinya kinde machiegni. Ang'e ni adiera ni bende weche noling' thi nikech ang'e ni ka onge adhula to kawinjo ka ji go koko ahinya. Odira ne en mana weche motenore kod siasa. Iwacho ni adhula riwo wi oganda. Kendo adhula en gino makelo miyo chuny bedo mamor. To weche mag siasa to notimore to gin mago bende matimore pile ka pile. Koro japiny kama obete nono tiendgi. Wan be koro wan kae mar tugo negi tiendgi ni weche mag siasa manowachgi ni ranyisi mag gi gin ang'o. Bas, omiyo okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' weche mag siasa bende ema aneno komi pek e gazede okinyi ma kawuono. Achako ane gazet mano mar Daily Nation, asemiyi kanyo thor wach momi pek. Ang'e ni wabiro bedo kwamulo weche mopogore opogore. Mokwongo, ang'e ni ite mar adek Kizito, wabiro bedo kwang'iyo moko kuom jood bura ma bende osebed kichiwo negi siem. Gitiyo kod magina e yo mok owinjore. Moko kuom jood bura ma kamano, ang'e ni tipo margi bende ochiw kanyo, abiro bedo kanono nigi. Kopogore gi mano, wach momi pek okinyi ma kawuono e gazet ite ma iye kinyiewo Daily Nation ibiro bedo kiyudo Junior Sport. Weche mag tuke bende ni kanyo. Starlets bende dibed ni koro biro bedo karakore e adhula mano mar piny ngima. Kok kamano, we wachak anena gi wach momi pek maendi ma bende jalup jatend piny Kenya gi jatend piny odiochieng' manyoro na giyuoro e nyasi mar alam makende mano mar kanisa mar Akorino e kaunti mano ma Nakuru kama wang'e ni weche mopogore opogore notimore Kizito. Wachak anena gima omi pek okinyi ma kawuono. Wacho ni Deputy President arrives 1 hour late. Kendo nochiwo nokwayo ng'uono ne jatende ni nochopo modeko. Wiera ne en ang'o? Ang'e ni nochiwo weche mopogore opogore kaluwore kod ng'ikruok manoyudo e weche mag wuoth. Wachak anena gi kanyo. To ma bende ok en okang' mokwongo ma bende koro jalup jatend piny chopo e rombe modeko. Sharon, kama ne jalup jatend piny Kenya nochopo e alam mar Akorino mane timre e kaunti ma Nakuru modeko ni, mano wach nolewo kuom seche 2 kaluwore nang'o ni noyudo jam e gwenge mag Gilgil. Sharon, ma kelo wach moro kaka ne owach nang'o ni ne nitiere rochruok e chenro mag wuodhe. Koro ma kelo wach moro ni kinde chien kanyo osewach ga nang'o nitiere kaka jalup jatend piny Kenya osetam ndeke mano mosebedo ga kotiyogo mag jolweny e dhi wuodhe ma kamagi. Koro nyalo bedo ni ang'o? Ni odiochieng' manyoro ni bende nok oyudo thuolo mar tiyo kod ndege cha nikech an kod geno ni ndege cha dotere piyo. Koro kama nochuno mano dhi gi wang' apaya ni ma bende pod duoko mana chien kama ne weche moko nowachre ni notame kod wuoth tiyo kod ndege mar piny owacho. Sharon, wach ma bende koro nyowachre kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto nyokwayo josiasa mantie duond bura mar UDA mar mondo mi koro mi Gachagua luor. Ma koro biro ka weche koro timre ka gi kacha ka wachre nang'o ni pogruok nitiere kind ji ariyo gi. Pogruok ma bende jogo ma osenyiso giga gin jood bura motenre kod jotelo gi. Kama ji ariyo gi to pok owuoga oko moyango adier ni pogruok nitie kindgi. Wach mantie ka Sharon bende koro kelo wach ma koro oliekore ni ywaruok osebedo kata e yor mbui mar WhatsApp kama oting'o jood bura kod jotend piny Kenya gi jalupne ka weche gwere ka gi ka. Koro iwacho ni sama wechego wachre, jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne gito giling', ging'iyo mana kaka jogi wuoyo. Koro ma achiel kuom jagono kata jatelo mantiere WhatsApp group no bende ne lieko kamano. To bende wang'e ni ne nitiere romo moro ma bende ang'e ni wadhi bedo kwa neno e gazet ma bende notimore kar jot mar jatend piny mano chieng' ngeso mano mar juma ma koro wae ni. Kata kamano ma piek to en weche ma bende notimore e nyasi mano mar Akorino e kaunti mano ma Nakuru. Nyakwar Mgajwang' jalup jatend piny Kenya oywago kanyo ng'ikruok mago mag chenro mag wuodhe mage. E kaunti ma Bungoma inyalo paro e kinde ma bende piny Kenya nahingo higni 61 mar madaraka. Bende nwacho kanyo noyudo ng'ikruok, inyalo paro diere ma bende nipidho yien e gwenge mag Bomet. Jalup jatend piny bende nwacho ni ne otame tiyo kod ndeke kata mana ndek kalapapla mano mar jolweny e pacho ka. Ochopo nang'o ni odiochieng' manyoro bende nochako oyudo ng'ikruok, odonjo modeko seche ka jatend piny Kenya bende osebedo. Koro mano en mana wach achiel achiel cha. Rochruok mar wuoth, ng'ikruok biro nikech koro kinde ka nwang'eyo ni notiyo kod ndege mar piny owacho ka nodhi e wuodhe ma kamagi. Koro kinde moro kane owacho ni notamega, to ma be nowacho ni nitiere ng'ikruok e wuoth, to nowacho kanyo nang'o, ne oringo e apaya, mano ok oring kod ndege. Koro wach pod en mana achiel achiel cha, ni nok otiyo kod ndege mano otiyo ga go cha. Kata kamano nyakwar Mgajwang', kineno thor wach momi pek e gazet mano mar Daily Nation, siem ma bende jatend piny ochiwo ne moko kuom josiasa ma bende osebedo ka kwedo kendo nyiso achaya ne jalup jatend piny Kenya. Wacho ni gin jotelo mawuok e gwenge mago mag Rift Valley, mano Hoho mar Okak, kanyakla kod mago mawuok e gwenge mag Mount Kenya. Manyiso ni magi gin backyard mag jotelogi. Wang'e ni jatend piny wuok e gwenge mag Hoho mar Okak, jalupne wuok e gwenge mago mag Masawa. Koro siem moko kuom jotelo ma bende osebedo ka nyiso achaya. Mano tiende nang'o? Nikech ok wasewinjo kata mana ka jatend piny lose weche maket kod magi, chakre nowuok e piny Amerka. Jatend piny Kenya William Ruto bende koro neno ka weche gi ne jimbre ahinya, ma bende koro ne nyiso sirikande picha marach, ma koro nokawo okang' makende mar kwayo jotelo ka mar mondo mi omi Gachagua luor. Gimi Gachagua luor. Gachagua noywak kanyo nitiere josiasa mawuok Hoho mar Okak ma bende koro wacho ni dhi ogo tach koriwre kod mago mawuok masawa mar Kenya ma go siasa ka temo rocho wechego mag siasa ka koro ginenre ka jogo masiro rowere mantie e duond od buchgino. Rowere ma bende koro ilieko kanyo ni seche moko oikre mar mondo mi ni kochopo yiero mabiro to gikaw ane lemo madito. Gi e lak sechegi kaka jatend piny Kenya William Ruto nowacho, nitie rowere mantiere e duond od burano momako lemo madongo dongo. Mano kidhi nyaka od bura, kidhi nyaka migawo mopogore opogore, kanyo koting'o Ndindi Njoro, koting'o Silvanus Osoro, koting'o Imani Ichung'wa kanyo, gimako lemo madongo ma bende koro nokwayogi ni un rowere wene uru Gachagua mondo oti. Nowacho nang'o? Kinde mano omanyo jalupne mondo otwe e toke ka gidhi e yiero, jood bura mag UDA nobet piny mo osumo paro ka gi kacha, to kane ochopo to nokelo ne nying rawera ni emomiyo otwe e toke gidhi godo e yiero kaka jalupne. To en noneno nang'o? Mar mondo mi okaw Gachagua emotwe e toke ni ike en mano moromo kod mare, ma kendo noneno kaka jagono manyalo konye tayo piny e yo makare, nyalo konye chwalo weche mag Kenya e yo makare. Koro miyo wacho nang'o ni mano ema nomiyo oketo Gachagua. Koro mano kwayo jogi ni wan kod Gachagua, wan kod wach mar neno nang'o ni wagero huku siasa, wamiyo puonj makare weche mag siasa. To koro gie kinde ni to miu Gachagua luor mondo mi wati kanyakla. Koro magi mana weche manyo wach kanyo. To koro gie iye wakia ni mage ma pod timore. Nikech sama mondo mi weche gi timre, weche nyaka bed ni timre kaluwore kod nang'o ni guok ok gino nono ka wuon guok ok osieyo guok to kosiko guok. Koro mano e wach mantie kanyo Sharon. To wach miwachono ema aneno komi pek e ite mar abich. Konyalo ng'iyo ite mar abich, jatend piny Kenya bende odiochieng' manyoro nolero ne oganda ma pacho ka ginero momiyo noyiero jalupne mano Rigathi Gachagua mondo obed jalupne e yiero mar higa mar 2022. Mana kilero Kizito. Nowacho ni e kinde ma bende notimo kisera mano mar ombulu, mano campaign e higa mano mar 2022. Nonyise mar mondo mi okaw rawera, mar mondo mi obed jalupne. Kata kamano, nobalo gi moko kuom jopiny gi jotelo ma bende nadwaro mar mondo mi okaw ng'ano ero ma bende to nwach ni rawera, modhi ne jalupne Rigathi Gachagua. Ma bende wang'e ni osebedo ka tiyo e siasa kuom thuolo malach. Ka bende wacho ni nang'o mene nochune mar mondo mi okaw Gachagua. Wach ineno kanyo kondike ni wale viongozi wako hapa leo, mnakumbuka tulikuwa tunapangana mano kabla ya uchaguzi. To lero gimomiyo nokawo jalupne Rigathi Gachagua. Mano kaka en. Oko nang'o joka nobet moyiero ma gikelo ne kijana to en oneno nang'o nokawo Gachagua. Gachagua bende nowacho ni an en ofisa inya paro ni notiye migawo mar obila kacha cha. Okoni an ng'ano man kod luor kendo aluoro jatenda. Ma koro no Gachagua nowacho nang'o? Wach ma koro miyo weche gi koro timre ni en ni koro okawo okang' mar neno nang'o ni okedo ne ratiro mag oganda mag masawa mar Kenya. Kama bende koro oseseye ka nobiro kod wach mar ng'ato achiel siling achiel ombulu achiel, one man one vote one shillings, mar mondo mi oganda man gwenge mantie kod oganda mathoth kaka masawa mar Kenya oyud omenda kata pok mar piny owacho mowinjore kod kwan mar oganda. Ma koro wachni ema bende koro en bende oneno ni mae mokelo ne midhiero e duond od bura mare. Ma koro kanyo wuoyo kacha odiochieng' manyoro, Gachagua nowacho nang'o? Okang' mokawo mar mondo mi odog e gweng'gi mar masawa mar Kenya oked ratiro margi ok nyis nang'o ni koro kelo pogruok mag oganda e Kenya ka. Owacho nang'o? Kata kwe, kwe chakre gi e ot ma nyaka ine ni in gi min odi kaachiel gi nyithindi iketo kwe. Kiwuok kanyo tidhi e kor gwenge, idhi e village, ineno ni kwe nitie kanyo. Koro koni koro wuok kanyo to odhi e county, maneno ni kwe nitie e county. Ma bende nowacho counties mopogore opogore, mano koting'o Kericho, oting'o Kiambu, oting'o Meru kucho, moko ni osedhi okedo ga kwe kind gavana kod MCAs kod nyaka jood bura. Koro wacho ni motimo ni chara achara. Owacho ni kwe mage ko, mag kor gwenge koseloso bende mamiyo koro kwe mar piny mangima mar Kenya bedo makare. Koro mano ema bende kaka ebe nosiro wach mar okang' mokawo mar neno ni oganda mar masawa mar Kenya oyudo ratiro mare. Koro mago weche mag siasa, wabro ng'iyo nang'o? Ni gibro gik kama ne jatend piny ka en owuoni, koso gin weche ma pod bro gidre agida kadhi mbele. We wan wariti, wan it jopiny kendo wang' jopiny. Kata kamano kisome matut e ite mar abich, bende jatend piny Kenya bende nolieko ni josiasa ma bende kokaw kodonjo e siasa. En kanyakla kod jalupne giikore mano mar tiegogi mar mondo gitegno e siasa kata mana maloyogi. E ite mar ang'wen bende Kizito, wach ma bende nalieko bende. Nantiere romo moro ma bende notimore e yor aling'ling' mane kar jot mano mar jatend piny Kenya. Mano chieng' ngeso ma bende koro wawuokeni. Ineno moko kuom jotelo ma bende nanitiere romo romo ma kamano. Magi gin jotelo mantiere kuku mano mar duond bura mano mar UDA. Ineno kanyo tipo margi. Romo ma bende liekre ni nochako kar sa 9 mar midhiambo nyakwar Mgajwang' chieng' ngeso mano mar juma ma koro wawuokeni. Kendo norumo mana sa 2:30 mano mar okinyi. Inyalo bedo kipenjori ni romo no ne en mar ang'o? Ineno kanyo iwacho ni Ruto calls troops to order on rising wrangles in UDA. Pogruok mar paro ma bende osebedo ka mienjo. Donge wang'e kata mana ni yiero mar gwenge, nitiere moko kuom gwenge ma bende yiero ma kamano ok odhi makare. Sharon Gilak, seche wang'eyo ni duond od bura mar UDA timo yiero mag kor gwenge. To sama gitimo yiero mar kor gwenge gi, yiero gi ne gichano mar mondo mi otimre e tielo 3. To nitiere gwenge moko ma bende koro yiero nok tim, nok otimre, yiero go nochor nyime. Koro sama nochor gi nyime gi, ng'ur ne nitiere. Koro ng'ur mane nitie ni, omiyo duond od bura ni ne oloso romo e kar jot mar jatend piny Kenya chieng' ngeso, romo mana ma kaka isewachono, nochakre sa 9 mar odhiambo to odhi orumo sa 2:30 mar otieno. Wach ma thor wach ka en mar ni loso od duond bura mar UDA obed kare, ma bende wacho kanyo nang'o, nitiere jok moko kata jokanyo mar duond od bura madwaro mar duol manoketi mar yiero mar UDA mar mondo ogol joka ka kanyo e. Mano koting'o jakom mano koting'o jagono ma ochung' ne weche mag omenda Joseph Nyakundi, jakom Cecil Mbarire, koting'o Mwaura gire kanyo, jakom mar duol mar yiero no, ni mar mondo mi koro ogwethgi oko kanyo. Koro wach kamano ema niwacho. Koro sama niwacho wach, niwacho ni weche be mane owuok mane jokanyo moko kelo gin mana weche ma koro tudre kod jatend piny Kenya kod jalupne. To kata kamano, iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto eto noketo sinani mare mar wuoyo wechego mag gero duond od bura mar UDA. Koro kaka ne gin kod romo ni wabro ng'iyo ane ni to jogo mano yier mano miting' mar tayo yiero mar duond od bura ni ogolgi oko kanyo, koso bed ni olos weche gibro dhi nyime kod tich. Mano koro wach mano kelo romo ma kamano e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Mano bende warito mar mondo mi kete tim, nikech kaluwore kod romo ma kama, jatend piny Kenya ma bende en jatend duond bura mano mar UDA bende ineno kanyo ka nochungo committee mong'ere kaka National Steering Committee ma bende biro bedo ka nono achiedh nade ma bende osebedo ka juko duond bura mano mar UDA. Ka bende liekre nitiere jokanyo 3 mago mag NEC kata National Executive Council mano mar duond bura mar UDA ma bende koro biro chopo e nyim committee no mar mondo mi dadhoge. Wan waketo aketa wang'wa mano mar mondo mi wane ni en ang'o ma bende biro bedo ka wuok e romo maket kod mano. Nyakwar Mgajwang' wach machielo no mipeke ite mano mar 3 mano mar gazet mano mar Daily Nation. Nitiere moko kuom jood bura Nyakwar Mgajwang' ma bende kinde thuolo mosekalo osebed kidonjonegi kod buche mago mag tiyo kod magina mag-gi e yo mok owinjore. Wang'e ni thoth jood bura ma pacho ka gin license kata omigi lesen mano mar bedo kod magina. Kosemiyi lesen mar bedo gi magina, titiyo kode e yo machalo nade? Adwaro mar mondo ine tipo mopogore opogore mago mag jood bura mang'ino ok wendo kuomi, ma bende e kinde thuolo rombe mopogore opogore, to gin mana rombe king'iyo moko kuomgi gin mana mago mag siasa. Ineno kotiyo kod magina mare e yo mok ni kare, mosekelo tho mago mag jopiny, moko bende oseyudo hinyruok ma koni kod kocha. Mogik manotimore machiegni ni wang'iyo jaod bura mano mag Gatundu South Gabriel Kagombe, gima notimore ing'e ni nokelo hinyruok mar ng'at achiel to ng'at moro bende nolalo ngimane. Naneno kanyo chieng' tich abich nomiye fai mano mar siling milion 2, nowe thuolo gi siling milion 2 bang' ka nosewacho ni nokodonjore gi ketho ma kamano, kendo obiro bedo kochopo e nyim doho chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 7. Sharon, ineno kanyo kaka ondik kanyo ni when MPs go trigger happy, mano nyiso nang'o? Seche ma jood bura nyiso ich wang' e yor lweny, mano ka gitiyo kod magina, magina ma bende opuodhgi kata omigi license mar tiyogo ka giritogo ngimagi seche ma nyalo bedo ni ngimagi obede kama rach. Koro kae ochan jood bura miwacho ni osetiyo kod magina ni marach, mana kaka isewacho ni jaod bura ma Gatundu South bende kanyo oket kanyo. Chien kanyo higa mar 2020 jaod bura ma Embakasi East Paul Ongili bende oket kanyo ke iseye ni no ochielo DJ Evolve kanyo ema iwacho ni bang'e ka masira notimre nokawe motere kar thieth ma bende nengo mar thieth en ema nochung'e kanyo ka koro doho noweye thuolo kanyo kawacho nang'o ni jogo manodonjone ne koketo neno makare, nokopedho neno makare ma inyalo tud godo Ongili e wachno. Didmas Barasa bende Sharon kane wadhi e yiero mar higa mar 2022 nene iwacho ni nochielo gi magina jating' ndai mar ng'ano mane olaro godo lemono mano miluongo ni Mr. Brian Olunga. Ma bende nodhi mopondo kanyo, kwach kichi nomanye manoyude. ma notere e doho kanyo e to kanochopo higa mar 2023 dwe mar 7 ne oweye thuolo. Kwa biro kanyo bende wan kod jaod bura Samuel Arama mano mar Nakuru West mane e higa mar 2023 dwe mar 7 tarik 19 notiyo kod magina mare kanobayo risas e kor yamo mar mondo mi oke jong'anyo jogo mane ng'anyo kane pingo piny owacho. Mano sechego ne en jaod bura ka e duond od bura mar ODM. Chak kendo kwabiro kanyo wan gi Silvanus Osoro ma bende lweny osewuok e kinde kod gavana ma Kisii Simbarati ma Simbarati noseye kiwacho ni joge nodhi e chiro moro kane odhi mar mondo mi owuo gi jopiny to joge nochopo noba magina malo ma ji 4 nohinyre kanyo. Wan kod David Sankok be moket kanyo jaod bura mar riwruok pinje mag Afrika ma Ugwe kanyo bende wacho ni higa mar 2022 wuode ne odhi omuochre kod magina e ot okawo ngimane kende. Koro magina no iwacho ni ne en mar jaod bura ni koro manyiso nang'o magina no otiyo makare nikech nokokano yo makare nyathi oyudo monegre godo. Wan kod Ben Njoroge mano jaod bura manogwel jaod bura mar senate manogwel mane nyalo paro kar logo mafuta mayudore apaya mar Nakuru Naivasha kacha cha nene odhi obayo magina malo ka obwogo godo jotich mane tiyo kanyo e. Koro magi weche ma koro iwacho kanyo ni jood bura gi koro ok ti kod magina margi makare. Ma bende wach kanyo ni seche ma jogi tiyo kod magina gi nyiso ich wang' ok en gima kare nikech magina cha omigi mar mondo mi giritre godo ka dipo nono ni ngima gi nitie andaki to seche ma gitiyo kodgi gi ineno ka ngima gi ok tie andaki ni seche moko imuoch gi amuocha ni kata paro kosegwenyre mathin ni to magina koro muoch ma ji ringo kombe tur kacha cha ji hinyore jomoko lwar e bugni en wach mok ni kare. Koro nyaka ging'e sama gitiyo kod magina margi ma be ochiwnegi license mar tiyo godo. To bende thothgi kiwinjo kata mana bura ma bende osedonjnegi godo mano miseyogi kod tiyo kod magina e yo mok owinjore. Ineno kata mana ka gidhi e doho bende iwegi gi omenda ma aching' bang'e bura ma kamagi wawinjo mana ka lal. Kata kamano we warit winjo anena ni mar Gabriel Kagombe ni biro bedo e yo machal nade nikech wang'e ni chieng' tich abich mano mar juma mokalo bende jang'ad bura ma Machakos mano doho ma Machakos Francis Olela bende nowe thuolo gi bond mano mar siling milion 2 ka bende ochan winj kendo bura igeno ni obiro bedo kochopo kendo e nyim doho chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 7 mar higani. Nyakor Ng'ajengo opogore gi mano nitiere wach moro kaka jofwambo ma bende nyaka walosi. Nitiere kaka piny owacho nitiere kod gope mago mag ute fwambo madirom siling bilion 2.5. Wach ma kama nitiere ite mano mar 2 okang' ma bende koro jatelo maduong' mano mar Nation Media wacho ni kidek miyo moko kuom jofwambo lal tijegi nikech giwacho ni piny owacho nikech wang'e ni nitie ga advertisements lendo ma bende piny owacho tere e ute fwambo mopogore opogore. Koro iwacho ni kochoko omenda go duto te gowi ma kamano romo siling bilion 2.5. Sharon, ma omenda ma kore lach bilion 2.5 en omenda ma kore lach ma iwacho ni magi gope ma piny owacho nitiere godo mag ute fwambo magi koting'o wechego mag lendo ma bende giwacho ni en piny owacho mamalo kod mano mar county kanyo e. Mamae Kibor jatelo maduong' e od fwambo mar Nation Media Group nowacho nang'o mae miyo bende koro gikawo okang' mar chungo ji mathoth e tich kendo gikawo okang' mar koro neno ni giloko chenro margi ma gisebedo kaka itimo kacha cha mamiyo koro oganda mathoth jofwambo mago mabe gin jo Kenya koro wito tijegi kanyo. Koro ma nyowacho seche ma nyo gintie chenro mar pidho yien kacha ma bende koro embe nosiro piny owacho kuom kawo okang' makare mar pidho yien. To koro wach man kanyo en ni thiro ute fwambo ma bende Sharon kapok wadhi mabor wach ma bende nitie bath kanyo e en kaka nonro no tim mano ka consumer jo Kenya kane kawo pachgi mar ng'iyo ane to gin gik mage ma gineno kata ma gihero kanyo e ma koro kineno kanyo kuom kembe 10 ma kae ma M-Pesa okawo namba 1 od fwambo mar Citizen mano ma kae okawo namba 4 mago king'iyo ute fwambo kendo Radio Citizen okawo namba 7 kanyo e ma Daily Nation bende koro nitiere namba 9 manyiso ni piny mar Kenya od fwambo mar Citizen mano koro All Media Service en kod nyiminege kanyo koting'o Ramogi ma bende timo maber ahinya ma kidhi Kaluo to en mana Ramogi ka gi kacha Ramogi kelo kipindi ma jopiny ohero ahinya nyiso ni wadhi maber. Koro piny owacho ema duoko ute fwambo gi piny kod mako omenda margi chul gowi. Aneno ka nyikwa Ramogi Ojwang nyalo nene kanyo. Magi wacho ni ranking mag brands. Ineno kanyo M-Pesa, Safaricom, Red Cross, od fwambo to mana mar Citizen kanyo e thuolo mano mar namba 4. Wadhi mapiyo piyo. Citizen bende kik wiwa wil godo. Radio Citizen FM bende ineno kanyo e thuolo mar namba 7. Kok ma nyakwar Ramogi Ojwang wadhi mapiyo piyo. Kizito wadong' gi matin ne dakika 6 mar mondo wanon gazede ne kapok Cleophas odonjo gi chal mar weche mag tuke. Wadhi neno e ite mano mar 8. Na nitiere chudo ma bende jatend piny Kenya nosingo mano mar miyo jodak mano ma Mukuru kwa Jenga siling 10,000 kaluwore kod midhiero ma bende ne giyudo kaluwore kod oula mapek ma bende nomonjogi. To bende wang'e ni e gwenge mag Mukuru gi Mathare muko osebedo ka dhi nyime. Nitiere moko kuom jopiny mawacho ni gin nomuk utegi mano nitiere ite mar 8 nomuk utegi na gin gi achiedh nade to siling 10,000 manego bed ni ichiwo negi cha nomi ng'at machielo. Matiendore ni nitiere weche motenore kod mibadhi. Sharon, mibadhi nitie kae kendo ma ywak mwasewinjo kata ka wadhi e kuondego wadaro dhogi jogo manoyudo masira kata midhiero mane pi ne orocho ngimagi kata nomonjogi kar dakgi ma kidhi kuonde mongowore mar Mathare, idhi Mukuru Kayaba kacha cha. Sharon, piny owacho nokawo okang' mar muko utego moger e geng aora. Koro utegi sama nomuk sama ne jogi dar nosingnegi ni idhi migi omenda mar 10,000 mondo mi giyud kaka gidhi chako godo kata gidhi yudo godo kuonde mag jot moko. To koro wach mantie kae en ang'o? Jogo manoket e list mano onego bed ni ichulo ok gin jogo manoyudo masira. Jogo mantie kanyo gi jok mopogore ma koro Deputy County Commissioner John Kisiang ne owacho ni mar mondo mi ochwal ne nying mar jogo monego bed ni yudo kony ma kamae. Sharon, wach matimre kae iyudo ka masira notimre, nitiere jok manoringo manodhi e kar jot mar skul mane gibet kanyo. Koro iyudo ka seche mane itero kony, nitiere jok ma bende noyudo hinyruok to kata kamano ne giwuok kanyo ma gidhi ir ne gidhi ir wedegi. Koro sama ne gidhi ir wedegi ka, nojwang'gi, ok nying gi onge ka. Koro ma wach monego tim nonro, ng'i ni to en ng'a mochamo pes jok ma noyudo masira. Aya. Nitie jok moko chamo pesa moko onego bed kata ni chamo. Aya, koro warito neno kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi. Wang'i anena machinglo, bang'e Kizito wang'i thor wach momi gazet mano mar The Standard. Machinglo moro nitiere ite mar 11. Nitiere ywak moko ma bende muko mago mag udi madhi nyime Mathare gi Mukuru kwa Jenga. Jomoko wacho ni gichula soya mar mondo mi kik muk utegi. Ineno okang' ma bende nyisore ka. Ineno kanyo, move out of the riparian land. Tineno nitiere gorofa moro kanyo, chal ka gima wuon gi ochulo mibadhi kata mana mit bilie moro mondo kik muk ode. Jafwambo kata jagoro manogoro machinglo no nenre ni owuotho ahinya. Okaka wuoth kata Mathare kaka ochak gi but Muthaiga Pangani kae. Sharon kintie kanyo to idhi neno grofni mochung' madongo maboyo boyo. Gintie Taluora tie gi to osemuk e ute. Gintie tie aora ma wall margi oketo mako mana pi gichung'. To kichori kama iyude ute matindo tindo mongore mar Mathare gin oywegi maler. Koro iyudo ka otuotgi gin gidong' kanyo e. Koro mano ema machinglo nyiso. Nang'o? Ni pesa omiyo ute madongo chung', jogo maonge kod lwetgi, jogo magonyore kod pado to gin to noswekgi oywegi maler. Wach malit ahinya. Kizito, adwa wamul gazet mano mar The Standard. Kinyalo keto mana thor wach momi pek e gazet mar The Standard kwa tieko godo thor wach. Thor wach mar The Standard en kaluwore kod wengi duto te ma bende nitiere e od bura mamalo nyakwar Mgajwang'. Kaluwore kod paro mar chik mar omenda. Koro wabiro bedo kwa ng'iyo. Ponono ni jood bura biro bedo ka kadho paro mar chik ma kama mondo olokre chik motelo ne somo budget mano mar hik omenda mar higa mar 2024 25. Wach ma kamano bende mwatiego godo gi wachni mogik Kizito. Sharon, oboke mar Standard bende koro nyise kaka jo od bura nitie kod ting' mapek e jumani mar neno nang'o giketo dwaro mar jopiny kata giketo mar neno ni budget, chenro mag budget odhi mbele ni piny owacho yudo omenda ma gitayo godo tijegi. Nikech wach mantie kae gin wechego maluwore kod osuru ma koro iwacho ni geto kete mwandu mopogore opogore. Osuru ma bende wacho ni koro ka obi oketgi e tim ibiro chokgi to japiny dhi winjo mapek. Mwandu ma japiny tiyo godo dhi medre malo. Mano mitiyo godo e ot, oting'o nyaka nyamburko, waneno kanyo gigo mag nyamburko dhi medre malo. Koro japiny osebedo kod ng'ur, ji osebedo kod ng'ur ka gi kacha. Kata mana janon buge mag piny owacho bende nowacho nang'o? Osuru moget ng'ade mwandu mopogore opogore dhi rocho chenro mag Kenya kendo dhi keto chumbi dhi bedo ma morochore ma kata koro we dhi chuno piny owacho dhi bedo katimo hola morochore ka gi kacha mok sir dongruok ma pacho kae. Sharon, mago weche ma koro warito wadhi neno ni bedo nang'o to wan bende koro wacho nang'o ok wanyo wuoyo ahinya kama gweno kognwa mano ngero wacho kamano ni koro jok ma gweno koknegi e odno bende ong'eyo gik matimre kanyo. Koro gimiwa mana gik makare manyalo siro dongruok mar piny ok mano madhi Erokamano rochowa. ahinya. Erokamano ahinya Kizito. Nyaka rom ga jwang' gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard dhi nyiewo. Par ni kinyiewo gazede gi okinyi ma kawuono, bende gintiere gi itgi maiye. Kinyiewo Daily Nation ibiro yudo ite maiye mong'ere kaka DN2 Junior Sport. Kinyiewo The Standard gintiere kod weche motenore kod science gi mago mag thieth. Weche mag tuke bende aneno ka weche mag ohala gi mago matimore e pinje maoko bende nitiere e gazet okinyi ma kawuono. Gi kanyo bende makelowa e giko mar nonro mar gazet. Jakisumo ka nyakwar osechopo ka mar kelo ni chala mano mar weche mag tuke. Warad kendo e chenro mar mbaka oromo chakre saa 4 nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Kit liekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui, kik iring idonje. Kenya waber kabisa e paper. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. Tong' mantiere ka IEBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir mor. Okay. Nwach en gir radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetwo kama, ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo nikod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoye. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa adek otieno. Kik bayi. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, they prefer. jothumbe muhero ma nigi talanta. Cause I'm the new age Machiavelli. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Hera wanita onge wasiwasi kodo. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bayi. See my love, it is speaking foreign languages. Pado manyien. Money, but I need a Wuok little. tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. My bell, I'm your man. I'm in the body, body, the body, the body, body, me better than the other. Kik bayi. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Nisemona wendo simaringo weya. Kik od belo bayi. Belo number. Number one. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' mane Ramogi TV. Nyakoro mag jwang' machiegni wantiere kar kae chenro mar rupiny nonro mag weche mag tuke chakore sani nyakoro mag jwang' ka wakelo ni weche mathoth ahinya mosebedo kaka timore kendo wanono gi achiel kachiel kaka ntiere kod wenda ma bende wasebedo go ka achiel kachiel kinde mokalo sani wantiere e thuolo mano mar goyo mbaka kendo kawuono wadarango tukego mago mag iwacho ni e kinde ma break nitiere ma leagues mathoth bende osetieko tukgi tuke mag pinje bende koro nitiere okang' waranga ni matimore Europa ong'e ni dong' ndalo abich ka gidong' kata ang'wen gidhi chalo ne kinde mabiro to sani wadwa warang matimore e pacho kae mano kotenore kod Harambee Stars kod Harambee Starlets nyaka sani gisechopo kama chal nade ne waloso ka wuok tich mokalo ne waloso kendo wawacho ni duoko dhi chalo nade achiel kuom welo mano kaka nowacho ni ok wanyal predict kata ok wanyal wacho ni ng'ane dhi wuok adi to donge maber gima nowacho ni Kenya nyaka lo gol moro kata ka Kenya dhi yombo Kenya nyaka lo ka Kenya oyombo pod nyaka loye ochal nade nyakora mag jowa kawuono wantiere ka mar koni Kenya nowuok gol achiel kuom achiel kod tim no mano mar Burundi kane gigocho e pinyno mano mar Malawi antie kod welo ka nyakora mag jowa achiel kachiel Caleb Aringa kocha janon weche mag tuke ma bende wan godo okinyi ma kono Caleb oyawre kendo machiegni Erokamano Clem. Chiemo makare Chiemo maber. machiegni kamachielo nyakoro mag jowa wantiere kod TM janon weche tuke bende wan go kae Willis Odembe Wasembo oyawre kendo machiegni Oyawre ahinya wuod Kisumo kanyakwar. Ngima Mar atari, angima Nyasaye orita. Wigni ok osebedo marach ahinya, osebedo maber nikech aneno ka koro jo Manchester koro chako dok piny koro aneno ka ground chako bedo maber kendo achako wuotho ma iwacho ni huyanga. But nyoro agwedhora nikech Injili kalo, hapana abodhi adhi Injili kalo nikech nyo gikelo old school choir. Nyaneno kaka Yamba mano nwagoga chon kapod watindo e choir. Nyaneno kokele nyoro Brother Bendo kod DJ Kendi DJ kendo nyomora nyagwedhora maratari. Then godhiambo kanyo jo nyiwa nyiwa nyolo Burundi kendo nyaneno ka nyanindo maber. Alafu qualifiers mag friendlies baneno ka dhi maber. Croatia go jikoni, France be go jikono. Koro aneno ka an kare aneno ka dhi chako Euro Cup maber. Erokamano ahinya. Kalebi ang'o ogwedhi? Koso ni gwedhori chieng' tich abich? Chieng' tich abich ema nigwedhori mogik. Eh. Nyoro ne ber ne Starlet loyo no ne en oduong'. For the first time team mar Kenya bro dhi World Cup. Nikech kiseloyo away 3-0 en oyom kiduogo ot kae. Alafu England be nolo e friendly koro kelo an gi osiepe mang'eny man gi England ma jo support England England kuno. Koro gi complain the whole weekend. Kaka squad gi rach today gisewacho ni it's coming home. Koro kendo ok obi home lakini sawa. Koro arito ng'iyo Euros maber itugo e Germany at the best stadiums gin go. Koro wabro neno kaka chal. Ber ber, wabiro rito neno kanyo. Ogo England ka Maguire onge, ji thoth ahinya kono mag jwang'o ka Rashford onge. Wang' ni kaeto akia ni iseyo ng'a, seyo osebiro kacha mopogore opogore wacho ni ero ka England oyombi ikawo picha jarateng' emiketo e mbele mar gazet kod gik fwambo mopogore opogore. Mano bang' Bukayo Saka ma bende jatugo ma sulwe mar Arsenal. Odonjo bang' ka oselo to ka duoko wuok en ema idhi picha ne kanyo ni ero. Akia ni en gi kwasonge. Wagono Nyasaye erokamano wantiere Afrika. Machiegni nya Kennedy Ochola. Ichiewe machal nade? An mabudo. Weekend mari obedo nade? Weekend mara ne ber. Isipokuwa nitie gik manotimore godhiambo. Mane ok odhi koda maber. Ne wachako maber kaka iwacho ga pile pile ni gik ma chuo timo mon nyalo timo maber moloyo. Koro chuo ladies wa nyotimo maber ma gikelonwa win. Wamor sana kaka jompira. But nyo an gi game kaka youth team mar Gor Mahia kaka antie masani. Nyo ok odhi koda maber. Nyo an e Umoja nyatugo gi UEFA dispersal. Tumaini Primary School kanyo. Nyo nitie nyo an gi one of the referees manyo manyo goyo pich ji buti. En manyo ref, en manyo en ref lakini kidogo ok ang'e ni seche mag dhi professionals ang'o matimore sama giduogo dala kendo kidogo ineno ka tabu nitie. Nya lose 1-0 nyo mona nindo but ka nyacha aduogo ng'iyo gima ladies otimo now I'm ready to go and kudos to Starlet. Koro kaka mano to ginyinga kamili Kennedy Ochola janyatike jamagawa kanyo. Amoso ji te jok man bang'a youth team COC gi fans duto te manyo owenda e pap nyaduoko erokamano. Sam Ochola secretary nyayudo pichni 12 amorgo. Yedhe manyikelonwa dipit nyayudo dum mar ice box nyayudo amor kabisa. Mano mane mor kocha. Mane mora. Ka joge nitiere kar kanyo. Football erokamano equipment. ahinya. To bende en mana mar rango nyakoro mag jwang' ka koro wachako twak okinyi ma kawuono nitiere penjo. Mano penjo ma kawuono mwada chako godo nyakoro mag jwang' kaeto bang'e wadanene kaka wadonjo adonja tir e twak odiochieng' ma kawuono kama dapenji ka en tugo mano mar Harambee Stars kod mano mar Burundi nochal nade mano kama ne wantiere kodi kar kae mago weche ma opogore opogore mane nitiere kar kae kane waneno gi ka nyakoro Ramogi Jwang' mago kama ne waneno gi ka wang'e ni nitie tugo mar Kenya kod Burundi mano mano mag senior mano Harambee Stars kaeto bang'e nitiere mano mar Junior Starlets mano kama bende wabedo kae ka warango gi achiel kachiel nyakoro Ramogi Jwang' mano kama wabedo kae kodgi achiel kachiel sani wadani wachak ane kod mano ma Junior Starlets mano mantie kacha World Cup qualifiers mano ka irango kanyo Junior Starlets kanyo tugo mane gitugo odiochieng' manyoro e pinyno mar Ethiopia ne go Burundi gonde 3-0 nitiere kanyo Mildred Cheche ma bende en kocha mar Junior Starlets noloso mano bang' yudo loch ma kamano wawinjo ane duonde kaeto bang'e wachak kodgi kaeto bang'e watiek kod Harambee Stars manogocho e pinyno mar Malawi. Carrying us through. We are happy as a team for the first leg. So now we go back home and prepare for the second leg. And we created a lot of chances offensively, and we had even more that we could have scored. But going back to the second leg, I think we have a lot to improve in terms of offensive actions. Playing at home, I would urge every fan in Nairobi, please come, even outside Nairobi, please come support the Starlets because we are just 90 minutes away for making history. Gin mana thuolo manok ahinya to gidonjo e World Cup madhi bedo mokwongo ma piny Kenya chope kar ka. Caleb Aringa. En achievement maduong'. Cheche, congratulations, otimo maber. En achievement maduong'. Mano e the first time Kenya bro tero team e World Cup. Regardless en under, lakini it's the first time. Mondo ibed gi national team maber, development en key. Kuma ichake ema key. Koro iwacho ga ni nyiri nyalo dhi World Cup kapok chuo odhi. Bro te, kata senior team mar nyiri nyalo dhi World Cup ka wa invest maber kapok chuo odhi. Koro en a big deal. Wabro wuok on ka giduogo second leg to wabro dhi Ulinzi kata Kisumu to wa support gi. Pok wa confirm, pok gi confirm venue ni idwa tere Kisumu, lakini coach ne giloyo aparo ni duoke Nairobi. Lakini congratulations to Cheche. Mana kamano kama gintiere. Tielo achiel osedonjo e World Cup, machielo pod nitiere oko ma gidwaro mana draw kende. Odhi chalo nade ka gichopo Nairobi nikech mano e kama Mildred Cheche geno ni kanyo e kama okwayo johera mondo mi ochopi. Tielo achiel nie, moro ni oko mondo ma odonjie koro mondo odonj adonja chuth e World Cup kanyo gik tugo ma nyiri gitugo. Iwacho ang'o Otieno? Erokamano Nyakleo. Mokwongo bende wamiye puoch gi pak bende ne Kisumu All Starlets. Be nyo odonjo e league nye gi top NSL ma nyo gidonjo nyo gin Dandora. Erokamano maduong' ka puoch gi pak. Mar ariyo puoch gi pak ne Cheche. Ing'e ni en e okoch nyaka Gor Mahia Ladies. Gor Mahia nokawo koro ma en coach mar Gor Mahia Ladies. To kadhi e wach mar Starlet, Junior Starlets, en mor maduong' kabisa Cleo nikech aparo na bende koro wiya koro aneno kama kumako nyiri koni. Abo nadhi riwra gi Nyang' koro nikech korka chuo koni ento koro aneno kodhi baga. Nyiri gi moko dwa dhi go nyaka e World Cup nikech gidhi vunjo record. Ing'e ni kisego ng'ato adek kucha, what do you expect? Home iwinjo wawacho mana ni en 90 minutes away to the World Cup. Mano matiende madhi maber, matiende ni nyiri dhi maber, nini be ineno ka dhi maber, nini rugby sevens be ineno ka chal gi ma dhi donjo e World Cup, play go gine ma lo Spain. Koro aneno ka korka chuo koni gino gidhi bagwa, korka nyiri koni ma koro aparo ni wakaw maino. Federation koro kaw maino. Okete to ok awacho maino mar Manchester nikech en ok okete mbele to Saka mar gine koro akia gimomiyo jogo nyokawo Saka ma gikete headline. To bende ojarateng'. Koro gikaw maino mondo gikete nyiri mana kaka iwinjo kaka coaches owacho ni ka wanyalo wuok e under 17 ka mwakuza players gi nyaka senior matiende ni kata mana senior pod wanyalo donjo e World Cup mwatim maber kabisa. En mana puoch gi puoch gi pak ne coaches, the technical bench, federation and the entire nyaka fans mana kaka iwinjo kwayo no. Fans ojitokeza wa support the team giting' bandera e World Cup nikech gidhi gocho Southern America. An mano kende wach man godo. Kamano Kennedy, ochal nade gino kit tugo ma nyiri gi bende osebedo kae ka tugo kata tugo ma osebedo kae ka waneno ka Harambee Starlets bedo kae ka en team ma igero. Winjo kanyo kiwacho ni gin ga nyithindo ma Junior Starlets kama gintiere igolo gi e timbe mopogore opogore. Iya ka moko mantie school, moko mantiere oko. Kinde ma gin e school ineno ka squad galagala kata kod ting'o mamalo kama gintiere sat ma giyudo thuolo mar tielo achiel nie moro nitiere oko. Kit gonde miloyo kacha ka gin gonde mane joma chuo nyalo ang' wawe mag joma chuo kinde mabiro. Kinde gonde miloyo kacha kirango gi aranga en moro manya miyi paro machal nade kitugo mag jo wakeni. Okay, iwacho ni kaka asewacho chon ni samoro gima chuo timo mon nyalo timo zaidi and Starlet being ni it is a development team. Mpira kwachako gi grassroots kwa develop nyalo dhi maber sana. Ineno kaka koro timo. En kudos ne my senior, my Gor Mahia Queens coach and the one bangi. Gima ang'eyo ni koro to one home. Cleo home nigi pressure. Pressure mar fans, pressure mar federation, pressure mar players nikech koro jonyuol nyithindo gi dhi biro ji biro. Koro how kaka coach dwa go mpira under pressure is very key. Nyaka okuong ong'e ni sani en ang'o modwaro. Essence mar opira en ang'o? Ok tiki taka. Opira odonj kacha cha. Ma mano osetimo away. Koro home nyaka kuong ibi ming'e ni ikuong igeng'o gima in go ma en achiel no. Nono madwa teri no ema ikuong igeng'o koka imanyo moro. Koro giko bi dala to many kapok ogeng'o ma. Ikuong igeng'o achiel ma in go ming'e ni kiyudo achiel isedhi. Then ichak imanyo moro timedo achiel cha. Tiyudo adi? yudo adek. Mano e essence mar opira. Koro wan wan wabiro dhi kata kotere Kisumu, dala kata kokete ka, kochar wan bang'i. Kendo wabiro make sure ni pesa ma dang' donjni mondo mi iwe mok idonjo kucho. Wadwa ni idonji kapok wadonjo. Ng'ama nokelo ni opira igoyo gi joma mon kata sport igoyo gi gi sex te ne gin gi essence mag gi. Mano emomiyo ineno ka samoro otamo jogi to jogi timo. Ka otamowa e football jo rugby timo. Ka otamowa e Harambee Stars maduong' Starlet te timo. And mano e en. Kano otamo rugby tennis to Angela Okutoyi. Timo kamano. Koro mano miyo sport en ga gima kelo ji together. And wa focus mano wan bang'e. Erokamano ahinya. Caleb Aringa, kama gintiere ka, en ang'o manyalo timore? Kata ang'o ma Burundi nyalo timo manyalo upset Junior Starlets kama gintie sani? Dwaro mondo Junior Starlet obed gi chieng' odiochieng' marach kabisa mondo gi lose match no. Quality mar Burundi king'iyo en very low. Ineno goals mane concede over above goalkeeper to goal. Kigoyo ko anything mano dhi e target ne en goal, which means quality mar Kenya ni malo moloyo gi. Koro onge kaka Burundi nyalo jitoa. Alafu momentum, nyiri go ong'eyo ni gin 90 minutes to gidhi e World Cup. To oseng'isgi mang'eny to en gima duong' e wigi, koro ging'eyo. Onge kaka onge possibility ma ginyalo lose. Mpira ok kae to Burundi onego lo gonde 4. 4-0. To king'iyo mpira no to ok apar kata Burundi kanene gi shot on target modhi koro kuom Harambee Starlet. Koro en gima ber. Mano e gima miyo e gima Firat nonego tim. Total domination on ball control, match control ka watugo gi Burundi. To koro watugo gi Burundi kucho, ne en very disappointing. Burundi nigi chances maber moloyo Harambee Stars. Nineno, ne gigo chuma, ne gi To king'iyo mpira, Harambee onge gi control e mpira kata achiel. Ng'ato ikelo kendo ichako igole. An pok aneno team ma national team miloso for 1 month ama 3 weeks, alafu ka gisechopo kuma gidhi e tuge, ok iluongo ng'at moro, ikete ndege kendo mondo odhi. Alafu kisekete e ndege to obedo e bench the entire time. Ka en emergency dongo onego tugi. Koro ok otugo kete bench. Ng'at moro be oringo camp. Ne nie camp to owuok mok ong'iso ji Mieso kendo ikete ndege kendo odhi kuno. Otugo a very poor first half, which means preparation. Alafu koseloyi kaka Ocho wacho kae. Mpira en kaka exam. En exam mitime e penj mitime class. Kisetieko in gi karatas ni minyalo timo review. Koro koseloyi tidhi ot itimo review. Ok idhi e media ichak complain ni onge kiwanja, ok ochula nyaka ma, ok otim kama. Mano nyiso ni ok in prepared. Koro the Starlets at least ting'o the Stars up. Lakini Harambee Stars, macha ne en disappointing. Warito Tuesday. Mar Harambee Stars waduogo. Ng'eny nitie penjo maduong' ma ang' warang kaka japich ang' okete kar ka achiel kachiel. Ang' warang ang' wayud thuolo manene e yo makare. Harambee Starlets kama gintiere. Gima Cheche kwayo jo Kenya giwuog oko kar romgi mondo gichop e alap ma tuke go dhi bedo kata kibago. Ka en e county ma Nairobi ka, ka idhiwa gi Ulinzi Sports Complex kata kumoro amora modhi bede. Ting' nono kanyo mane Harambee Starlets koro ne gocho, gibe ka gitemo manyo otiko, ne gigocho kod Cameroon, pacho ka alap no mano manyayo. Gino mane jopiny otimo, jotelo nochopo kacha, motivation ne ni malo. Nyiri masani nitiere kar kae Junior Starlets, oketgi e yo machal nade mondo mi giyud ane sir madwarore. Iwacho ni federation nitie pressure gi, nitie pressure mag jonyuol, nitie pressure mag fans. E kind pressure gi duto kama gintiere, girakre kodgi nade? Okay, Cleo, asebedo team manager higni mang'eny sana. Gima timore ka mokwongo, kik warang pressure mokwongo. Warang preparation mar federation, sirikal. Leave alone biro attend the match. Nyithindo obedo prepared nade? Psychologically, yani eri nitiere joma kod iluongo ma madongo mose players moko machal legend mawuoyo kodgi. Gima mean to World Cup. Gik mang'eny sana ma nyithindo gi dwaro mopogre mana attend the matches. Koro aparo ni mano ka nyithindo koro nyalo ni tap. Ka ber, onego bed ni gi joma ikete camp. Kigi break. Gibed abeda e camp, gigo mana story. In fact sani bende weche mang'eny koro ok dwar. En ng'enyne en ni koro ugoyo story, uanalyze mana matches ma we analyze. To urango ni to ang'o ma koro onego bed ni watimo? Mana kaka iwinjo ka coaches owacho. Ang'o monego bed ni koro watimo mondo mi walo koro kata ang'wen? Nikech mpira to mpira udunda, inyalo wacho ni isego adek, to ibiro sit back, to jogo yudo penalt, to jogo yudo penalt ariyo, to koro en 3. Sani ing'e ni koro onge wach moro na away, away team goal norumo ga. Liverpool gi Barcelona. Liverpool gi kata gi AC Milan. First half ne AC osego gi mana adek. Kiduogo second half gi nene. Koro aparo ni it's high time ka nyithindo gi koduogo kik gi break. Kendo aparo ni kendo wang' no timre maber. Chal ni mane ni e school obiro te. Last time ing'e ni ne nini ne nigi ne ni tich matek nikech ng'eny gi ne ni e school. Koro ne ok giyudo nafas. But aparo ni en wang' ni otimre maber. Federation okwayo nafas maber e skunde, nyithindo gi obiro te, kendo time nitiere. Koro nyithindo gi kobiro, an gima anyalo kwayo federation, nyithindo gi break gi sirikal, nyithindo gi break. Gibed e camp, gi analyze mpira, giga agoya touch. Sani koro en ana zoezi moro matin nikech ok ung'ang'ana. Focus maru koro bedo mana ni game second leg. Mano e focus maru. To bende isebedo kanyo e youth team mar Gor Mahia kinde mokalo. Changamoto bende nitiere mag school kod participation e game. Koso jok mantie kod youth team ne gin jok mantiere oko mar school gite? No, notek kabisa Cleoma. Donge anyisi, there was a time ma ni an gi nyathi madwaro ni mondo ogo ma ogoyo role maduong' kabisa e midfield. En holding midfielder. En Teddy Osok. Teddy Osok. To kelo bende shida bende school. Iriembe bende school. Koro chuno kaka an team manager nyaka adhi kendo adhi awuo kendo gi principal. Mr. Kumu mondo andik barua mawach ni nyathini kochako duogo koso to an koro an e parent, ajal parent mare. Ineno. Koro nyithindo gi be iyudo ka nyathini e school to pod iyudo ka kar mondo opango ode. Ineno. Koro en tich matek Cleo mondo mi deal gi nyithindo. Koro en tich matek. Chuni nyaka bende dhi chieng' moro wan gi final to gi Naivas to wagoyo mpira mogik. Final mwaidho go manyaka must win. Koro ochuno wan wadhi highway ne wan gi kijana moro ne gochonwa. Iluongo ni Dero. Chuno ni nyaka SG dhi nyaka highway mondo ndik barua. Ting'e ni ji ose change ga. Koro chuno ni nyaka idhi gi pikipiki iwuo gi principal ma yie ma owe. Nyathino donjo kodong' gimoro 10 minutes. Mondo wawuoyo waketo nini match seat mare ni entiere to onge. To odonjo ka tidhi gi uniform chuth, jezi chuth. Ma en orwako gi kucha kobiro to odonjo mana e game. Mano o end up ni be en mondo omiwa goal. Koro en tich matek ahinya mar emomiyo ka seche moko wanyalo mana kwayo federation gi sirikal giwuo gi principals nikech nyithindo gi dhi timo penj be. Ng'eny gi yudo ka gin jo form 4, jo 17 years, ng'eny gi jo form 4 ma dhi timo penj. Jonyuol gi bende dwaro ga ni mondo gitim penj, mondo gikal molore gi mpira nikech seche moko ing'e ni story moko mag Kenya kama ni mpira kuma teri onge. Gino ni e mind mag jonyuol kamoro ma kata nyathino olo kamano. En gima orango ni nyathini dhi wuok ang'o kucha. De omiye okonye e fees. Mano e gima orango. Ok orang ni nyathini nyalo dhi kucha ma tim moro poche modong' kucha. Mago jonyuol ma Kenya ka ok rang. Ng'eny jonyuol ma Kenya ka gineno kaka gin girango mar chuo. Ok ginega mar nyiri. Ni gima timore kuom chuo cha ema dhi timore kuom nyiri. Koro iyudo ka ng'ato wacho ni en gima orango ni yawa. Sirikal omiwe gimoro kanyo. Mano ema iwinjo ka mano e pressure ma kata wan ne wantie antiere godo e youth team no. Ma in nyathi kodoga tipenje ni to mudhi gocho no. Ang'o miduogo? Iduogo ang'o? Kar mondo orang ni nyathini mondo onyiewne miyudo ka wuor gi nyathi biro onge wuor. Koro en tich matek Cleo. Erokamano ahinya. Oparona sigana moro kae. Owadwa moro iluongo ni Steve. Odhi gocho. Ogo adhula Covenant. Ogo adhula owuok. Odhi gocho Norway. Giduogo gang'o? Oduogo gochele. Akia ni Norway cha biro. Koso jogi nodhi gocho ga Ombei. Ibo konwa e kinde mabiro. To en ang'o mabiro ga kar ka? Aber mane mabiro kotenore kod tuge mantie ka? Nyithindo gi sani gocho nyithindo manyiri gi, qualifiers gi nitiere. Bende jonyuol neno ga gik machalo kamae kawuok kuom nyithindo ok nyal wacho ni gin nitie gi agency gi magolo gi oketo gi e national team kata jok moko mosebedo kata ka training kata e clubs moko kama gintiere. In kaka kocha, ponono ni isekalo e midhiero abila ma TM Willis ka bende nokadhe e kinde mokalo. Nyithindo ma ineno ka itiyo kodgi to gin e sikul. Moko bende kata Mildred Cheche bende ka nitie ka thothgi gin jogo ma pod nyaka sani nitiere e skul podi. Timo form 4, moko nie form 3, piny nyaka tim mana tam mar ariyo. Okay, Cleo, opira development dhi concurrency gi school. Nikech opira ok inyal go 100 years. Opira ok inyal go 60 years. Ok dhi nyal mana goyo 10 to 15 to 20 years kaka Kenyans. Nikech wachake ka kwasetegno. Koro iyudo ka wang'iyo kaka gidhi school to wang'iyo kaka gigo opira. Tiyudo ka nyithindo mabedo talented, jonyuol gi ok understand sport as a fraternity. Gineno ni school, to nyathi to samoro school no to odwa dhi. Koro wang'iyo kaka watudore ga gi jopuonje. Kaka sani an gi moko man Kanga, an gi moko man Ratanga High, moro Choni Rapogi, gin nyithindo mabeyo. But iyudo ka janyuol ne o stick on him ni nyaka odhi school. Koro ang'o midwa timo? Nitie moko koro ibiro go gi coach ne mar school. Gigo gi technical bench man ka mondo oyud ka seche moloro to gibiro. En gima affected ni competition, lakini on development to wadhi maber. Gima awacho kuom Starlet en ni ang'e ni koro pesa nitie. Jonyuol nyathi nitie nyathi nitie a certain age ma ka nyathi nitie to nyaka ok otim gimoro nyaka otim nyaka oyude pesa. Kopo ni nyathi at this age nyaka oyud pesa gimoro amora, biro chande ka chieng' obedo jaduong'. Koro sani pod gi give back, pod onyisore, pod o nurture talent. The main essence mar coach en to nurture talent nikech 80% Nyasaye osemiyi. Talent ok padga. En kete pap touch ariyo coach biro koni iseng'e ni nyathi nigi talent. Koro kaka idwa kawo talent ni mondo iket imed 20% mondo obed professional player. Idwa gole amacha to elevate to a professional. En ga time, en ga nyaka imiye time, nyaka ing'i kaka otimo. That young season need time. Koro kik ipenj nyathi ni nyathi ni owuok odhi go jo Burundi adek, iduogo nagang'o ka. Penjo no, ling' aling'a to ka nyathino osedonjo e World Cup, to gigi biro biro seche ko nyathini chiemo obedo janyuol, koka matunda gi biro biro. Seche moko owuok ka, obiro dhi e professional playing, koka matunda gi biro. Matunda biro biro ma ok inyal chamo gi nuclear family. Obiro dhi extended, mowuok extended, modhi e county, modhi e sub county, mowuok koro en Migori county. Koro kech opira to pay. Kidwa ng'e ni opira chulo, to chiemo manyo lunge go kode mbaka. Mano ka sasa modonjo Kenya ka ok inyal yude simu, nikech koro pesa nitie. Pesa ka kata wan jok manowuok kode from A kwadhi kode e Sigi, ok inyal yude nikech talent chulo. Koro waling' waling'a jonyuol. Nyithindo gi ang'e ni nyithindo manyiri, maybe nitie jok ma gin go koni gi koni. Wegi uru kaka ne Maisina osewacho ni sani en camp direct. We gimoro ma sani dwa kelo, makia ni new idea no riti. We kik sani mix action ni gocho ne coach, we coach o focus, kik iwe coach gima kono coach ni kik i focus mi lose concentration. Inyalo focus other things mi lose direction. The main thing en ing'e kuma iaye. Magi idwaro So, maber. the moment sama iseng'e kuma iaye nyaka ing'e kama idhiye. What is your target as a coach? Is very key here. Obed settle, cool pressure mondo ng'e gima odwaro. Kapok ochako opira ong'e ni odwaro. Gima odwaro ne mondo oyudi. Erokamano. Nyakoro mojong odak e yweyo masani kapok ok oyweyo ng'e maber ni opira chudo kaka osewache to kochuli mag simu wakaw yweyo ni sani ka waduogo waranga ne Harambee Stars ni ne gidhi nade kod Burundi nogo ne giwuok draw 1-1 waduogo kod mano bang' yweyo masani kik idhi mabor. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial star 811 star 402 hash to get blessed. Nyokoro Ramogi Jwang' waseloko tanga wantiere Harambee Stars kod Burundi. Nyokoro Ramogi Jwang' tugo ne odhi dakika 72 ka Duke Abuya loyo. Odong' dakika 18 to adhula rumo. Chopo mana dakika 4 ka to bol rumo, 86 ka Burundi yudo gol magi gogo draw. Kendo koro sani gimako ng'wech gidonjo ir mafans gi en sigalagala ma gigoyo to miel. Nyakoro Ramogi Jwang' giyudo draw kod Kenya. Burundi osebedo ka thago Kenya kama. Okaw tugo mar Burundi gi Kenya tielo mokwongo monego bed ni igoyo e paw Kenya oter Malawi. Iwacho ni mano e makosa mokwongo. Mar ariyo, Kenya koro dhi rakore kod Burundi dalagi. Obo chalo nade? Mano ka wantiere ka sani kama wantiere ka Caleb Aringa. Kenya wuok draw gol 1-1. Kod Lowly side. Miwacho ni Burundi e timbe duto. Ineno kaka ne gi celebrate, ne en achievement maduong' kuom Kenya mondo giyud draw. Nochal nade kori? Ne rach ka wanyalo draw gi jo Uskahawa to ok wa dominate mpira no. Ne en very bad show. But waduog chien matin. Clemo e wach nyirigo, nyithindo obet maber nikech ituge e second term. Second term nitiere ga school games, which means cheche yudo nyirigo ne yot. Ka nitie school games, school prepare ga mondo gitug mpira. To nyiri matugo mpira ga nitie school madongo dongo ma tugo ga school games go. Koro ni easy mondo jopuonj owegi gibi 3-4 weeks alafu gidog e school. Koro kwadok Harambee Stars, preparation ne rach. Aparo ni federation onego take control e team ne. Team ni i control gi coach. Think en gi so much power. Kane watugo Malawi, nikech ne ok wanyal loko fixture mondo watug Uganda kata watug Tanzania kata watug Rwanda. Games go o coincide. Ka watugo Tuesday, ng'ato ang'ata tugo Tuesday. Koro gima onego watim, nonego watug Monday gi Thursday. Nwa alter fixture kata watug Saturday gi Wednesday. One more day nikech wayud pap machiegni kae. Lakini coach ni ne en osiep coach ma Malawi kucho. E gima omiyo wadhi otugo friendly mane watugo Four Nation Cups ka. Koro waparo ni wanyalo travel all those kilometers mondo wadhi watug kuno. Pod ok rach. Wadhi wan host Burundi bo obiro. Lakini show dominance. Ng'is ji ni in boss, in wuon kiwanja, in rank in malo moloye. Koro kidhi tugo ing'iso show ma hey, maonge gimoro alafu ing'iso irwako ng'ato tigole kendo ichako rwako ng'at moro to en mana cat and mouse, en piki piki ponki mane ng'ato owacho e court cha. Koro ne ok en show maber. Kaka coach ne ok amor gi gima ne Harambee Stars otimo. Alafu nitiere a lot of weche mawuok kanyo, nyithindo moringo e camp ma iwacho ni gin indiscipline, joma oringo e camp, ng'at mane onyiswa ni en gi injury, alafu ghafla wanene kuno, ng'at mane onge squad, to ghafla ochako game. Ng'ama oyudo call up obiro Kenya to gi passport madhi Malawi. Kuno, ng'at moro ma ok en owacho ni koro en ja Kenya to en ga ja England. Koro ghafla odwa tugo ne Kenya kendo ok omiye rusa mar biro. Ni sijui document ok owuok. Koro ng'ama nitie en ng'a? Federation onyiso ng'ama nitie control e wach mar Harambee Stars. Ng'ama nitie control, ng'ama ng'iyo gi. Koro ka koni ng'ama onego rangi, wan gi federation ka kod kocha monego bed ni pango team. En federation, kocha ka tijne kata en manager, kok en head coach, nitie different mar head coach gi manager. Ka in manager kaka Sir Alex Ferguson en manager, kaka Pep Guardiola en manager mar Man City, ogolo shots kuom signings gi gik moko matimre e team. Lakini ka in head coach, team tich ni en first team. Team mi coach no e mpira, wach mpira kende. Gik moko gi iweyo. Nitie team manager mar Kenya, to nitie federation. Federation e wuon brand. Ma en gire. To koro en monego ng'atni report kuome, to en moran show. Lakini ka ng'atni odhi e media, to wuoyo wuoya fwa. Nosewuok moro mawacho ni Premier League ma Kenya nono, onge nyathi kata achiel monyalo golo kuno, to weya weya onge gimotimore. Okay? Koro ka oterowa Malawi, to onge gima timore. Federation onge sama gimiyo kata speech ni gima notimore ni en kama koso kama ema timore. Koro Kenya speculate. e social media. Hey, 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 wariembe social, oseriembe e social media dipar. Lakini in main office onge gima timore. Giling' aling'a, koro wabiro dhi tugo gi Ivory Coast kendo to wakia result dhi bet nade. Mano odiochieng' ma kiny. Mano e gimomiyo penjo ma kawuono nitiere kar ka nyakora Ramogi Ajwang', ibed ane kod ng'eyo ni kata ochal nade. Mano ka warange ka achiel kachiel. Penjo ma kawuono, nyakora Ramogi Ajwang' wed ane penjo no achiel kachiel. Mano ka wantiere e mbui kanyo mar Facebook, X kod mathoth ma wantiere penjo ma kawuono en ni ka team mar Burundi ema ne oduong'o wi Harambee Stars, Ivory Coast to koro dhi chalo nade kiny? Odhi chalo nade kiny, Arinka, kapok adhi e tieng'? Nitiere gik ma ariyo, ariyo matimore. Kitugo gi team maduong' to setup mar coach wa odhi defend. Odhi tugo gi two anchors, anchor midfielders to odhi bet sit back to ride on luck. Lakini kitiyo itugo gi team matin to in monego itugi. Koro kae gima odhi timo, odhi sit back. Kaka FA Cup final Manchester no sit back to tactical play ging'e kuma gibro gibro keto mpira to giloyo. Koro Harambee Stars nyalo bet that lucky mondo gikaw draw kata gi win the match lakini possibility nikech wan away from home mano ok nyal work nikech Ivory Coast be ni away from home so gibro bet more dominant than us. To ka kineno goals mane giloyo ka gitugo gi Gabon serious wan gi serious job to do ka wadwa kawo point kanyo. So most likely Ivory Coast they carry the day. Erokamano ahinya. Ivory Coast dhi chalo nade odiochieng' ma kiny? To bende kwarango duoko mokadho, mano kapod wantiere kar ka, iwacho ni ero wa sit back. Ka wa sit back, wa sit back gi jok mage? Ineno defense wa ka nitiere. Wan gi ng'ama nyalo protect Matasi. Kata ka ero wach ni ero koro wadwa wa sit back kare. Nikech ka wawacho ni kare Zak, Zak adodhi domiyo Anyembe odhi kama onego bed ni otuge, to no tugo role mano play chieng' tich abich. Ok en kata ma ji ong'iyo nene kaka kama entiere. Nochanade mokwongo kwanene kar kacha prediction mari mane wacho juma mokalo gi mwaneno kawuono duoko osewuok en draw 1-1. Matasi pod no concede. Kileo Mane wacho ni okete bench kabisa kik time kata chopo. Na nanyiso Onyatiam Ocho ni bwana no ok onego bed kata machiegni. In fact onego bed number 8. In be seche moko onego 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 bed bed Harambee iluonge Stars. kar onego bed iluonge Harambee Stars. Nikech silly mistakes manotimo ka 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 Kenya Police gocho gi KCB ochako otime ka gigocho gi FC maka silly mistakes mok onego gitimre. But mokwongo Cleo gima timre ka ni federation. Federation marwa akia ni nikech gidhi ofis dhi akia nang'o nikech mpangilio margi ok ber kata matin. Nikech sani koro iyudo ka joma no expect kaka nondigi ni mano ne captain mara from junior team nyaka mochopo nyamo mwatere Sony moduogo e Gor Mahia sani en oko. Ineno Johana iwinjo ni ng'ato owuok e camp ichak iluongo Mieso. Mieso mabe iwacho ni koro ok dwar FC ni en mopango squad to nini ineno giwinjore gi msungu. Koro Cleo en blunder maduong'. To kinango system manyo wagoyo, system no onego bed ni wagoye mana gi mar gi Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Nikech en system mar luoro. System mar keto one striker, lone striker no en ga mar luoro. Ma team kaka Burundi, an I expect onego bed ni wago 4-3-3. You attack, ineno. Mpira wuok e defense to donjo e mid to jo mid to gichanganyisha ajuoga to en nini. To koro sani idwaro wadhi go system mane sani? Ichak ikawo Rooney kendo ichak iketo chien. Rooney nyise kendo go attacking nyo en offensive kucha. Surely en confusion. Ichak ikawo Murwa iketo gi Anyembe, Anyembe onego bed ni koni Abud sawa nikech Abud to nani nyocha osebedo gi injury, Marcelo osebedo ka nigi injury. Ma mano ne ok rach. Ichak ikelo kendo nani, ichak ikelo kendo Mieso. Manyo ok iluongo. Iluonge last minute, iluonge timi ichake game surely. Ng'ani nyo ok en prepared kabisa. Ing'e ni gimitimo ka in gi ing'e seche moko ka wan Kenya ka wadhi game ma oko nitiere players mwating'o ga ariyo iluongo ni utility players. En in case ni player moro nyalo bedo kata mana gi injury kata tuo moro nyalo goye e dressing room to warwake sechego ineno to at least ose ting'e mose nini ng'acha en tayari nyo oseng'e no break orito league maduong' maduogo all of a sudden iting'e itere Malawi ichake game ne en unprepared kabisa ineno. Koro iyudo ka kata squad mane opango ka last time squad ni obago wa maero Ng'ama obedo omake kanyo Nakumu, Odada to kod Olunga to gi Rooney. Mieso no ok ang'eyo gi Nyembe ni Nyembe ne koro keto chako ket kendo katikati okete oko. Koro en confusion ma kata sit back miwacho ni koro akia ni kod Divo koro ka sit back wan gi ala kacha surely. Itimo ang'o mondo mi iyud call up mar donjo e national team ma Kenya ka? Nyaka sani Anthony Akumi ogocho ne team mane? En club moro amora mobedo attached to? Nyaka sani ang'ore ni ero koonge. Call up oyudo entiere kar ka. Kocha no ne kogocho kanye? Koso itiyo mana gi past experience? Koso train ga ka jomoko nindo? En ang'o miyo en oyude to jok moko ok ni nie kama entiere sani? Osiepege. Aparo ni nitiere osiep kanyo. Alafu nitie gima timre e national team ma apani uso players kod ng'ama nigi pesa. Nikech ng'isa kaka Mieso inyalo luong e national team. Ok obed gi performance ma exceptional tiluongi last minute mondo odhi o fit in. Nyabedo ni slots ginyiewo mondo Slot mi yud ni call up. ka in gi ng'at ma kinyalo usi kata koru Mieso kor odgi gi ber gin gi gimoro gin gi omwanda. Koro last minute iluonge ghafla to odhi kuno. Gimoro notimore nitie nyathi moro matin mawuok Kibera miluongo ni Byron so tugo ne Sofapaka. Nyathini notugo ne Harambee under 18 mane gitugo cha. Koro noonge notugo Olympic interbase moro itugo ga Olympic kanyo. To godhiambo tigochona gi coach Kano tong'isa ni kanyalo chopo ne Byrons kang'eyo kuma Byrons nitiere. Tang'ise ni we aluong coach mar Byrons ng'at mang'eyo. To igocho ne Byrons ni ok imak simu nang'o ni iluongi Harambee Stars. Ei iluongo Harambee ka Byrons ng'iyo simbe to en gi 20 missed calls moa kuom coach Kanu ma en assistant coach kuno to gi TM mar Harambee Stars. To Byrons mako sim ting'ise ni kiny okinyi ochung' odhi e airport gige ibiro kel e airport to Byron ng'ise ni an kata wuoche aonge godo. Ting'ise ni ng'ano biro kelo ni 4 pair of boots ibi kuno. To ka Byrons dhi Malawi to e social media ing'iyo indiko ing'iso ondik ni Byrons dhi Malawi odhi tugo ne call up mar Harambee Stars lakini nitiere agency moro mose scout en okay ma possibility onyalo dhi Europe Sweden okay ma en duka kare ka ng'ato pok otugo Harambee Stars senior team you need 200 games FIFA wacho 100 games e top flight football mondo itug ne national team at least ishe gain experience. Nitiere exceptional talent ma wuok awuoka ma ok nyal timo gimoro to surpass gigi to dhi kuno. Koro nyathini iluongo kanyo nade otimo ang'o to ok otug the whole time. Akia ni obiro tugo chieng' Ivory Coast but nitie duka. Gima kamano notimre ne Stanley matin ni man Kariobangi Sharks. Stano no wacha e TV ka en nikech age ne no ok en age ne an coach ne okay to ghafla Stano tugo under 18 ober malich ma coach national team coach obed kode e press conference ka wacho ni en emerging talent mowuok e Kenya kae matin to en e national team matin to koro tugo under 18 matin to koro ok luongi kata nikech osedhi kure Sweden. Sweden ni gateway mantie ka ma ji tiyo go mar mondo jodonj. Ababu time, mathoth ahinya mantiere coach time, president mar football time. Ababu osebedo siep jogi. Nitie gik ma monkey business madhi kae mang'eny ma national team ok en onge gi integrity anymore. Ok ochal ka team. Erokamano ahinya Aringa. Kennedy adakele ne twak kae. Nitie late collapse mawacho ni iluongi dakika mogik to intiere kar ka. Mantie nyaka sani Cheche David ma bende gocho e league ma pacho ka. En latest collapse moyud madhi riwre kod jo Malawi. Owuok Nairobi kawuono. Owuok Nairobi kawuono kendo ochomo Malawi. Kiny onego bed ni gigocho kod Ivory Coast. Ng'at mok nyal kata En ang'o madhi nyalore ka? Win starting play. Erokamano Cleo. Aparo ni pok wayudo jok ma serious e football fraternity. Kichako gi head nyaka piny. Nikech opira nyocha wacho ka last zone opira yore ariyo. You plan to lose or you plan to win. How do you plan? Wan king'iyowa we just only plan but to lose. Gigi te pod dhi hinyowa mbele ka. Nikech ng'ato kosemi head coach mar Harambee Stars en gi interest mage. Sasa misekawo interest mari ikete tich mitiyo Cleo, you are done like yesterday. Opira is pure talent. Mok pand kucho. Integrity. To kiseyudo talent ni, talent nitie kuonde kaka Nasuri mondo iyud call up. Nitie kuond games ma nyaka igo. Tigoche taya mane. Bas, inyalo bedo unattached kaka moko ere luongo monge team. But ka, as an attached, but nitie kama itime training. Nitie follow up ma nyaka tim, ma nyaka tiem tim koka luongi koka idhi ku. To seche midwa luongo ng'ato kawuono to kiny idhi miye namba, nyiso ni nitie vacuum maduong' sana. Nikech jo jogi watimo nang'o? Wasewuok ka. Ere gima nyo utimo kech gigi nyocha awacho ka ni ok en fixtures en gibigolo kawuono to kiny hona e kiny. Seche mane iluongo jogi te te dong iluongo call up magi. Then gima duong' mogik en ga communication. Be the secretariat of the national team should sit down mokonwa ni jatugo ma kama ni kama kama jatugo ma kama wayudo gigi te to the latter mok moko powa ni moko koka dhi and reasons momiyo mago timore nikech gini ok en mar ng'ato gini en mar Kenya as a whole koro gima duong' ka en ni pok wayudo jok ma ma ting'o badge ma seche miluongo miwero e Mungu ngufu cha to kawo lwete okete badge kong'e ni badge no represent badge mo represent Kenya ok en mar ng'ato ok en mag a few people koro pod wan gi vacuum and the transition ma wachiko ni en ma sani odhi hinyo jogi nikech we are almost kia nodhi election kia November kia karang'o gini pod dhi hingo nikech iyudo ka we are playing home away from home then Kochari what is our home color mano nyaka wang'e home color wa en mane It's a big issue. It's a big issue home color wa en mane kata we are home away from home to wan gi gik ma mpira nigi chikene ma chik opira nyaka luw Miloko aloka. Ok miloko aloka kamagi onge ga kata neno ka FA nyo dwa change VR people have to vote koro gin gidhi kuch wan home kendo ang'ino home Stakeholders. to koka ng'iyo opira tayudo ka warwako green to wan home aje imetoka aje but wan gi jok moko kacha mok ong'eyo the statute of being there gima ang'ina kanyo maybe gin puppets mag 1 2 3 but chieng' moro wayudo serious people with serious business Chieng' mane wachomo yiero kar ka wadhi neno ka puppets miluongo gi ma pod dhi bedo ka luorore e apise gi koso lokruogno wuok kuom jok mage. Akwayo To bedo stakeholders. mabecho to giwuok kanye? Akwayo stakeholders mag opira mondo wawuog mondo wane gik matimore gi mondo kwadhi yiero ofis to wakaw jok ma understand sport as a whole then ma understand as football wakete football ma understand cricket wakete cricket ma understand Tennis. rugby wakete rugby koro ng'ato bed kare lakini kawo scouts to waketo in terms of head coach ma en interest mare mong'iyo ok ong'iyo interest mar flag mar Kenya ah ah as TM hapana Pesa ntiere pacho ka weche mag adhula. Stakeholders mag adhula ma un bende untiere ka. Ok bi nyiewu mondo ugo kura ne ng'ama chielo ma ok dhi tayo weche mag adhula. Inyiewowa kabisa. TM ng'at mokwongo minyiewo nikech gin ema givote ga. TM ang'iyo kata ok odagi. Ka ng'iewe. Gin e delegates. Dong delegates ema vote ga. Koro kila team golo ng'at achiel achiel kata ji ariyo ariyo to gidhi to itero gi Mombasa, itero gi Kisumu to imiyo gi package to girwako colours mag Kenya to gidhi gi vote. To ka givote to givote team change. Koro ka team change osedonjo to en ghafla en scout. En mana interest gik matimore oko to ok en gi interest mar Harambee Stars. Kaka Ocho okelo issue maber sana. Internationally nitie rules mar uniform nikech nitie disabled people who cannot see green, color blind. England iseneno ka team tugo gi color green? Onge ga. Internationally national teams rare sana yud team matiyo ma rwako green. Northern Ireland ema niga gi green, lakini the dominant color there's green but they have white on it because the colorblind nations of people don't see green kwa TV. The grass is green. When you're wearing green, unawachanganya. So I think federation ong'eyo mano to our home color either it's white or it's red. What is our home color? Red. Wakia. Onego tugi tugo. Koro ka Burundi otokelezea to mama moro mani dala maneno mpira mong'e ni onego orwak red Ong'e ni to support Burundi Moloyo dakika mogik cha. Mane Kenya moloyo. Mane moloyo. Koro federation to ng'at mantie TM mar Kenya no ng'ani Amenga en ng'at maber sana, ng'at motugo mpira. Koro ok ang'eyo technical direct ang'o ok ang'eyo ni ang'o matimre e Harambee Stars ni. Lakini nitie something fishy madhi mbele ma onego wa stomp it out. Ka sirikal odonje to ibiro banwa. To kobanwa to opportunity kaka mag nyiri gi dhi e World Cup Dhi lal. Erokamano. Ada ni med kanyo gi wach mari mogik kanyo kitieko. Ang'e ni sani nitie ka Ivory Coast ni mbele wa warakre kod yo machal nade. Mano e bo dakika achiel kende kotieko. Oh. Ivory Coast koro mara en mar qualification. Waseneno ni ok wanyal dhi qualify. Onego teams ariyo dhi mbele mondo moro otug playoff mondo koka odhi e World Cup. World Cup en expanded, oduong'. Koro ne wan gi opportunity mar dhi e World Cup kata stake claim maber. Lakini gik mosetimore gi ok wane. An ok ang'i Ivory Coast, ang'iyo possibility mar qualification. Ka whip ok crashed, ok watimo gimoro ma serious, then ok wabi qualify. Onge. TM. Wach mari mogik kantiere kar ka weche omenda nitiere Caleb olieko ka inyalo nyiew duto weche mag go kwara to En movot ga. uyiero jok maonge kod chia mar tayo weche mag tugo pacho kae. Gi wach mari mogik kanyo kotieko. Cleo en gima serious. Ma an pod ok ane kata ler moro e tunnel ka nikech asebedo kanyo to ni gin gik moko mano seche moko moko ok anyal wacho nini e wang' jowi ka. To en gima to aparo ni ing'e ni federation cha kaka ne bwana cha nodonjo gi cartels ma veterans mane wawuotho godo e mpira higni kate to gin maka koro ni dhi kete kata kacha. Bwana cha nitiere kaka jogo keto kacha ma ok nikech chieng' moro nomako dhoga e under nini under 18 ka Babu e coach all of a sudden iwacho ni kia ni Babu ni onge passport koro gidhi gi Ganu gidhi gi coach mar Sax Kariobangi Sax wacho ni magi to koro ginang'o kineno kata ka nyiri ka ibro neno ka nyiri ka weche mag nyiri iyudo ko Kumbi obet kacha no bene technical kia director mari what i direct what maka nyithindo mong'eyo coach man kacha cheche macha coach mong'eyo ma professional ong'eyo ere mondo ikaw Kumbi ket kacha kichako iketo Babu ichako imiyo kendo ng'ani Ganu kendo kacha aparo ni en gimoro ma is ok en gima ber but gima anyalo wacho ni anto koro na kaka nyisi ni anto korka chuo to kadhi focus ahinya an sani koro an gi nyang' mosiepna sani en Singapore koduogo an asenyiso ni bwana wan kodi korka nyiri koni nyaka dakika mogik arito nyiri kobiro ka en complex abro dhi ka en Kisumu abro dhi ka en Mombasa abro dhi mondo wachop e World Cup ka ibiro tigochna nyaka wadhi kod nyiri gi World Cup kama wantie kar ka wach mar mogik gima anyalo wacho aneno ka formation mar Burundi average age ne en 28 formation ne en 4 4 2 3 1 mano ema nyogo but akwaye ni sani tactically wan gi experience tich gima mondo tim maduong' mondo lo Ivory Coast en koro okaw fitness against experience kaka nyithindo moko ma samoro mi para ni ok nyal go to dhi frustrate joka nikech ong'eyo gocho gi ng'a to kaka iloyo to kidhi kawo experience versus experience to koro dhi chule level mari gi kama ituge modhi utilize lakini kikawo jok ma fit nyithindo ma chipukisi kech opira to en higa matis no miyo nitie gik mang'eny minyalo timo koro kamano to wan bang' Harambee ok wanyal weye gin nyithindwa gin chuo wetewa wan kodgi gima kwayo captain ni owere gi mambo mingi sani koro focus e national level go national level koseduogo koko ng'i wach mofa kokawo wach mofa odwa ng'iyo to chako ng'iyo mar national team maybe odhi concentrate mo lose focus achiel at a time niere kaka odwa kawo Kenya gik mane Dennis Oliech otimo okwongo kawo Kenya oket kucho koko kawo kaka mofa biro to koketo issues go nikech opira en gi interest to interest mane makwongo interest be nyaka ibi number 1 gi number 2. Erokamano ilero yo makare ahinya kama nitiere kaka Caleb Europe wawach gimoro ida medo gimoro ka to sa oserumo ka anasomo mana comments moko mantie wiye ka minya medo kanyo dakika aboro gi dakika nyiri apar kapok wa adwa mondo Kitiemo ong'isowa chon ni ng'ama kawo Euro ok odwa biro kae kendo to osewacho team oloko team in ipako ng'a Euro Croatia in gi ng'a okay an gi France to Croatia be an go ka but madhi kawo kikombe to en France Croatia akawo nikech Luka Modric style mare mar picha ahere but team na to en France. Okay asewacho pile nyaka nachak opira konyuola ni prediction to ok nyal work koko ni gitiyo penjo Arsenal an pile pile an pile pile an Manchester kicha ng'iyo maino ang'e ni maino nyalo koro an England but ok ni an kode nodhi kawo ok ni an kode nodhi kawo but an kode nyaka bed kama bede lakini prediction to the way the team oikore maber odhi okawo kombe. Erokamano nyakwar Mugijo mane kama nitiere kar ka wan ka wan gi German koso wantie kama chala Toni Kroos owuog e yo makare kinde mantie kanyo waborange ni Host gidhi kode e yo machal nade? Laura kendo wacho ni warit mondo wane kaka Ivory Coast dhi timo Kenya. Omondi Luke Lennox wacho ni gigo duto ketho mana sa. An ok anya predict. Oji Komido wacho ni Ivory Coast to Harambee Stars oingo. To pile Ivory Coast wanyalo goyo bwana. Rosina, jo Kenya un gi hopes mathoth ahinya. Dakika odong' 2 to romo kanyo saa 2. Nyakore mogi jwang' mane makelo e giko. Waromuru juma manyien ka warango kaka Harambee Stars ogoyo Ivory Coast donge. Odiochieng' makiny. Orit Masaya nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar muke nyaka Chango ma ja Kenya Harambee Stars jahera mar Manchester United. Orit Masani wenda bende omosou. Oriti uru duto. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Iwacho ni thum gir mor. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wach. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot, kiterori kendi in gi passion no, ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. E iye ka en raffia grass, to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Samaira Sai, in kendi kae ema inyalo dak gi Sarab. Odwa ni in ibed bute. Ngima ok bi miyowa thuolo mar ariyo kendo. Parri in iwuon. Yuvi! Onge gimoro amora ma Yuvi biro wachoni nikech en sani ok odwa wuoyo gi ng'at ma nonego wuon-gi. En ok odwari to kendo ok odwa neni. Ok obi wuoyo koda nikech in. Ionge kata wich kuot. Kapo ni un ubiro gombo neno mamau, abo dwaro ni mondo un upar miriambo ma en nonyisou higni 5 manokalogo. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. See my love, it is speaking foreign languages. Pado manyien. Money, but I need Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. My bell, I'm your man. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chando ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ne Ni ji ngima biro mar wacho ng'ato. ang'o. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajong' twak mar rameny piny. Chik bai. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Donj e chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kit liekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Iwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato pap iye lach. Ka pap iye tekni to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. In e wang' sa okinyi ma kawuono wuok tich tarik 10 dwe mar auchiel higa mar 2024. Ma en kaka wanene. Ma e chenro kende e piny Luo mangima, piny Kenya mangima gi piny mangima ma bende fuoni weche mopogore opogore. Winje kokalo kuom Citizen Digital App, Ramogi FM, Ramogi TV, kaachiel kod social media handles mekwa ma en mag Ramogi TV kaachiel kod X marwa. Machiegni nyakwar Mgajwang' wakon moko kuom weche ma bende waikoni okinyi ma kawuono. Nyinga en Victor Otieno Makajuma. Yie mondo akaw thuolo mar rwako gavana ma bende oselalo e wang'wa kuom thuolo mogwaro. Gavana oyawore. Oyawore ahinya Victor. Irumo ber? Arumo makare kabisa. Erokamano. Wamor ahinya kuom neni. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ing'eyo ni kuom thuolo ma bet ogwaro matin Victor. Ncha nitie kuma ncha ne wabayie kocha. Ng'eyo ni nitie yiero ma nyo otimore e piny Afrika ma milambo. Ma bende nyo wang'o ng'iyo wang'wa timo gik ma iluongo ni election observation. Koro omiyo wasebedo maonge to kata kamano chenro mar kaka wanene osebedo kadhi maber kata kuma ne antiere nyo waluwe kendo nyaka jo Afrika ma milambo bende ogo wang'gie kaka wanene Victor. Koro aparo ni en gima ber aneno ka nyakwara Perez Ken Muga pod odeyo usi kaka kawaida. Obore capsules koso obore bando. An ng'e nyawe ni kanya wuoyo kode nyoro ne ok ang'e ni onyalo bedo kod teko mar bedo kodwa kawuono. Duole modwa lal. Duole manolal. Mos ahinya. To wantie. Erokamano ahinya. Ne wabedo e nyadhi. En nyasi mar nyadhi. Nyasi mar nyadhi. To an ng'e ni konga en pi. To miel. Kasenda dhere wiye to adok anenda nenda. To ne wadhi maber. Erokamano. Ne wadhi maber. Kendo apani ni wapuonjore malach ahinya kaka inyalo bage nyasi ma kamagi. Kare inyalo timgi. An ng'e gima nodhiera ni watieko budho ma kata ng'ama jomogore onge. Wangwana budho kendgi. Lakini dhawo cha samoro mit kidogo. Ma ji ringo mikia ni ng'ama go kia ni ng'ama kia ng'ama otugo dhawo to gima ji laro be kia. To in iringo aringa nikech koro ji ringo. Ne ok waneno kotimore kamano kariwo. Erokamano. Aparo ni en gima ber ahinya ka bende wakawo thuolo mar goyo erokamano ne johera te mag Ramogi TV, Ramogi FM, kaachiel kod johera te mag ngolo mag Johnny Junior gi joka BV Band, John Junior kod team mangima, Marvin, Mike, team crew yote, salute kaachiel kod johera te mag Ramogi FM, Ramogi TV gi oganda te mane oyuoro e nyasi mar Nyadhi Festival. Tielo mokwongo, mano first edition of Nyadhi Festival. Picha mineno achiel kachiel e tipo mari mar Ramogi TV gin kaka weche nobedo, dhano chalo lowo. Dhano chalo lowo kaka nyo obedo mano Carnival Grounds Nyadhi Festival tarik 8 dwe mar auchiel higani mar hingo higni 15 nyaka Johnny Junior ne chak go ngolo nyakwar Mogajwang'. Wangwana nyo obedo kod budho mayom, puonj gi pak makende bende ne Citizen Digital, Ramogi TV, Ramogi FM, telo maduong' mar kambi mar On Media Services kokalo kuom jakom, jalup jakom, jata tije, directors mopogore opogore ma bende nyo miyowa thuolo mar bedo kod nyasi makamano kaka official media partners mar Nyadhi Festival first edition manyo obedo e paw romo mar Carnival Grounds. Joma nyochopo kanyo, jolendo Ken Muganyo nitie kanyo, naneno cluster manager marwa Nana Ediva kaachiel kod ji mopogore opogore. Piny pod okinyi ok abi luongo nying ji te nikech jomoko neno ka gima tiendgi ne ok omiyogi thuolo mar biro kata mar wuok oko. Ok ang'eyo ni inyalo wuoyo wach mar Nyadhi Festival ni nade, ni nene nade, kaka nochane. Inyalo luongo nying ng'ama samoro nopondo ka mithuwe. Emomiyo aywa handbrake. Ithuwe gi watne, wada awane wakwa rusa. Jomoko be noting'ore, ing'e ni macha gir nyasi, kendo en gir nyadhi. Ok en ana ngoma milawo kata mathum milawo alawa aoyaye. Koro ne en chandruok. To gima anyalo wacho kacha ni e higni 15 ka John Junior goyo ngolo mag rumba. Apani king'iyo dongruok mar talanta, joma wuok sani man kata gi talanta e weche mag wer, en gima nyalo timore. Ka John Junior nochake mana ka samoro jalwedo moro e band mamoko, to koro gikone ineno ka en bende en kod band mare kendo oniano mana higni go tuto pod kadho. Kendo ineno ka nonyalo ywayo kweth ji machalo kamacha. Nikech king'iyo kata mana yawuoyi mane chopo ma lwetgi mor mor, mane luoke kod rupia, nyisi ni mos mos e wuoth. Koro kata kichako sani ni samoro iketo wendi moro achiel to iluongo ji 50 mobiro. Kiniano miketo siniani motegno to gikone inyalo chopo e rang'iny ma koro inyalo bage nyasi ma koro ywayo oganda e kimo machalo kamacha. Gima nachako afwenyo kacha ni jaluo en ng'ama ochanore. Kwawuoyo e wach nyadhi, chanruok mar jaluo biro e yore mopogore opogore. Ing'e ni kacha king'iyo ne wantiere koda kidieny mar jomiwacho ni joma bet ofuku gi ojuol ahinya. Jonyadhi nyo nitie e kidienje mopogore opogore. Kama iluongo ni VVIP. Kaeto ne nitiere kidieny mar ariyo ma bende gin joma nie diere kanyo. Ok girach to bok giber tung' to gin e diere kanyo. To kaeto ne nitiere kama koro yaw ne ji nono. Ok noyawe ne ji nono nono to en kama lach ma kiwinjo ka ok idwa inyo ukuni ahinya to idhi adhiya tibedo ka ibedo kono. Koro mano be ne wafwenyo ni king'iyo e nyadhi nyasi mar nyadhi cha gigo chal ni ne chal te nikech kuongo adonjo e VVIP tawuok e VVIP ka tadonjo e VIP taneno maka chal mana gi kocha. Kawuok e VIP ka kadok e regular kocha tayudo maka gigi chalre achala het kare. To kare gigi chal. Apani ne nyiso ni jaluo kare jaluo rom. Romre kiparo kendo kata bed ni samoro yuto pogore to ka wachopo e nyasi ma koro wachokore e kanyakla to wachalo gimoro achiel. Ok aneno ni koro ni magi joma nigo magi joma onge go. Koro macha nopuonja ahinya nikech afwenyo inyalo fwenyo ni kata ka bang'e ka naweyi ka VVIP kucho waduogo rado mana koro kaka koro rado ok achako aduogo awuok e regular ayudo kocha kendo nodwa bedo mamit moloyo komachielo ni. Koro en ranyisi mar kanyakla mar oganda. To kaeto bende nafwenyo kendo ni kare inyalo bage nyasi ma kamagi ma timbe mag machienglo ok obedie. Iwinjo ka nangeri kanyo ni kata lweny moko ma jatuch ma samoro tuch gi mbele kucho iwinjo ka ji gore ji dhirore. Ng'ato kobiro gi jamiende. Koro to ka aneno timbe ma kamago to kata mana mer moko mag anjawo ma samoro ng'ato mer ma machodre e duk sirith kare ok aneno. Samoro ng'ato samoro timo kata mana dhi oko matin kuome kata oko maduong' kuome nikech samoro odhi omer fwakni. Koro mago duto ne ok waneno kotimore kacha. Ne gimoro amora ne ok otimore e yo makare kendo kata mana jodhoudi mamoko manoyuoro. Nikech ing'e ni macha gima noyaw kiwinjo kata ka jothumbe moko machalo Kidum gini ne nitie, Nadia Mukami gini ne nitiere. Koro noywa koda ka jodhoudi mamoko. Iyudo ka thuolo be ne nitiere mane wachako wawinjo kata ka jorumba moko machalo Ngoro Jakarachuonyo gini. Aneno ka James Rabala gini nomor kowinjo Kindu Bei gi Jael gini. Koro ne ji yudo thuolo Jamnazi Africa gini ka ji yudo thuolo mar mondo gine gi achiel kachiel. Koro en gima kare kabisa ma IBB Band otimo to kokalo kuom tudruok gi Ramogi TV gi Ramogi FM. Ang'e ni gima chielo ma samoro ng'ato nyalo penjo kacha cha ni ok en ohangla, ok en nyasi mar ohangla, en nyasi mar rumba. Mak mana ni jo ohangla bende nitiere mane jo ajawa mane en iye machalo ema jalamo gini. Koro e report machielo mane kelo gwenyruok cha, macha to en mana ng'ikruok matin mane otimore korka chenro mag lendo ka to mane idhi mana losi. Aparo ni igoye mana e wiye. Ok adwa penjo Fred nikech nyo odonjo ndeke, nyo odonjo sa 9 otieno ma piny orugo kawuono niendi kok Afrika ma milambo kane nyocha odhi chuo wang'e. Kata kamano aparo ni wang'i ne okwalo nene nikech piny tinde lokore gweng'. Victor, ing'e ni gima Ken ok wachi nikech ok odwa na alose wi wachni nikech awe konindo mudho nindo sasa. Nitiere kaka kata ka noyudo ok naonge to naneno ka odwa juso miel gi yuora moro. Nitiere kaka nojuso miel gi yuora moro e yo maparo ni ne ok odhine maber. To mano kaka en Victor, aparo ni gima nyoni kacha mawuok opogore gi gima Ken owacho en ni nitiere kaka wanyalo timo gik moko gi nyadhi. To bende en gima nyiso kata mana jok mane e dara mar thum sani ni thum en gima nigi ohala. Kendo en gima talanta ma ng'ato nigo. Ing'e ni ndalo mane Machien kacha kane nyathi ineno ka odwa bedo e weche mag thum gi odwa wer odwa miel ahinya tichako sieme ni ineno ka timbe gi dwa chalo timbe ma ochienglo chienglo but kawuono koro wabiro ma kata king'iyo pinje ma oko tiyudo ka jothum gin jok ma ntiere luor ma sani omigi to bende en gima nyisowa ni ok kata mana nyadhi festival kende en gima nyisowa ni thum ok ochuno ni nyaka ng'ato dhiye gi rungu gotieno sani ogik kama gino idhiye mana gi pesa ka in gi simon moro tidhi to ibilo gigi minyalo bilo ituro miel tigo midok koro aparo ni lessons manyo wapuonjore kacha en ni nyadhi nikech ok ji te manyalo biro e nyadhi matimore e boma ma Nairobi bende gweng' kuonde ma wantiere ka nikech ing'e ni jaluo kite gi timne ni jaluo nohero kama ngolo moro nitiere monyalo budhie godhiambo kata mana e center kamoro kacha gigi inyalo timgi e yo manigi nyadhi inyalo timgi kama dhano dhi to tura tura ngolo dhano winjo awinja maber Ne Atito Kafa timo twak makende gi Johnny Junior bang' kanyo osewuok e stage. Yes. Ne osingo ne jokanyanam ni wabiro tere Kisumu. Yes. Watere Homa Bay, Migori gi Siaya. Watime Mombasa. Then wadhi diaspora oko. Nikech wageno ni kokalo kuom ma to wabiro bedo bende gi Johnny Junior mamoko matindo bende mabiro mabedo inspired gi gino. Koro aparo ni paro ma John Junior nigo mar kowo gini e gwenge mamoko ma kaluo nikech ok ji te manyalo lawo thum Kisumu, manyalo lawo thum, manyalo lawo nyadhi Nairobi ka nikech ing'eyo ni kaluwore gi weche mag ofuku bende. To gima ne otime maber ni bende no opogo giche ofuku mopogore opogore. Nitie joma ne obiro mane odonjo mano mane chulo gir donjo. Eka nitie joma ne chulo bende kaka ofuku ni obiro kaeto koro ji ne tuga tuga. To Victor mogik en ni nitiere seche ma nya bayo e thuolo mane aonge ni bang' duogo South Africa. Ing'e ni nya wuotho ma po ka karachaka romo bende gi watni. Iluongo ni Shemo Thum. Shemo Thum. Mano jadala. Koro okone owinjo kaka wanene kinde duto kata mana sama ineno wan kae. To noora gi penjo moro. Nabi apenjiwe gi Ken Muga gi Nyarawila ni to ang'o momiyo ka ng'ato japuonj e gweng' to koyiene wuode mondo mi owuoth e gweng' konenore ni en japuonj, en be owach ni en japuonj. Kata ka ng'ato ruoth kata chief e gweng' to wuode ok onego yiene ka gima owuoth e gweng' ka gima en be en chief. Lakini ka ng'ato jakuo tineno wuode mana ka gima en bende Nyathini wuotho ka onyalo biro bedo jakuo kawuono. Onyalo biro bedo jakuo kawuono. Mano wach ma onego ipare matut nyakwara Mugajwang'. Wabiro mana weye gi kanyo mar mondo mi wadhi agenda machielo. Erokamano maduong' ahinya ne jonyadhi duto te manyocha oyuoro kaka Johnny Junior nosingo Ramogi FM gi Ramogi TV gi Citizen Digital gi kambi mangima mar On Beer Services wan ka mar mondo mi wami puonj gi mor mogundho. DJ Vic, erokamano ahinya ni ichwako kendo iburo pap maber ma pok odwaro ne Otieno Tulu. Ka ok kamano nyakwar Mugajwang', dibed ni dhano ema opolo koso dibed ni bedo dhano ni ema neno ka gima owuok kuom dhano ma Nyasaye ochweyo ma luwore koda timbe moko machienglo ma osebedo ka timore e piny Luo ma gwen koro bende guogi bende gweye. Okinyi ma kawuono kanyo iwinjo ka Vincent Otieno olando okebe moro ma rawera matin obukore owang'o sito mar wuon gi nikech weche mag dondi mag pacho. Juma mokalo chien ema niwinjo ka bende chieng' Jumapil ka ema nyathi moro obukore onego min mare monyuole e gwenge mag Homa Bay County. Wach manyo yal nyaka e piny ma wendo mar South America, Brazil. En wach manyo timore Bondo. Jomadongo, ng'ato obukore olidho odonjo e kanisa. Otimo tim anjawo. Mapiyo piyo Ken Muga. Ing'e ni ka, ka adwa chake gi kama ne wan e nyadhi festival cha. Adwa tude gi ma nitie kama odonjogo. Chieng' cha ka ji te osego thum motieko, John Junior kadonjo e pap, to wer mana winjo kochako go, ne wachung' gi Sina J Bonyo kama. To wer mane ochako go en mar Nyanjaduong' nyathi Josako. To nawinjo kata ka kama Sina J nitiere nojaji ni nikech koro imulo Sakwa, imulo Bondo koro kuom gik mabeyo. To mochako timore mar kanisa cha, ochalo gima odwa njawo nying jobondo kendo, kata bed ni Bondo gi Sakwa nigi nying maber. To mak mana ni ma ok diwach ni kete kanyakla mar ji te. Ma to en wach minyalo chom ka en gima rach to ichome kaka en no. Gima dhiera gi piny gi sani ni chal ka gima nitie kama break chotgo. Ma koro dhano wigi ringo sipidi to nyalo bedo ni samoro dhano wiye ringo spidi nikech wich omuoch, nitiere tuo ma koro odonjo e wich mag dang'ni mag paro. Kata samoro wich omuoch nitie mana wich rach ma samoro ji nitiere godo. Koro apani king'iyo wach ma Bondo ni nikech e sigana mane George Amolo omiyowa ni, iyudo ni chenro mar lamo nyicha dhi nyime kendo ji nie kanisa. To achudhni wuok kendo mochwe odonji moluchre mopondi modonji kama iwacho ni kama ler moro mar apanda kata agola moro man e iye kanyo. Mowe ji matiek matiek te madhi. Koko biro bang'e to okawo sanamu cha to oredhe owuoyo. Nyisi ni nitiere gima rach gi jagoni. Kata dibed ni samoro jagoni wiye ok mare. Onyalo bedo ni en ng'ama tuo nikech iwacho ni ng'ama ok ong'e. To gima chak kelo penjo mar ni dobed ng'ama dibed ni ok en ng'ama tuo en kaka nochano chenro ni te. Nikech ng'ama tuo ma wiye rach kata janeko moro samoro ok nyal bedo kod paro ni koro we adonj ji nitie we adonj akuong apondi kaeto akuong awuog achak awuog e iye ka ni koro sani jogi osedhi koro walor sanamu ni kato atime timni. Koro kanyo golo wach mar tuo oko matin. Wadong' gi wach mar wich rach. Wich rach ka apani kaka sani piny oringo ni, nitie dongo ma samoro dhano dongo go e yo ma achach ma ok odhi kare. Nikech samoro alwora ma ng'ato odakie, samoro kata ma ng'ama samoro kata kanisa no ne pod ok onyono. Koro gini duokowa chien ni to en yo mane mwadongo godo tieng' masani. Be tieng' masani ong'eyo ni kanisa ileme, to be ging'e ni kanisa en kama oluor, to tieng' masani be ong'eyo ni kuoro kata kapo ni nitie samoro ng'ato ng'ato nochwanye e kuoro ok en gima owinjore bed ni timore. Tieng' masani kawo wach mar timo gima ber nade? Koro mano duokowa kama ni to be dibed ni samoro oganda ema osefail kata oseketo nyawo korka rieyo e tieng' masani. Jagoni dibed ni samoro weche mag kanisa thoth. Ok wanyal wacho ni nitie ywaruok mar kanisa kech report pod ok ochopo no manyisowa ni St Andrews nitiere kod St Andrews Bondo nitiere kod ywaruok mag telo kata samoro ywaruok ma ka gi kacha. To samoro kidekni samoro jagoni nyicha obedo kod gwenyruok moro mar paro kata gi kata gwenyruok e yo machielo gi ng'ama chielo mane alwora no. Mano to ok wang'eyo to ok wanyal yango be. To kuoro itimo e yo mane? Nikech ing'e ni sanamu mar Yesu yie mar Jokristo ok apar ni nitiere kaka inyalo wuok ma koro en midhi ikawe ni en ma koro idwa rodho kuome mirima. Nikech kata ka bed ni ne ichwanyori gi ng'ato to ok en gima kare. Koro aparo ni onego wadog chien kaka oganda mondo wang'e ni to dibed ni wan ma wagero tieng' ma ok oluoro Nyasaye, wagero tieng' ma ok oluoro ji, kata samoro ni in e kanyakla mar ji lakini ok iluoro ji, koso wagero tieng' machalo nade? En gima mako piny gi wuoro nikech osiepna moro e boma mar Rio kucho, mano piny Brazil, nyisa nikech ing'eni gini nochape koda ka e mbui kuonde mag tudruok gi, ne en gima nowuotho ahinya. Kendo achiel kuom klisia mag gi kocha ka padri ma kocha loso, to wacho ni nawinjo report moro mowuok e piny Kenya, nikech en gima nie mbui koro ng'ama ng'ato ang'ata e piny mangima nyalo neno. Mbui tinde omiyo piny olokore gweng' achiel. Kendo en gima gikuro ahinya kendo en gima piny ng'udho. Koro owinjore bed ni obila timo nonro mar yango to jago ni en ng'ama nade. To dibed ni en ang'o machielo monyalo timo mopogore kata gi mano, nikech mondo mi ng'ato otim gima machopo e rang'iny ma kamano, nyiso ni nitie machielo machielo ma samoro onyalo timo mabende rachie mogik. Waseneno koda ka midhiero moko ma ng'ato wuok kawo kata mana tol dhi dere godo ei kanisa. Ting'e ni kanisa wan wadongo kwang'eyo ni kanisa en kama iyude resruok, iyude fuong'ruok. Kapo ni nitiere kod pek, tiringe idhi igorie. Nikech kata obedo ni e chuny dhano emiwacho ni e kanisa hie, to nitiere kaka pach dhano noseketi mong'eyo ni ka ji obedo e kanyakla achiel, nikech kata Muma wacho ni ka ji bedo e kanyakla achiel to teko mar Ruoth nitiere kanyo. Koro en kamoro ma ji osekawo, moseketo pachgi ni ka e kama wanyalo yude resruok kwabiro e kanyakla. To ka koro osebedo kama koro ng'ato nyalo wuok to dhi toye mirima, to nyisi ni ng'ani kuma chielo manyalo yude resruok malong'o onge. Koro obila onego otim nonro ni to ng'ani dibed ni en ng'ama chalo nade? Dibed ni ong'ama tuo? Dibed ni nitiere wach moro maling' ling' ma notemo keto ote mare mondo owuog oko to samoro yo mane onyalo ketego ema onge koso dibed ni en ng'ama chalo nade? Gima ber ni obila e timo nonro ma kamano. Erokamano ahinya. Fred, mapiyo piyo en wach ma bende miyo nying oganda Luo bedo marach. Magi gin timbe mane ok ong'ego jaluo ni. Victor, aparo ni en wach mana kaka iwinje wache. Magi e weche mane iwacho ni timbe mag gwen kuro. Kendo magi kisomo muma tibiro winjo ni kaka ndalo medo sudo machiegni gi biro mar jawar e kaka timbe dhano nomed bedo maricho. Koro aparo ni an anyalo pogora gi Ken kowacho ni obila onego otim nonro e wach ma kama. Victor, nitie moko miwe mane Nyasaye. Nikech Lag chunje. Nitie moko ma iwe aweya ne ruoth ni koro osetimore nikech inyalo penjori ni to ng'ani ma en owuon en emong'eyo gima notimo ni. Achiel kuom gima Ken wacho ni ma nyaka wagole oko ni ng'ani wiye ok tuo. Nikech dine wiye tuo Victor, ng'ani ok dine odhi otimo gini oliwore. Janeko en ng'at matimo gik moko ma ng'at miwacho ni janeko ing'eyo ni kawaida janeko kata law onge godo. En ng'at mabiro otimo gik moko e lela nikech wiye owilore. To ng'at manyo dhi ng'at maliwore kineno ng'at matiyo gi dhoth Victor ng'ano ok janeko. Janeko temoga mondo omuom kor ot nikech ok one dhoth. Koro bedo ni ng'ani norito ma dhano oliwre eka odhi otimo tim machalo kamae kaeto iyudo ka kendo ka owuoyo maliet owe chunya ta Victor ing'e ni ipenjori ni to Nyasaye ma nochwanye koso jok malemo ka mirima ni notoyo gi Nyasaye mochweye nikech inyalo yudo ka samoro ne en gi ich wang' gi Nyasaye kata en gi ich wang' gi padiri ma kanyo kata nitiere ng'at mane iye kanyo to ok apar ni mano e kaka oganda onego bed ni bedo nikech Victor kiparo kata mana kinde mane jo-Israel jowuotho ka gia Misri kane gidhi mane gionge gi chope to Nyasaye nomiyogi instruction kaka ne onego bed ni losruok margi gidhi gikunyo kendo giiko. Matiende ni Nyasaye ok ohero mondo mi one losruok mar dhano. Koro mae ne chalo ng'at ma otimo tim mar kwero e wang' Nyasaye. Koro ing'e ni gima kama kotimore e altar Victor, gima samoro Ken ok omede en ni ok wane mana tim ng'ani kende, to waneno tim dhano. Emomiyo mae en gima dwaro lokruok ne dhano te, ne jobondo te, ok ne ng'at achiel, ne jo kanisa te, mondo mi kata ka en kwayo Nyasaye ng'uono to waduto te wakwa Nyasaye ng'uono ni kokalore gi gima notimore no nikech ing'e ni gik ma kamagi nitie timbe moko matimore momiyo ineno ng'iyo ndalo machon tiyudo ka samoro nyalo kelo ne gweng' lit moko kata chwat moko mag Nyasaye. Koro aparo ni en gima rach manyo jali otimo mondo mi odhi okaw wuoyo machal kama odhi oweye mana e chuny altari kama jawar nitie. Koro miyo ok apar ni wanyalo medi mathoth mak mana ni gima watimo ni en gima ikwedo gi yore te kendo en tim makoch, en tim mochido ma aparo ni ok en gima onego bed ni waneno ahinya ahinya kotime ne dhano to ber ber. To sama koro idhi time e ot maler kama ler mikulruokie ma kata ki idonjie kende dhoth ikuongo ikulori. Ok wang'e ni jalni en bende gi wiye manyo samoro ong'olni bende ne okwongo okulore kok otimo tim makoch machalo kama. Wach malit ahinya nyakwar Mwajwang' ma bende miyo oganda bedo gi penjo mathoth miwuoro. Tim mag gwen kuro gi tim mamoko ma osebedo ka odwa bedo mang'eny e piny Luo kichiko iti redio, kiwinjo gima nie oboke, kineno gima nitie tipo, imi penjo ni to dhano ema opolo koso dibed ni dhano ema otamo wang' Nyasaye kaka jawer Johnny Junior nokete koso dobed nang'o nyakwar Mgajwang'. Adieri makende en ni piny dwaro alam. Ka ok kamano nyakwar Mgajwang' opogore kod mano weche Kenya ka thoth mokalo. Juma mokalo chien, dwaro mar jatend Azimio kendo jatend ODM Raila Odinga mar dhi pedho ombulu e manyo lemo kaka jakom mar kuku maduong' mar Africa Union Commission ne okawo okang' moro mopogore bang' ka jatend jotend migepe Wycliffe Musalia Mudavadi ma bende ne jatend migawo mochung' ne weche mag pinje maoko gi migosi Raila Amolo Odinga ne obedo kod twak gi jofwambo gi jo Kenya mangima e thuolo mokwongo ka gin kamoro achiel. Nyasi ma kamano ne otimore e apisi mar jatend jotend jotij piny owacho jatend jotend migepe Musalia Mudavadi e kaunti ma Nairobi. Kama e kaka weche nobedo nyakwar Mgajwang'. So far, our candidature has been positively received. The Secretariat will prepare all the briefs for use by the candidates, develop campaign materials, including digital presence, and prepare for the public debate to be broadcast live to African citizens. This will take place 6 months before the election date. Currently, the team is firming up preparatory and application documents together with requisite translations of the resume into 6 AU languages. That is French, English, Kiswahili, Arabic, Portuguese, and Spanish. This should be ready for submission to the AU Secretariat by the end of June 2024. I wish to reiterate the obvious, that I am vying for a position in Africa, not in the government of the Republic of Kenya. But I need the endorsement of the government of Kenya for that African position. I have been very encouraged by the number of senior government officials offering to be part of this journey, out of an understanding that we are in this as Kenya and not as partisan political parties. I appreciate the offer of support. Ago erokamano ne kind sir ma piny owacho sirago ok achung' ne manyo kom kata lemo moro e Kenya ka, kendo achung' mar manyo lemo kaka jakom mar Africa Union Commission. Tapuoyo apisa madito e piny owacho ma Kenya Kwanza ma bende koro wuok oko mar siro dwacha e laro kom mar Africa Union Commission. Musalia Mudavadi ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag pinje maoko wacho kanyo ni oboke mar manyo tich mar Raila Odinga ibiro loke kod dhok 6 te, kendo gibiro menyo chung' mareno e tipo mopogore opogore kaka yo makende ma Kenya koro wuok oko mar siro chung' mar migosi Raila Amolo Odinga. Nyo in Afrika ma milambo, achiel kuom pinje ma bende pinje mag Afrika ogeno mokalo e kinde ma koro dwar nitiere maket kod maendi. Ma nobedo press conference manyo oriwo migosi Raila Odinga gi ja sirikal kuom thuolo mokwongo. Gima neno ka gima nomako jo Kenya gi wuoro ndi. To kiwinjo kaka jakom wuoyo gi Musalia wuoyo, kit ote magi neno ka gima ne gitang' ahinya mondo mi kik ginen ka gima koro siasa ma Kenya ka oywaye gini. Victor, ing'e wach ni en wach ma luorore dhi to duogo. Oluorore to dhi to duogo. Aparo ni en thuolo ma nyalo bedo mar 4 ma koro walose wach ni kaka wanene ka. Gimokwongo en ni ochunowa kaka ochuno jakom to gi kaka ochuno piny owacho mar William Ruto. Nikech ka ok ochuni to ok itime ang'o? Ok iwuoye. Ok ilosie. Emomiyo koro wawuoye. Mar ariyo, Victor, bang' wacho mano en ni adwa na achoma choma wach ni ti. Mok waluoro mabor, Victor. Wach mabiro e gini mokwongo, kiwinjo kaka jakom loso, to bende gi kaka iseneno gini katimore mbele ka e. Jakom miwinjo ka loso kogoyo erokamano ne jodito mag sirikand William Ruto. Tiwinjo ka ok ogo erokamano ne William Ruto owuon. Ang'o manika? Samoro mo gi Mudavadi, ng'ama ondiko Mudavadi e tich en William Ruto. Ok onyal romo gi Mudavadi ka William Ruto okia. Tiende ni William Ruto nitiere sama koro obiro romie gi jakom. Biro mbele ka e ma the next hatua mabiro manyien en ni biro neno ka William Ruto ochung' gi Raila Odinga e the those state house kacha. Ka koro gilando kaka koro ng'wejni dhi timore. To mokwongo nikech Musalia Mudavadi ne chung' kode nikech en emochung' ne weche mag foreign affairs. Tiende ni weche mag tudruok e kind Kenya gi pinje maoko. Ming'eyo ni nitiere okenge ma Musalia Mudavadi apisi mare kaka jata kweth mag ministers. Otimo nitie coordination motimo to ahinya e docket mare mar foreign affairs minister. Mano emomiyo ne gitimo briefing kaeto bang'e iyudo ni owacho kacha kata achiel kuom gik manyo giwacho ni nitiere gimiluongo ni joint secretariat committee. mwadhi riwo jogo mawuok e sirikal to gi jogo ma ogwel koda jakom. Ma ka ing'iyo to jogo ma ogwel koda jakom nitiere jok manyie liekore ne already ni kacha machalo kaka Makau Mutua gi mamoko. Kata odoko ni pod warito jogo madhi wuok ka piny owacho. Koro mae nyisi gimoro achiel Victor, ni gini ochuno jakom to ochuno William Ruto. Tadwa nyisi Victor, Koro wanyalo wacho ni jakom en project mar sirikal. Victor, in ijaket wach e dho ji. Ijaket wach e dho ji to e awegi kar wachni no nikech gima timore penjono ne jakom oduoko Victor. En mani koro idwa nachak aduokne. Jakom noduoko maber mowacho ni ok en project mar sirikal. To koro penjo ma wachak wapenje ewi penjono ni pani kata ka ne en project mar sirikal doyie ok onyal yie. Mano waweyo kanyo. To jakom wacho ni en owuon owuok kaka en. Momore ni sirikal bende owuok oko mondo mi otim ang'o? Mondo mi ounge lwedo. Koro gima ni kani jakom nyalo bedo ni ne en project mar jakom owuon. Mak mana ni dibed maber ne sirikal. Mana kaka wasewache kae ni gini ochuno William Ruto mondo mi jakom odhi obedi okaw kom mar AUC chair ni moloyo kaka ochuno jakom. Mopogore gi siasa ma Kenya, Fred, mana ka ng'adi matin to timo mos kuom ng'adi matin nono. E wach achiel nogono ma project. Bende jachung' mawuok e piny moro amora nyalo chung' kende maonge backing mar piny kama oaye? Ok onyal. Kaluwore gi chike mag chike matayo laro komni, wacho ni piny miaye nyaka chwali, nyaka endorse gimi iwacho gi kizungu ni ochwal chalo kaka anyuola miaye. Matiende ni piny Kenya kotamore nikech idhi chwale kacha gi piny Kenya. Koro ka William Ruto odagi kata sirikal mar Kenya ne tamre ni gin gisiro ng'at machielo. Kata Kenya onge gi candidate to tiende ng'we jakom no orumo gi kanyo. Koro jakom nyaka nyom ne ni otiyo e yo makare kata otiyo wang' achiel gi piny Kenya. Mar ariyo, Victor, ing'e ni gini dwaro campaign mar ariyo. Nikech luoro pinje Afrika gi dwaro omenda mathoth. Nikech en gima oting'o weche mag diplomasia. Weche mag diplomasia gi biro chuno ni jatend piny Kenya eming'e ni nigi tudruok machiel kachiel gi mbetre mamoko ka. Koro en ema kodhi South Africa kaka nineno nolimo piny Ghana cha. To en gi ok obi dwaro protocol ok bi ywaye mang'eny mondo mi otudre gi president ma Ghana kuom ranyisi. Obiro donjo e State House kanyo to okone adwa wuoyo gi president mar piny ma kama kama, kete e simu, aoro minister mar abiro. Ting'e ni kama jakom nitiere oonge apisi. En raia kuom sani. Koro sirikal ema nyalo miye tich mayot. To kichak itene gi weche mag siasa nikech gigi otudore. Ing'e ni jakom ok en bishop, William Ruto bende ok en bishop. Jogi jo siasa gi te. Koro siasa ni e gini ma ok inyal golo siasa e gini. Gima miyo siasa bede gini Victor, madwa wacho kendo ibiro paro. Ni campaign mar William Ruto mare mar yiero mar 2027 odhi tieko higa mokalo dwe mar 2. Ka jakom okawo gini to William Ruto osetieko campaign mare mar 2027. Kanyo otieko. Nikech jakom manyalo dhi chande kendo nyalo dhi miye tich matek. Mano higa mabiro. Mano higa mabiro ni. William Ruto ka jakom okawo komni to William Ruto en koro be kodhi chako nindo. Kendo odhi chako ywe mos. Ma kata 2027 cha ok dhi chande. Bora ni jakom oyudo kom cha. To mae emomiyo winjo kowacho ni oketo giketo secretariat mare. Iparo ni gini ne chune nade ka jakom en en raia yie. Koro siasa William Ruto jasiasa mariek. To jakom bende kong'iyo chances mage ni kata ka ne ok odhi e AUC ni chances no nyalo golo William Ruto ma bende ne ok ne oyware godo ka nyocha ne en gi backing mar Uhuru. To nobetie matek. Sani ma koro ng'ani obet e kom ni jakom be kogoyo kwan to yudo ni afadhali ayud manyalo chamo ni akwan. Mak mana ni kaluwore nikech ng'eni ka jakom osekawo William Ruto, ka William Ruto oseketo otiyo gi jakom motere kucho, to asewacho ni kaka wanene ka pile ni William Ruto ok ofuwo monyalo kawo jakom oter kocha kaeto jakom oduogo okethne tich ka e 2027. Tiende ni kokawe ma otiyo kode maber motere. King'iyo Victor, kama William Ruto nitiere, William Ruto osebedo ka temo matek mondo mi ochal ogai mar Afrika. Mondo ochal ogayo mar Afrika. To ng'ama onyalo tiyo godo maber mong'eyo ni nigi lony mar ariya, mosebedo nyaka mosetiyo gi AU kochung' ne weche mag infrastructure, en jakom Raila Odinga. Erokamano ahinya. Koro en be odwaro ni image ne, odwaro ni suche, ng'at man gi sura maber ma osenene nikech ing'e ni kama ne William Ruto ne wuok e chien kacha, nitiere weche mang'eny ma bende nyomiene ma moko osetemo teng'o Erokamano. mogolo oko. Koro komakore gi Raila to oyudo Afrika e lwete. Bedo mayot. Bedo mayot. To Erokamano ahinya. mano e kwano ma en bende otimo nade? Ogoyo. Mano e kwano ma en bende ogoyo. To mogik Victor kapok awene Ken, Yes, yes. king'iyo gini to ok en mana e e pinje Afrika gi kende. Ng'i budget mar AU. King'iyo budget mar AU tibiro nwang'o ni wan gi gik miluongo ni recurrent expenditures to gi administration, administrative cost. Magi king'iyo nikech ing'e ni funding mar AU Wuok kuom pinjegi. wuok kuom pinjegi. To omenda ma pinjegi chulo nyalo mana chulo weche nyalo mana chulo cost kata gik madhi gi gik moluongo ni administrative gi. Kibiro e weche madhi gi dongruok machalo kaka loso nderni, machalo kaka loso olendni madongo gi, magi kata weche mag climate change gi, iyudo ka jok ma finance gigi gin jo wagunda. Okay. Koro lwet jo wagunda nyaka bedie gini. Emomiyo kata ka ni ineno ka William Ruto ineno tudruok mare maber kata ka owuotho e pinje mag Amerka to gi kuonde mineno owuothego. Tiende ni jogi winje. Jakom bende king'iyo kaka ineno osewuotho, kaka ineno otugore gi jogi kata noywak ni jogi nogwenye, tineno ka en bende nyocha nineno ka osebedo koromo gi ambassadors mag pinje jo wagunda gi. Gigi ok timre atima nikech influence mar joka mana kaka nyo idhi mana kaka nyo nitiere ginene nitie nyadhi festival Victor festival kocha ng'at mochulo jathum emigo thume. Erokamano. Erokamano ahinya. Ken, wan e kinde ma dho wagunda luongo ni very interesting times e siasa mar piny Kenya ka gi e siasa mar pinje mag Afrika nikech Musalia Mudavadi wacho niya this is not a localized issue or a village interest but a national interest. Jakom owuon owacho ni en be nopoye ni sirikal owuok oko mar unge lwedo. Ne ok ong'eyo. Adwa kawe gi kanyo to kapok akawe gi kanyo anya mana paro ne jopiny ni kom mi wagoye mbaka ni ok en kom matin. Samoro nyalo bedo ni ji nene anena ka kom akoma to ng'ama idwa ni mondo mi obed e komno en ng'ama nitiere kod lony. Koro apani ni siasa otugo maber ne Mudavadi kod Lange kendo nyalo mar Raila gi oteku mar Raila oketo sirikal gi tich mayot ahinya mar yudo ng'ama ne nyalo dhi mondo mi obed e thuolono. To ma timore negi maber nikech koro nyiso ni piny Kenya dhi bedo kod sunga mare moro. Nikech samoro ne gibedo abeda gi ng'at machielo mopogore gi Raila, to samoro nyalo kata bedo matek uso. Nitie joma bende tek uso. Ing'e ni Kenya nosekoda ka laro kombe madito ma kamagi. Inyalo paro kinde mane Amina Mohamed gini lare. Ineno ka nobedo matek ahinya kata timo campaign. To king'iyo kaka nobiro machiegni kod komno, nyisi ni mar Raila dibed ni samoro yotie mogik. To mak mana ni kata obed ni ing'iye nonyalo bedo mayotie mogik, siasa nitiere ei lemono mapek nikech koro en siasa moriwo Afrika mangima. Ok en ana siasa ma inyalo go agoya mar kor gweng'. To ing'iyo ni kwawe siasa ma pacho kama be adhi mulo matin. Kama koro komni nitiere ni gi kama koro ji ochomo dibed ma manyap ahinya. Kapo ni Raila owuon gi kweth mare nowuok oko ni koro gidwa loko ng'egi ne sirikal ni gini gidwa chomo gagoko. To ne ok nyal bedo mayot. Nikech mokwongo kata mano ombulu mawuok e Kenya kae ne ok odhi yudo. Matiende niya, nyaka omany coach Ruto. Nyaka omany coach William Ruto ma en jatend piny. Mano e mokwongo. Inyalo paro kinde mane Musalia Mudavadi laro kom jatend piny. To ne Jeremiah Kioni mane jalupne koso ne ng'a? Ma kama ne jalupne gone ombulu. Noa e nono ma kata ombulu nok oyudo. Koro seche moko nitie ma kokiloso odi, kokichako gi chien ku, tinyalo po ka kata kuma iae cha, ok iyude sir. Nikech joko ka bende biro wacho ni ka dalau ema ok dwarie, Dalau ok dwarie. iwuon dala. Iwinjo. Koro ka a nyaka nokwongo make sure ni kata nokwongo ne ni oyude sir mar sirikal. Raila owuon wacho ni en owuon ne obwok ahinya ka sirikal owacho ni sire lwedo ne lekno. Nikech owacho ni sirikal nok ogwele mondo odhi olar komno. En owuon nowuok mondo odhi olar komno. Tang'eyo ni kata mana e kinde mane twak Mane weche pod liet bang' yiero mokalo. Inya paro ka Sina J Bonyo wacho ka ni a wago mbaka kayiem gini osetiek gi Mombasa. To samoro ne wakayo mana ka tugo. E biro mar Olusegun Obasanjo. Koro apani jodongo nodhi obedo piny mowacho ni a ka wang'iyo sani kaka koro Afrika obedo gi interest kata dwaro ma sani nitiere mag ywaro onget mar piny. Iyudo ka sani pinje riwore e yo moro ma iyudo ka pinje mag Ulaya ywak koni to mag jo Arabu bende ywak koni. Koro ing'iyo ni Afrika chopo kama koro gintiere kod penjo mathoth ni wan ere kaka wanyalo ywayo korwa ma wan bende wabede gi duol. Manyiso ni gidwaro mondo mi riwruok mar Africa Union kata riwruok margi mar kanyakla mar Afrika obed motegno. To mondo mi riwruok mar Afrika obed motegno nyiso ni nyaka kuku mar telo mar Afrika mar riwruok mar pinje Afrika no bede motegno mogik mano iluongo ni AUC ma koro tayo chenro mopogore opogore. Koro mae mamiyo ne jodongo ng'iyo ni aa ka koro sani weche madhi nyime Kenya gi wanyalo keto gi tenge e siasa ma mag kor gweng'. Koro sani waluongo ni kor gweng' nikech wawuoyo e Afrika. Raila nyalo keto magi tenge mondo wang'i waket maino marwa e kom machielo maduong' ni endi. Nikech samoro gikone to nyalo biro bedo mayot ne Kenya kata mondo mi ous sera mage kata mana pinje mamoko ma oko kuchocho nikech koro Kenya osemi oseket geno kuome gi pinje mamoko. Sani ng'eni ni ilaro lemo ni e Afrika ma ugwe ne geno nitie ni Raila owuon nyalo bedo ni en ma koro dhi wuok kende kaka jal machung'. To ineno ka pod nochako ket ng'wech obedo matek. King'iyo ka piny mar Djibouti bende nitiere kod kacha Mohamed Yusuf ma bende en jatend migao mochung' ne chenro mag weche maoko e piny Djibouti. Djibouti nitiere kod ji matin ok dipim gi Kenya. En gin ji alufe moko mabuora. Gin ji milion moko mabuora. To pod gintiere gi ngarore kendo gin be gidwa chungo ng'ato. King'iyo Somalia bende gi Fauzia Yusuf ma bende kinde mokalo yande ne en jalup prime minister mar pinyno. Gin bende gichungo ng'atgi. Koro Raila nyaka ne ket okenge obed motegno mar tudruok kod sirikal mar neno ni kata mana pinje mochungo jogi gie inyalo los kodgi e yo mane mondo mi gin bende gikete dwaro margi tenge obed mayot mondo mi pinje Afrika, Afrika ma ugwe kanyakla osire lwedo mondo oyud ombulu mopong' thich. E wach achiel onogo, ing'iyo ni e kinde ma koro ji ochomo ni, sirikal oseyie ni idhi chuog kweth ma dhi tayo chenro mag campaign. Ikruok mokwongo mar chenro ni en neno ni Raila owuon okelo kweth mare, sirikal okelo kweth mare. Tang'eyo king'iyo maling'ling' mawacho ni odiechieng' midhi sidhe kwethni ema jo Kenya biro ng'eyo adieri ni kare en gima samoro ok ng'iye maka ne dhano ng'iye motelo ni samoro en mana madhi malo laro Africa Union kende. Mae e gima biro e yo machielo kaka ne handshake notimore mokalo cha. Nikech ang'eyo ni odiechieng' midhi sidhe ng'e ni jatend piny William Ruto kidek bedo e romono. Nyaka obedi. Raila owuon kidek bedo e romono. Obiro chalo ka koro winjruok moro mane waneno mane piny koro chiewo tipo ka Raila gi Uhuru Kenyatta omosore ka. Itemo wacho ni chiemo kapok otoko oket e mesa. Nitiere ikruok ma nyaka Nitie bedie ikruok korka ma nyaka chien bedi. kucho. Ma welo ok nega. Ma welo ok ne. Odiochieng' ma koro jogi dhi sidhe kweth ma koro dhi tayo agenda mag campaign mag Raila ni. Ibiro neno ka jotelo ariyo gi kidek ni gibiro bedo kanyakla te to chieng'no samoro biro bedo kod koro paro mopogore kata siasa mopogore migoyo e pacho ka. Ok odhi bedo ni Raila wuon koro go siasa ma pacho ka to odhi keto ranyisi moro ni nitiere kaka siasa osetugi kad osetugi e bwo mesa kata ewi mesa ma koro oloko kite. Ang'eyo ni kwethno ting' maduong' ma gidhi bedo godo en lombo pinje mamoko gi mondo mi one ni osir Raila lwedo. To king'iyo ting' machielo ma gin go kendo maduong' en ni e dwe mar aboro mar higani owinjore bed ni osechwal oboke mag kwayo. Mae ema ting' ma gidhi bedo go maduong' mogik. To William Ruto gi la ang'e ni dhi nyiso lange ni kudhi kacha to gimotimna achiel mana kaka Fred wacho no. Neuru ni Raila Odinga oyudo komno. Koro Musalia Mudavadi nigi ting' to deliver on behalf of the Yes. on behalf of Kenya. Yes. To Victor, gi kama Ken yienge no, gima wanyalo nyiso jowinjowa gi joma nenowa bende, nitie kama Ken kele wach mar international community e gini. Ing'eyo ni juma mokalo ncha ni neno William kane nitiere Italy, kane nitiere South Korea. South Korea. Odhi Maneno Italy ka, Friday jumani. Noluonge jopinje Afrika obiro kucho te. Bang'e eka nyocha ne pok noa piny Amerika. To nitiere lwenje ma nitiere kind pinje madongo mag jo wagunda gi. King'iyo piny China gi Russia, Nitie kama Nitie giywayo. kama giywaye. To ka ncha William pok nobiro e telo, nineno ka weche mag development mang'eny kata gope ma sani wachulo mang'eny gi gin gope jo China. Aya, piny Amerka gi pinje jorochere mamoko gi bende nitiere gi interest margi pacho kae. Koro gima samoro nyalo dhi keto gini Victor, manyalo bedo matek en ni ponono jopinje jorochere moting'o Amerka gi European Union gi mamoko go odhi ogo bath jakom to China gi Russia bende samoro nyalo neno ni gimany ja i, ja ginene ja Djibouti cha kata ja Somalia cha. Koro mae gima nyalo kelo complication. Mae gima samoro nyalo kelo complication ka e nikech joka bende dwaro ng'at ma ginyalo tiyo godo nikech ing'e ni Africa ema ing'iyo e ndalo mabiro kata higni mabiro. Koro gin be gidwaro ng'eyo to ere kaka gope gi weche mag dongruok e Africa gi kaka tiendgi ochopi. Erokamano. Mak mana kanyo en wach ma wanyalo goyo mbaka ndi. Senior Oloja wacho ni nyaka upar ni Serena negotiations ko e ndalo mag Kofi Annan bang' tulo ma 2007 2008 Musalia Mudavadi kod William Ruto ne ochung' korka jakom e weche mag twak mar thek. Musalia ne en jalup Prime Minister, Ruto ne en minister mar pur, gik ma kamagi. Gigi koro nyaka wang'i anena ni nitiere gima biology luongo ni osmosis. Ineno ka gima lwedo moro nitie e sirikal ni kokalo kuom osmosis. Nyakwar Mgajwang', mopogore kod mano, en kwano mane ma migosi Raila Amolo Odinga goyo ndalo achiel kende bang' bedo kod twak gi Musalia Mudavadi ma en jatend migawo mochung' ne weche mag pinje maoko e kinde mane ochiwo ripot kata mane oyudo ripot ayanga kokalo kuom bura mar Limuru 3. Migosi Raila Amolo Odinga ne osiro chenro mar pok mar pesa gi mwandu mar piny ka oyiengore kod kwan mar oganda. E dho wagunda luongo ni one man, one shilling, one vote, ma bende kweth mag jotelo moko mok e Kenya madiere kata duond bura mar UDA oyiengore nyakonchiel kod jalup jatend piny Kenya. Dibed ni maendi bende nyalo ketho kwano mbele ka koso dobed nang'o? Wawinj ane kaka jakom Raila Odinga nowuoyo. Nothing could be further from the truth. It is not a question of discrimination. We want to ensure that each and every Kenyan gets a fair share of resources created by our sweat. This is what it is. It cannot be right that some children should get more money as bursary than other children in other parts of the country. And I think this is a conversation which, if we have it openly, in a open dialogue, we'll be able to convince majority of our people that this is the right way to go. We have proposed it. We proposed it. Some people don't want to hear it. But we want to ensure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated. And that's why we're saying, we talk, we agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. Wadong' gi dakika 4 kende chopo kanyo sa 3 mar okinyi ma kawuono. Fred, e thuolo mar dakika 1 gi seconds 30, jakom piny owacho osewuok oko masire lwedo. Pogruok mar UDA nitie ka, to wach ma owacho ni en achiel kuom gik ma koro kelo pogruok e UDA ka. President Carlos ka en Bungoma nowacho ni en paro ma oneno ka numu. Jalupne osebedo ka dhiro wachni kaka jaj dwaro. Ma kelo jakom kama chalo nade? Imiya dakika 1 gi seconds 30, tisechamo seconds 20. Tema tema. But aparo ni gima ni kae ni jakom en ng'ama wacho pache. King'iyo gima owacho ni to en gima osebet kowacho, ma kata mana king'iyo siasa mag BBI, gini ne nitie. Koro gima ne jakom owacho onge gima opogore. To bende king'iye to owacho e seche ma nyo oromo gi kweth mar jotelo manyoa e Masawa, mano bang' ka ne gibedo gi wach mar Limuru 3 cha manyicha ne wawuoye. Koro king'iyo tiyudo ka jakom osebedo gima waluongo kizungu ni consistent. Onge gima nyien manyo owacho kae. Kitemo poge gi jatend piny William Ruto kata gi jotelo mamoko, tiyudo ka gima owacho kawuono ema kiny pod ochako wacho. Mano e jakom. Koro gima ne samoro obwogo ji en ni aito manyo waparo kata ji parore ni manyo giromo gi Musalia Mudavadi cha, to kendo chako wacho nikech ing'e ni wach one man, one vote, one shilling ni ok en gima jatend piny osewuok ayanga ka olosi. Mak mana ni king'iyo jomotene machalo Oscar Sudi gini, machalo Kipchumba Murkomen gini, Kimani machalo Ichung'wa. Ichung'wa, Aaron Ndindi Cheruiyot Nyoro. gini, Ndindi Nyoro gini, ok osebedo ka dwaro wachni. Kech gineno ni en wach ma Rigathi Gachagua tiyo godo mondo mi onya weche mag akweda mag dhoudi e ginene, Kenya, e Kenya ma- e Kenya madiere, kata Masawa. Aparo ni jakom kaka jasiasa man gi lony nong'eyo gima jo Masawa gidwaro. To ng'eyo maber ni en to kata owache, to onge gi teko mar implement. Koro ochako chalo ng'ama odogo thuo jogi gi William. Iwinja? To ochalo ng'ama othuo jogi William. Kamoro gima ni ineno ka samoro jofwambo wacho ni ok gidwa winjore e wach gi Rigathi Gachagua. Gidwa winjore e wach gi Rigathi Gachagua. Rigathi nyalo gombo ni gino obed ni jakom yiengo kore kono maparo ni en achiel kuom kama ne Rigathi odwa winje maber nikech king'iyo for the first time noluonge ni yule mzee wetu. To pile ing'e noluonge ga ni hii mtu. Koro ing'e ni Rigathi Gachagua kama entie ma bang'e ni wabire otiele e kona. Koro kona kama entiere cha kowinjo ka dipo ni ng'ato nyalo wacho gimoro amora mabet mit manyalo chiere ni kare entie. To mano okawne advantage mare. Erokamano Ken. Dakika achiel gi nus. Ing'e ni apani seche moko jofwambo ema keto ga dhok wach ke dhok. Victor en achiel kuom. Jotelo. Nikech king'iyo adier nitie gima iluongo ni interpretive journalism. King'iyo Koro mano adier, en. jofwambo noketo Raila mondo oduok penjo moro. To gima kata nyalo golo ne e seyo nikech paro ma olose no ok en paro mar Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua emokwalo paro mane Raila gi Lange nitiere godo e BBI. Nikech koro ing'e ni en bende nyaka otim ikruok mare. Ing'e ni ang' nolose wach siasa mare. To apani Raila owacho mana gima ka Fred owacho, gima ne osewacho e kinde mane gitimo campaign mag BBI. Ni ere yo mwanyalo bedo godo kod pok makare mar mwandu mondo mi ja Kenya ka ja Kenya oyude ber. Ma ok ni nitiere gweng' moro mayudo mathoth, moro yudo matin. Emomiyo koro kane BBI ne wacho ni koro tim pok mar mwandu mag sirikal gi kaluwore kod kwan mar ji mane gweng' ka gweng'. Kapo ni gweng' un ji 10, ji go kura ji 10, to nyiso ni koro kucho onego bed ni kitere mwandu tere mwandu e yo machal. Koro pok tim kirango kwan mar ji e gweng' ka gweng'. Koro mano e paro mane gintiere godo. Ting'e ni koro kane okete kona mondo mi oduok penjo ma kama, to ne ok onyal loko nikech koro jalup jatend piny Rigathi Gachagua osekawo chung' ma korka kono. Gachagua dibed ni samoro notiyo kod thuoloni mar mondo ni oyude yo moro monyalo keto godo jatende tesre mondo siasa mare obed maber nikech nong'iyo ka jatende bende notiyo e kinde mokalo ka nochako gi wach mar hasla to odhigo kamano nyaka oko. Koro en apani noyudo yo ma koro nonyalo tiyo godo. Koro Raila duogo chien kipenje ni to eto macha to neno nade. To koro Raila iwinjo ka wacho maber ni en paro maber kogoye mbaka e yo ma ji nyalo ng'eyo to en e yo inya goye mbaka marade ma ok oket siasa iye. E yo mathuolo. E yo mathuolo. Koro mano e paro mane kendo king'iye to ok en gima nowacho ni ne nitiere kod tut mar siasa ahinya. Nowacho awacha ka gima gisebedo ka giwacho kinde mokalo. Ok en gima ni matut ahinya. Erokamano ahinya. Wabiro kawo yo matin en sa 3 mar okinyi ma kono nyakwara Mogajuang'. Nyalo bedo ni Rigiji temo manyo chia moro mar siasa e Kenya madiere kotiyo kod wach mar one man one shilling one vote ni. Jatend ODM Raila Odinga kane yudo report mar Limuru 3 kane openje owacho ni en paro maber ka ji goyo mbaka kendo ok en paro ma ok rach ka ji ok ogoyo mbaka e yo mathuolo. In iparo nade? Mano biro ndalo achiel kende bang' kane osesire lwedo kod piny owacho mar Kenya ka e dwache mar bedo jakom mar AUC. Wakawo yweyo waduogo bang' kinde mano kende. Ka waduogo wang'iyo god Kenya maneno ka gima koro barore kaluwore koda siasa mar UDA kinde gi ji kod josiasa maraga ka otele kod Ndini Nyoro kete mana ka. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Cheza game, game isikucheze. Play responsibly. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial star 811 star 402 hash to get blessed. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa e Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gweng' e yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo mar mondo mi wawinj anena to jopiny neno weche ma wayalo ka nade. Caleb Asoka kaka oneno ni Ruto gi Jakom winjore nikech nyocha oneno gi ka gi ko jatend piny Museveni kanyakla. Ooyo chieng'no Ruto ne onge, ne en mana Jakom Raila Odinga gi jo apisa mamoko madito mag piny owacho. Mano chechego ni kamoro neno ni ne ochako miye assignment chon chon. To bende ing'e ni Jakom gi Museveni nitie kaka gisebedo ka gin joma ong'iyo e weche mag tudruok pinje mag Afrika ma Ugwe. Maka joma oyawore, oyawore. Amor ahinya kaka utemo kolo weche. Gima nyaka wachnwa ni sirikal kosiro Jakom, obiro neno kaka project mar sirikal. En gima we cannot run away from. Nyinga en Albanus Onyango, kawuok Migori. Erokamano ahinya. Isaiah Owiti. Namor ahinya ka Ken Muga gi Fred duoko penjo ma ipenje go ma ka juma. To gima jopiny nyaka ng'e en ni Jakom ok nyal manyo kom mar AUC kaonge support mar sirikal. Pinyu nyaka kuong yie kodi mondo pinje mamoko bende yie kod dwaro mari. Okay? Nyadhi Festival nobedo maber ahinya, amor ahinya. Mar ariyo, en ni kwano ma Raila goyo en kwano mantie ong'ala manyime. Jakom ng'ama riek mokalo kendo ng'eyo kaka ogo siasa meke e yo mowinjore. AUC ni to dhi lwar e lwete. Mak mani tabu ma an go Fred gi VOJ gi Ken ni to limbe manotimo e piny Amerka ni gi pinje mag jo Arabu dhi neno chung' mar Jakom nade penjo mangima mokalo. Nitiere kane pok ang'adi un gi Ken, nitie kamoro kaka notemo wacho wach mar limbe gi tudruok ma yiengruok. Ung'eyo ni Russia, North Korea gi China nitie kaka gisebedo ka giyiengore e siasa mar piny mangima. US bende nitie kaka gi UK nitie kaka gisebedo ka giyiengore kon machielo gi siasa mar piny mangima. Dhi ne piny Amerika ni jatend Afrika ma bende noyudo thuolo mar dhi wuoyo gi president mar piny Amerika, piny malich emiwuoro. Ng'ani penjo ka ni dobed ni odhi timore odhi temo gwenyo do Jakom ni molo to ne pinje mag Arabu. Odhi onyalo complicate ne Jakom. Onyalo complicate ne Jakom kwano, nikech koro kwano nyaka gore. Mano e achiel kuom gik ma owacho. To kik bende wiyi wil ni pinje mag Amerika gi gin bende nyaka osiepe mag pinje jo Arabu gi. King'iyo pinje jo Arabu gi, kiweyo piny mar Iran, iweyo piny mar Iraq, iweyo pinje machalo kaka kuonde mineno Hamas nitiere gi Jordan gini, to nitiere pinje ma jo Arabu ma bende osiep pinje mag Amerika gi. Achiel kuom gi en Saudi Arabia, ma nigi power mang'eny kendo en piny momewo. Piny machielo en piny mar Qatar, ma bende osiep ja Amerika gi, kendo osiep gi osebedo kuom thuolo malach. Koro mae to kane ka jo Arabu nyalo change equation ahinya. Gima temo ng'iyore ni nitiere siasa mag dinde bende nyalo wuokie gini, ne nyalo wuokie gini, ma king'iyo koro e pinje ma samoro otenore gi din mar jo Salam, ma ka jo Somalia gi ochungo ng'atgi, nikech ing'e ni piny mar Somalia ok en piny ma inyalo pimo gi piny Kenya e ohala mar e weche mag diplomacy gi. En piny ma samoro king'iyo kata mana weche mag kwe gi gik mang'eny ni piny. Koro king'iyo mae tibiro yudo ka piny Kenya kata doko ni jatend piny William Ruto nyo owuotho e pinjegi, to magi gin pinje ma pod gi control piny mangima. Gin pinje ma kowach, kech king'iyo economy, king'iyo idhi kata mana Uganda, idhi kuonde gi te, ibiro yudo ka jo wagunda gi lwetgi nitiere e gigi duto te. Koro miyo mae biro luwore gi kaka gi play card. Taparo ni jatend piny William Ruto bende gima wi kik wil godo ni kaka wawacho pile ni gima ochuo e wiye. Mae ema dhi bedo yiero mokwongo ma William Ruto kapo nono Jakom ok oyudo gini to dhi bedo ni oyombe. Nikech koro ma gir sirikal. William Ruto nyaka ne chak chung' Eldoret North MP nyaka kawuono mobedo president pok oyombe. Koro sani ochwalo Jakom kata Jakom en candidate mare. Jakom candidate mare. Mae ema dhi bedo ni oyombe mokwongo. Mok apar ni kokae lake to timie sinani ma William Ruto jatime cha. Ok apar ni dhi bedo ni mayot. To bende ing'eyo ni weche mag diplomacy gi mana kaka iwinjo Kena wache, tawache kacha ni Russia gi China bende ng'iyo interest margi. To piny mar Iran be nie gini. E piny mar Iran bende nie gini. Koro biro luwore gi kaka gitugo cards. Koro luwore ni kech ing'e ni Amerika konyiso Uganda kuom ranyisi ni wan ng'at ma wawacho ni udhi support en Raila Odinga. To gintiere ga gik mabiro bang'e ni ka ok usupporte to nitiere consequences. Tiende ni tudruok maggi bende pogore. Koro luwore ni to kind China gi China gi Russia to gi Amerika gi pinje jowagunda gi ere ma koke lach kata ma tiende ogawore malach e pinje Afrika gi. Duoko ni kae. En ni ng'iyo ni pinje mag osiep mosebedo e kind Kenya gi pinje Afrika gi kata pinje Afrika gi to gi jowagunda kamoting'o European Union, pinje mag European Union gi iyudo kosea thuolo mar abora malach ma samoro loyo influence mar China. Nikech ing'e ni China sani odoko ni en a world major power lakini kok obiro. Koro kodongore. E, koro eka odongore. Koro samoro nyalo gwenyo gi matin. Omiyo jakom nigi advantage nikech ipenjori ni to dine jo Amerka ok dwar jakom. Ne chalo nade? To duoko mar mano bende iyudo ka samoro nyalo tenore gi kaka nineno kaka yiero ncha nodhi chien ka. Erokamano. Modong' itieko gi wiyi. Ken, ing'e ni jo-Kenya ng'iye gi angolo mopogore opogore kaka koro jalni ni dibed ni bedo ni ja Uhuru William, sorry, William Ruto nodhi e piny Amerika gi osiep ma koro omoko tigita nyalo gwenyo kwand jakom Raila Odinga e kinde ma koro Kenya osedhire ne pinje mag Afrika. Ok apar ni nyalo gwenyo ne kwan hie. Luwore ni kwan mane. En kwan mar bang' koseyiere, koso en kwan mar kapok oyiere, koso. Apar ni king'iyo lemo ma Raila dhiye, en lemo ma othegore gi siasa matin. Kata obedo ni siasa to ema kelo mwandu gi, to kom modhi en kom mane ofis. Ma tich ne en tich tudruok gi tend pinje. Koro kata ang' oyier mana ng'ane piny mane, kata ng'ane piny mane, en ma tich ne en tudruok gi pinje gi mondo oyude sir. Ing'e ni pinje mag jowagunda kata pinje ma oko gi, gima nitiere ga, onge ga sigu mosiko. En ni kawuono in osiep ng'ane, ng'at machielo cha seri mondo obed osiepne. Kiny onyalo yudi matin, iwe ng'ane matin, ng'ane chak ywayi. Koro onge ga sigu ni koro, ka koro kawuono jatend piny William Ruto odhi romo gi jatend Amerka, to ni koro ja Russia ok nyal manye. Mano dhi miyo ja Russia bedo kod riyo mar manye moloyo. Koro chako gwele biro mos. To chieng' moro ipo ka Ruto ochako dhi Russia, odhi rado gi ja Russia no. Ni wambe ne wadhi mana mbeko matin. Ok nyisi ni koro ja Amerka biro chwanyore kode nyaka tung'. Nyisi ni ja Amerka be koro chiew ni kare gini ok abed abeda dhes, wachak aywaye ng'ane. Ochako ywaye, ochako duoge duoge. Koro mano e kaka tugono tugore ga. Koro kapani en gimoro malich ma manyalo ketho ne kwan ahinya. Gin agina ni weche mag diplomasia king'iyo kit tudruok mabedogo. Rang'iny migoye no luwore gi kaka lony mar joma nitiere ei ong'ala no. Raila ing'e ni osebedo e ong'ala no kuom thuolo malach. Koro ong'eyo ni Amerka ohero ang'o, to ong'eyo ni jo Ingeresa ohero ang'o, to ong'eyo ni jopinje mag jo Arabu ohero ang'o. Raila owuon inyalo paro ka osedhi e pinje gi duto kendo samoro oloso kata mana marach ka en ei pinyno. Kata mana nyocha ka nyocha en jabete mar piny Amerika, Meg Whitman, ma bende ndalo moko no Koro okidho malich ahinya. Ok en ga sigu moro malich ahinya. Gima nitiere ga ni ng'ato nyaka buogi matin mondo in bende kik ibed abeda ni koro ibed abeda kanyo dhes ni koro yawa ni kode. Koro en aena ni kaka weche mag diplomasia lokore, wabiro ng'eyo kochopo kindeno ni dibed ni samoro e piny Amerika nyalo biro kelo sir mogundho e Afrika, koso pinje ma iwacho ni riwruok mar pinje mag Ulaya nyalo biro kelo sir mogundho ne Afrika, koso dibed ni pinje mag jo Arabu kata pinje mag jo China kod mamoko motenore kono nyalo biro kelo sir motegno ne Afrika moloyo mamoko. Koro en mana piem mar pinje gi. Ting'e ni Afrika chalo nyako milaro. Nikech en koro ing'e ni sani inyalo paro ka kinde moko ma Putin owuok kendo en be koro ne mondo mi okele kanyakla mar Afrika obed osiepege. To Amerika bende wuok kocha wacho ni a jogi wuondou wan ma wabiro konyou e yo machalo kama. To piny China bende gilange wuok kocha. Koro en ena ni Afrika ilaro to koro Afrika bende nyaka bed jasunga. Ibedo jasunga ni in bende iketo bechi nengoni bedo malo. Ma ok nyal tiyo atiya kodi ma kiny ng'ato nyalo biro kata ka in gi mula moro mikunyo nyatike kacha to en obiro yoro ayora nokunyo akunya mula to odhi to odhi ouso gweng' gi to jomodong' ka to bedo kod dhier. Koro udhi uketo sunga u malo kendo udhi uketo nengo ubedo malo ma kata ka ng'ano dwa biro keto mwandu karu to un bende untiere gi gik mukano ma iwacho ni muchano kaka chike magu ni terms and conditions. Koro omiyo lemo machalo mag riwruok mar Afrika kata AUC gi idwaro joma nitiere kod lony machalo Raila gini ma bende nyalo siemo wang' kata jo agunda go. Nikech mago joma osedak go, osetiyo go. Ing'e ni Raila gini joma ne kane oringo kata mana telo mar agoko mane nitiere ka, pinje go ema gisome gidonge. Koro maka joma ging'iyo go, ging'eyo dhogi go, ging'eyo ni to ang'o ma itedo ahinya kata siasa kolokore e piny mar Amerika to olokore to nyalo bedo nade. Samoro kawuono en Biden, kiny en Trump. Samoro kiny Russia Putin owuok en ng'ama chielo to kolokore titime nang'o. Koro emomiyo Afrika ng'iyo ni koro sani kik wadhi adhiya ka wang'wa odinore. Nyaka wabede gi jomoko ma samoro oseneno mbele ma ong'eyo siri mar kaka inyalo ywa mwandu mag pinjegi. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang', erokamano ahinya ne jowa mane winjowa kokalo kuom Ramogi FM bang' weche manyien adimba mar lak sa adek ka gin weche mane otuch e kor gwenge. Waduogo kendo e yamo kendo e Ramogi TV wadhi nyime kod twak marwa achiel kachiel Nyakwar Mgajwang'. Kopogore kod mano, siasa mar piny Kenya moloyo to siasa mar UDA kata Kenya Kwanza medo tedore ka wate kind jatend piny Kenya gi jalupne ok osebedo ka nitie maber mokalo. Bura ma apoya nono nyocha oduong kod jatend piny Kenya kaka jakom kata jatend party mar UDA mar ne temo loso weche mosebedo ka nitiere. Kata kamano maendi nyoro nochako nenore apiaya ni chal ka gima wuoche osebedo ka diyo jalupne. Bang' kanyo owacho gima nomiyo olewo ochopo e bura mar lamo manyo choki kod jokanisa mar Akorino e kaunti nogo ma Nakuru. Jatend jalup jatend piny kanyo e loso penjo mathoth nitie ka ni dibed ni ne otemo swayo kata fulo apisa madito mag piny owacho ma osebedo ka oketne lot diye e sirkand Kenya Kwanza koso dobed nang'o? Kama kaka jalup jatend piny ne oloso Nyakwar Mgajwang'. Bende wabiro miyi picha manyiso kit ndek kalapapla ma en owuon osebedo kotiyo godo kinde mokalo chien. Ma kaka jalup jatend piny Kenya ne loso. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements, alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa. Mano jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka loso Nyakwar Mgajwang' ni ne nitiere kod weche moko ma ne ok ochanore maber ne wechege mag wuoth. Ma en second command. Bura ni nopoye go koso nang'o? To dhok manyo wacho ni ne en mar fulo joma osebedo ka diye sirkandni ne jatende koso nang'o? Magi moko kuom penjo ma jo Kenya samoro penjore. Wan be wapenjore apenja Ken gi gi gavana. Gavana we chak kodi. Awe ni chako gi Ken to ng'eni. Onge wach. Koro Victor, gima ni ka en ni ywaruok e kind jatend piny William Ruto gi Rigathi Gachagua chopo kama koro gisegik ma gisebiro ma kama koro dok chien bet matek. Chuno ni nyaka koro gidhi mbele. To kinde duto iwinjo ka gitemo wacho ni onge ywaruok e kindgi. But koro gik kama koro ochalo miyo ma ogamo remo man gi ich manyocha ne pod tamore, lakini koro king'iyo law tineno ka law yienya yienya, ineno ka law kuota kuota, law biro, law biro, ma koro gik kama koro dweche monego bed ni koro konyruok ne sudie machiegni. Ang'o momiyo awacho mae? Ing'iyo gini tiyudo ka ncha ne awacho ni ing'iyo William Ruto ting'iyo Rigathi Gachagua to gichalo keny ma dhako lelo to dichuo be lelo. Koro magi gin siasa. Ibiro neno ni kinde manyocha William Ruto nye yware gi Uhuru Kenyatta. Weche mag ndeke gi. Ni neno minyalo paro ka ndalo mane nikech kaka di mana matin kineno tipo mari mar Ramogi TV ibiro neno kanyo kit ndek kalapapla kata ndege mane otiyogo chon. Otiyogo chon. Mosebedo kotiyogo mar sirikal. Yes. Mano ndek piny owacho. Mar piny owacho, mar jolweny. Yes. Nyaka mar polis bende osebedo kotiyogo. To manyoro ni nye otiyo gi ma private. Gi mar private kendo mar thothne raia ema tiyo Yes. godo. Motimo rangi rangi. Yes. Ibiro neno ka bang' ka noseyiergi ni i to nyocha ne gitiyo gi ndege mag jo ineno ma e bas koro ineno ero Kenya Air Force. Kenya Air Force. Mage mane gichako tiyo godo to ok mana en kende, nyaka josiasa bende nyocha ne waneno ka ne tiyo godo, nyaka josiasa ma chiegni nyaka ruodhi nyocha ne tiyo gi gigi. Nyaka kidhedhe. Nyaka kidhedhe mane koro gweng'. Ji ne mongo bet sirikal. Ji ne mongo mit sirikal. But ibiro yudo ka wach siasa mar ndege ni kata rido ne Rigathi Gachagua ni bas ineno ka nyoendi koro kolor mineno cha mane toke no mano jangolo ma iluongo ni Jaguar. Mjumbe machon mar Mjumbe Starehe. machon ma bende king'iyo to en aena ng'ato ang'ata sani. But king'iyo kacha cha toke e ndege mokwongo cha kata doko ni joma winjo wa e redio ok nyal neno kamano. But ineno ka mago gin jok ma bende kipenjori kata ni ma ng'ato ma ng'a ok inyal ng'eyo. Mak mana ni king'iyo siasa ma nyisi ni sama koro winjruok tamore to imedo rid ngima. Siasa mag weche mag ndege gi ineno ka Uhuru Kenyatta sirikande nochako diyo godo William Ruto. Kiparo ni nitiere sama ne William Ruto onego bed ni wuok e airport ka e Wilson kodhi Uganda, nyotame moywakore modhi e mbui mare mowacho nitie gima nyondiko ka nondiko kanyo kokone giwene ruoth. Koro gima timore ka en ni gima nyo Rigathi Gachagua temo wacho nikech ing'e ni e kinde mane ipidhe yien dweche ariyo mokalo cha nyocha nonego bed ni nodhi Bomet kama weche mag siasa gi mag ndege gi nyowuokie. To ka Rigathi Gachagua apisi mare otemo manyo ndege mar jolweny to kone ni order oa malo ni ndeke mag jolweny ok ti godo gi civilian. Koro openjore ni kare karang'o ma kare en bende koro osebedo dhano adhana. Kotemo manyo ndeke mag obila to jogo kone nang'owa onge moikore. Kochako manyo mag civilian gi to jogo kone ni nyaka ochul mondi. Ochulo eka odhi. Aya. Gima ne ochako timore kendo chieng' Sirkal ok Madaraka chudi Day. ma nyaka ketne mana matek ni nyaka ikuong ichul. Cash gi receipt. Yes. Cash gi receipt. Chieng' Madaraka Day Victor, mondo wabi e chuny wach, nikech gini osewuore, osekethore, gini osekethore. Mak mana ni ok dwa tang'nwa ni gini okethore. King'iyo chieng' Madaraka Day, wachore ni Rigathi Gachagua nyodeko, nodeko nikech ka William Ruto osechopo Bungoma, ting'eyo ni protocol wacho ni en ema onego bed ni otimo ang'o? Orwako president. Orwako president. Yes. To ne odeko nikech iwacho ni ndeke kata ndege mane onego bed ni odhigo notimo ang'owa ne ok ochopo to ne dhi bedo wich kuot maduong' dine oonge kacha. Mi king'iyo kata mana speech mare sama ne Rigathi Gachagua loso kacha wechege ne chuok kabisa. No, for the first time nowacho weche matin kaeto owacho mana ni en o support team mar adhula mar Gor Mahia gi FC ndalo mane e ndalo machon to tieko. Bang'e William Ruto kochomo yo Busia odhi e weche mag neno weche mag development to wuok kachiel kachiel gi ndege koduogo Mount Kenya. Oduogo Masawa mane ok oriwre gi jatend piny e wuodhige manyocha ne pod en godo Western Kenya. Koro gima ni kae Victor ni kama winjruok gi osegike ni ka koro gik nikech notemo swayo otemo nyiso William Ruto ing'e ni sama owuoyo e nyim William Ruto nyoro Nakuru to onyiso William Ruto ni ing'e nadeko ka e nikech ne an gi problem gi weche mag ndeka mochako chopo Naivasha kanyo ba achako athagora akawo seche ariyo. Mano jalup jatend piny okawo seche ariyo e bungu nikech ndege manyo en godo ok en ndege mane nyalo kalo e kor lwasi kaluwore gi weche mag rumbi manyo okwako kor lwasi mondo ochopi. Otemo nyiso jatend piny ni neno ineno gima jogi timona. Mano mane onyise. Nikech mae ne ochuno ni kata mana jo protocol no ne nyaka los kit bet. Yes, jalup jatend piny Victor security mare kata wuodhe arrangement mare ok en gima timore sechegi. Magi ng'iyoga kata mana William Ruto ka nyocha ne en deputy president tiyudo ka kodhi kamoro to nitiere nyaka advance team manyo osetelo kuno ndalo chiegni ariyo. Ma kata jo communications mage gi jo handlers mage osetelo kucho. Miyudo ka gin gisetelo ma arrangement mare ok en gima ichiew koka ifwenyo ni onego bed ni jalup jatend piny dhi. Koro mae nyisi ni nitiere kaka onge tudruok makare e kind apisi mar William Ruto to gi jalup mare. Koro ibire korka siasa mondo awene Ken ondes wiye. Gima timore korka siasa ka e kind jogi en ni William Ruto guro Rigathi Gachagua. Ing'eyo ni chiel ka igine chiel ka wiye oke kichiedo gi chiel to nitie kaka iguro wi chiel. Ilweso wiye matin mondo kik Kizungu wacho ni iduoge to proper size. Koro ilweso wiye ogure nikech nitiere kaka nyo yudo ka nitiere wiye moko nyo joyombore. To wiye ni yombore nade to ogure nang'o? William Ruto en japuonjre mar Moi. Gima ni neno William Ruto timo ne Rigathi Gachagua ni nyocha noteme chien kacha ne Raila Odinga. Kata odoko ni Raila Odinga ne onge sirikal. Gima timore e siasa kata kaka Moi nego siasa en ma. Kiyudo ka nitiere ng'at moro ma powerful miyudo ka nyalo chandi to iduwo pi kumoae. Iduwo pi kumoae. Koro kiseduwo pi kumoae tibiro make sure ni seche te o concentrate e pige moduore cha. Mae momiyo nineno ka bang' ka ne oseyier William Ruto tineno ka otemo manyo wajumbe moko matin mag ODM koni gi koni ma ka jakom odhi dala tiwinjo ka jakom wacho ni king'eyo ni idwa tiyo gi sirikal ti resign mondo idog iyieri. Tiende notemo gole e national politics mondo oduoge. Mae e gima koro William Ruto timo gi Rigathi Gachagua Mount Kenya. Momiyo ineno omiye Ndindi Nyoro gini, omiye jok machalo Kimani Ichung'wa gini, koro oduokore kode. Tiende noduo ne pi Mount Kenya. To gima lichie moloyo Victor, ni Nyoro ka jatend piny ochung' loso, e nyima kama ne William Rigathi Gachagua nitie. To nyise ni kijende gi an ema mentor gi. Monyise ni kijende gi kijende mabeyo kendo matiyo matek sawa sawa, to magi e kijende mayanyo Rigathi Gachagua. Ka ni iwinjo kaka jatend piny noloso mae sechego, ni iwinjo ka Moses Kuria nitiere kaka nyo oloso ni joma dwa daro e UDA odar adara. Odar adara, to wacho ni siasa mofuwo. Ing'e ni ka ng'ato wacho ni loso mofuwo, to in ema oseyanyi ni fuwo. To owacho ka Rigathi Gachagua, kiwinjo kowacho ni siasa mag ukabila gin siasa mag ujinga, tiende ni notemo address momiyo ka nineno ka Rigathi Gachagua ochung' loso, tiwinjo ka Moses Kuria gi jok manoloso ka ne pok oloso nokete gima waluongo ni on the defensive side. Nego mach. Nego mach mondo mi koro yud kaka ojitetea. But koro king'iyo gini, tiyudo ni William Ruto oseamua ni e yiero mabiro mar 2027 ok odhi dokie gi Rigathi Gachagua. Koro miye mondo ngima omed bedone matek Central kocha, nikech Victor, mogik gima litie ne jasiasa, onge gima litie ne jasiasa moro amora ka in senior tiyudo ka juniors gi ochayi. Imiya paro kaka Murkomen nye loso e nyasi manoyude kod governor ma Nyeri County, Mutahi Kahiga. Yes. Ma bende Kahiga nyo wuoyo, kendo king'iyo nyo owuok tir kosiemo jatend migawo mar lweny Aden Duale e weche mag ndege gi. Kahiga nyo owachone ni ndege go ok mar minu. Iwinjo owacho gi dho Kikuyu kaeto Omiya ochako paro duogo loko. Omiya paro dhok mane Duale nowacho ndalo moko na Bas. Narok bende. Ni ndege Hii sio ya hii pesa sio nini yako. Sio ya huyu. To nineno ka Kahiga nyo wacho gicha mowache kidwa ng'e ni jasiasa en intentional, to wache gi dho Kikuyu mochako duogo loke gi dho Kiswahili kokone ni neno ndekego bende ok mar ang'o, ok ing'e ni gi dholuo bet luongore maber. Nikech gavana ma Nyeri ne loso gi oganda ma jogo. Wawinjo anena Kahiga gi Murkomen kaluwore koda weche mag pi maneno ka gima onjawore kod siasa ma medo gajo jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Deputy President wetu ambaye anatoka hili eneo letu la Mount Kenya ndiye chairman wa IBEC, the Intergovernmental Budgetary and Economic Council. Peleka kwa IBEC chini ya Deputy President, mtengeneze sheria, ikuwe sheria, tugawe pesa vile tunataka zigawiwe. Wakati tunapozungumza juu ya unity of the mountain, kuna watu ambao wamekimbilia kimbia kwa rais kumwambia Gachagua anataka kutoa Wakikuyu kwake apeleke sijui wapi. Mau ni maheni. We do not want unity of the mountain to take the community away from the president. Wewe gavana umeniangusha. Wewe ndio mzee wetu wa sehemu hii. Wewe ndio nguzo na macho ya kuhakikisha kwamba wanasiasa ndogo ndogo wakiongea mambo yenye imepita kiasi, wewe ndio unapuliza, unamwambia mimi ni mzee, wacha nipunguze. Lakini kwa Kenya mzima na kwa hii milima, wewe ndio unaweka petroli na kuongeza mafuta iende isonge mbele. Ing'e ni mi video no mondo ibed gi ng'eyo, mondo kik ang' iwach awacha ni kaka wanene wawacha awacha. Ooyo. Moses Kuria noloso kama. Our determination kufukuza ukabila ni hii county ya Nakuru. If there is one place mtu hawezi kutuletea ujinga ya ukabila ni hii Nakuru County. Because we have paid the price. Because we have seen it only too often. Ne wagombo bende tugo mar jatend piny Kenya William Ruto ka ne oloso e wechego duto nyakono Mwajwang'. Wabro miyi ka oseikore, wabro miyi. Nitie wach moro matin midwa ni med kapok wawinjo kaka jatend piny noloso e wechegi. Sama ineno gigi timore ma William Ruto ochomo Rigathi Gachagua kama, wiyi kik wil ni Raila bende sudo machiegni kendo giloso e weche mag AU ka. Koro gigi bende keto Rigathi Gachagua kama tek. Nikech ing'e ni William Ruto nigi ji ariyo, nitiere kaka Rigathi Gachagua ncha no ok, mano jalupne ni koni. Koro gimachielo ma bende medo hinyo Rigathi Gachagua en tudruok, bedo ni nitiere tudruok makare e kind Raila Odinga, kata bedo ni ok giyware kaka nyocha giyware cha, miyo nyise ni ponono kodhi marach to kata mana bwana mineno koro ineno wawacho weche mag AU ni bende ni kae. Koro mano complicate gik moko ne Rigathi Gachagua. To aparo ni kama gini ogikeni, Victor, en ywaruok mosedhi mabor. Okay. Ken, kapok abiro iri, nikech gigi nyaka waketgi e keregi mowinjore into context mondo japiny obed gi ng'eyo. Ate manyo dholuo. Mura. Muktadha. E muktadha. Mi aparo Mr. Midenyo, japuonjna mar Kiswahili, Walenisi. Jatend piny Kenya to noloso nade e wechegi? Tusichangie maneno ambayo haina maana, inagawanya ina, ina, inagawanya watu. Najua sisi Kikuyu yetu ni kidogo, tuko na vocabulary, tunajua Mwathani agocwo, Moriega, Ngai no mwega hapo, si ndio? Sasa tunang'ang'ana hapo. Sasa msiturudishe nyuma tena, tutafute dictionary, kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena. Tumesikia hiyo ingine inaitwa tugunia. Sasa hiyo ingine sasa, jameni, siwacha tu tuzoee hii ya Mwathani agocwo na tuendelee mbele. The unity we call for is not against anybody, it's unity of purpose, so that people have unique challenges and peculiar interests that are specific to themselves, so that once they do that, we have one united country. Leaders here, let us be united, let us be peaceful, let us not talk at each other. We have a job to do. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tusitenganishe wananchi, tusiwabague, tuwaunganishe ndio Kenya iweze kusonga mbele. I am pleading with you, my fellow leaders. Let us work together for the unity of this great blessed nation called Kenya. Ken, nyadi mang'eny Rigathi Gachagua osebedo ka loso gi dhogi mar Kikuyu. Kanyo chien e gwenge mag iluongo nang'o? Laikipia. Noloso gi oganda gi dhogi. Gavana ma Nyeri County bende nyoro nyoloso gi dhogi. Kata kamano wan gi hawi ni nitie joloko ma bende loko ni nowacho weche gi nang'o. Iwinjo kanyo ka ja President William Ruto bende kaloso ni kik uketwa kod dho Kikuyu moko ma ok wang'iyogo. Apano Owuoyo, President wuoyo ne ng'a? O address ng'a kanyo? Nyoro gotieno ne wago mbaka koro kwaseng'ado sigana gi mwaseloso koro wabedo gi Walter Nyambaka gi George Bati gi Lydia Okeyo koro waporo wach ni to kech wate wajofwambo. Emomiyo wane kaka wanene ka. Kech wane jonabi ma makoro siasa ni. Penjo mane wapenjore kacha ni dibed ni jogi nyalo wuoyo kama ma gichal joma gwere to gikone giduogo kanyakla. To duoko mane wawuok go kacha cha kaluwore gi nonro magwa ni ooyo jogi osekethore. Kendo ang'e ni mbaka machielo wanyalo biro go bang'e ni kia William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua winjore no onge. De bed ni mano nyalore dine ok gino ok owuok e lela mondo mi wane ni koro jogi nyalo gwere nyaka e kiwango mane gichopo nyoro cha. Apani nyoro to nodhi ahinya. Mokwongo Rigathi Gachagua jalup jatend piny apani wiye nowil nokosomo gima notimore e sirikal mokalo. Kane jalup jatend piny William Ruto ne otemo ka gima dwa ni mondo en bende winje duonde e sirikal nikech katiba omiye oyange kaka jalup jatend piny. To gima nie paro en ni dibed ni samoro katiba omiye teko ma dirom gi mar jatend piny. To mano duoko en ni ooyo, jatend piny bedo mana ng'ato achiel. Koro apani wiye nowil mane ok oneno gima ne Uhuru Kenyatta otimo kane jalupne chal ka gima koro dwa ni mondo mi okarre kode e sirikal. Ko en bende chal ka gima ne okelo tiende to kobuoge matin to waneno dhengruok moro be ka koro wuok e mar ywagruok be kanyakla. Tineno ka gikone jogi be koro ng'iyo ni ang'ane kaka wanene ni dibed ni samoro onyalo chako bedo kod riekni mamoko mag dhi loso mbi mare moro maduong'. Koro wamiene kod chilo mar jago manyayo akwede mag dhoudi. Kendo giwirego. Kendo koro chilo no chal ka gima chako neno. Kendo nineno ka koro e pap mane girade nyoro paw lamo. Mokwongo chencha ne gilamo alama maber mar muolruok to pod niwinjo ka weche moko ne kirore ei ngeche. To nyoro cha to nokalo ngero nikech iwinjo e nyasi ma jatend piny nitie obedo piny jotelo ma gin jotend migepe kaachiel kod jood bura motene Loso ka kwedo josiasa machal ka gima koro owuok oko ni dwa ni mondo mi oriw oganda jomasawa kanyakla to kindego iti, gitiyo koda thuolono mar kal chal ka gima koro giketo jomasawa bedo tenge gi jokenya mamoko. Ineno ka Moses Kuria loso kosiemo jalup jatend piny macha ng'eni nosiemo jalup jatend piny achiel kachiel. Nowuoyo ne deputy president. Ne ok wanyal yie gi timbe mag biro kod dhok moko kata weche moko madibed ni nyalo miyo ogandawa koro bedo ka gima gin oketgi tenge gi jomamoko. Koro kawe momien kuome wach mar ni en jak mowuok mar mana tuoto jomasawa mondo obed komachielo ka jokenya mamoko ni komachielo. Jatend piny owuon iwinjo ka wacho kanyo kotiyo kata gi dhok mawacho ni nitiere kweth moko ma koro awinjo koro sani chuogore mag kod nying moko ma machienglo chienglo. Temo penjo ni yawa dak wabed mana bedo kod nying achiel mar ni Mirebe to aya ose ose. Ang'o omiyo koro wachak wachuoge koda ka nying moko ma dibed ni nyalo biro keto pogruok e kind oganda. Koro nyisi ni sama ne Moses Kuria loso gi Lange, ne jatend piny owuon kama obede piny cha ong'eyo ni tich momigi mondo mi gitim gitimo. Nikech de bed ni jatend piny ok ong'eyo ni joge owinjore bed ni loso marach kuom jalupne, to dine ok giloso nikech macha ng'e ni koro jatendgi. Sama oyieri kaka jatend migawo, mondo obed kata mana teko mar wacho wach e mbele jatend piny. Ok en gima yot. Koro mondo Moses Kuria losi bila cha ka Uhuru Kenyatta obedo piny, ame William, sorry, William Ruto obedo piny, to nyisi ni William Ruto owuon osemiye thuolo mar timo kamano. Nikech chir cha ok dichok achoka miwach. Ok dichok chir cha miwuo mana kaka ne Moses Kuria oloso cha. Ne wang'ade mana matin, ne orabora. Jalup jatend piny bende ka chung' to chal ka gima koro en ochalo ka gima koro odok korka kore, otemo lero ni aa, an to mara ok ni adani mondo apog oganda jomasawa kata keto pogruok. En mana niya, owinjore bed ni ikuongi iloso odi mondi muwinjru ei odi ka ma jou siri lwedo, eka jooko bende nyalo ng'iyo ni kare in ng'ama nyalo kelo achiel mar oganda. Koro odhi okete kamano, mak mana ni chilo cha to osemienego. Koro apani jogi odhi mochalo ka gima giketo jalup jatend piny e thuolo moro ma koro inene ka gir anyiera moro minyalo nyier. Nikech okawe kaka jago madibed ni samoro tiyo kod thuolo mare mar mondo mi okel pogruok e oganda jomasawa gi kweth mamoko. Kaeto Ken be kimede gi kanyo, tiyudo ka narrative ni yot ne jok ma ok dwar Rigathi Gachagua mondo owach ni en ng'at ma chalo ng'ama dwa pogo banda, nikech king'iyo tiyudo ka duonde be rach ga pile. Koro bedo ni duonde rach, ing'e ni kiyudo ng'ama Osemiye nying duonde- marach. Ochako miye nying marach. Koro bedo ni duonde rach ga, nikech king'iyo kata kaka osebet koloso chien kacha. Ojaba wach. Ojaba wach nikech kata jofwambo ineno ka yande oyawo godo lweny kacha noba wach. Koro miyo jofwambo bende ochako yudo thuolo ma bende gin bende ginyalo medo ndeng'o go mafuta e gini, to mach liel. Wach pod mari Ken. Koro iwinjo ka koro sani gichalo ka joma koro gilony e duk mondo mi onen ka ng'at moro ma tichne en tich pogo oganda. Koro kanyo to nyaka to koro onen mariek. To ka do rieke mogik to samoro do chako loko kwande. Nikech ing'e ni ka William Ruto notiyo kod kido mar siasa ma kamano mane oyudo telo. Ng'ama chielo ok bi tiyo kod kido ma kamano ma yudo telo ka entie. Nikech oseng'eyo ni mane ujanja mane otiyo godo e kinde cha. Koro sani to jalup jatend piny ma Rigathi Gachagua ok nyal biro tiyo gi mano moyud kom. Koro en nyaka ochak olok mana rieko, moti gi rieko machielo ma samoro pok ng'ama chielo notiyo godo. Koro mano en gima chielo ma nyaka to kweth mare koro kweth mare ng'i. Kwadok e wach mar wach motenore kod ndeke, nikech ang'e ni mano pod rwako mana e siasa chielo nogo. Inyalo paro ni bang' tho mar General Francis Ogolla, ne wabedo kod ng'ur ma kagi kacha jopiny loso, jotelo loso, ning'iyo ni yawa to koro kata mana ndeke mag jolweny gi, achiel adek moko mane iwacho ni dibed ni samoro nodhi gi ndege mane ok owinjore bed nodhigo, mak mana gin weche ma pod inono. To bang' kanyo naneno ka gima chik ni chako gima koro idwa ridi ni koro josiasa kik bed ka tiyo gi ndeke mag jolweny. Dibed ni ne onge siasa, paro mar siasa ei chik ma kamano. To mak mana ni ng'ama ne kawe mokwongo, ka nosegol chik ni jalup jatend piny, koro kik ng'ato ang'ata ti kod ndege mar jolweny. Koro dibed ni ka nodhi penjo ni to ere ndege ma koro adhigo e nyasi ma Bomet, to ng'isi ni mar jolweny cha, to koro onge kaka inyalo tiyo godo nikech koro chik osewacho. Samoro be noseng'ise kata mana ni chik osewacho, to mak mana ni koro en be nyaka oyud thuolo ma koro dodhengrego mondo mi ogo siasa mare madok korka kore. To nyaka owuog oko gi wachno. To mak mana ni mano tenge. Sama idwa temo kelo wich tiduong' kaka ne Fred wacho ni duong'i cha, magi gin yore minyalo tii godo mokwongo. Koro wach mar ndege ka ang'e ni siasa ma pod dhi gore ahinya kata mana ei juma ni jo wabunge moteno Gachagua kaachiel kod jotelo mamoko biro bedo ka loso ahinya wach ndege ni. To mak mana ni owinjore bed ni weche modok korka arita to kaachiel kod chenro mag wuoth mag jotelo machalo manie rang'iny mar jalup jatend piny ok owinjore bed ni sani ochako go kwan ma kama nikech gimoro kidek timore machak wacho ni o jatend piny ema no otamore ni koro kik chiw thuolo makare ne apis mar jalup jatend piny mondo mi oyud wuoth motegno kata arita motegno. Koro apani apis mar Gachagua nitiere kod ting' nikech macha en apis moketi nitie jomochung' ne ng'iyo ni Gachagua onego bed ni wuok sa adi to odhi karang'o to otiyo gi ndege mane kata nyamburko mane. Koro gin nyaka gikaw akawa ting' mar neno ni chenro mage to dhi nyime nikech ing'e ni kata mana budget pod ibiro gol agola mak mana ni apis mar jatend piny nyalo nduso budget kaluwore kod kaka chal chal. To mak mana ni chenro to nyaka to bed ni nitiere kaka oketi. Koro apis mar to nyaka dhi nyime gi tich ma kik rwak siasa e chenro mag wuoth ma kama ni koro ka ang' helicopter moro monego bed ni odhi godo lewo koro igoye koko nikech koro kinyne inyalo kawe ni en siasa ma kata samoro siasa ne onge iye. Koro chenro mano mar wuodhe ma kamano siasa nyalo bedo e iye to mak mana ni ngima jalup jatend piny be en mana ngima ma jo Kenya okawo kod pek mana ka ngima mar jatend piny. Koro kik gikaw siasa girwak e iye matut ma samoro kidek tamo jo Kenya ng'eyo kuma adieri mar wach nitiere kotenore kod chenro mage mag wuoth. Nyicha ineno ka nitie deko kata manobedo e midhiero manobedo e kinde manodhi e nyasi mar Madaraka cha. Ni koro ndege ok nyal yudore koro idhi kodesa machielo. Ang'o omiyo ni to nyaka dakika mogik no koka idhi kodesa. Dibed ni samoro en bende nodwa ni mondo oriti nyaka dakika weche onywandre mondo oyude gima onyalo go godo siasa. Nikech en juma achiel pod odong' ji dhi Bungoma. Ni Bungoma wadhi e juma manyien ndege nitie ni ndege to pok wayudo kara manyuru plan B. Kata mana William Ruto kane dhi Amerka ne ka ndege ok oyudore to nok oyudore noyudo plan B mar osiepe mane walose juma mokalo. Koro apani en mana ikruok mar apise to gi apisas mage. Kapok ochopo kama koro ang' nogoye siasa to ang'o manotime kapok kinde ochopo. Erokamano ahinya. Victor, ka ok iloko gino to nitie kama achiegni Ken, loke. nitie kama Ken nitie kama Ken weyo. Ing'e ni gini en gima itime intentional. En gima nitiere ng'ato madiyo Rigathi Gachagua. Mantiere ng'ama biyo Rigathi Gachagua. Nineno ka ng'ama biye ni e juma mokalo jumbe ariyo mokalo kineno ka Mutahi Kahiga ne wuoyo mano gavana ma Nyeri ne gitemo luongo nying ng'ama biye ni. To Rigathi Gachagua himself ka ne nitiere Uasin Gishu kocha jumbe ariyo mokalo noluongo jok moko kendo wacho ni nitiere jok moko machiegni gi ker. Niwinjo kowacho ni nitiere jok moko mantiere gi kizungu nowacho joma nigi proximity gi president machiegni gi president mabiye kendo keto ngimane tek keto ngima bedone matek. Koro giming'iyo ka enia to Rigathi Gachagua nigi options mane Victor? Nikech aparo ni nyaka wanyise jopiny ni to ang'o monyalo timo kaka William Ruto kata joma oteno William Ruto medo biye ni. En ang'o ma Rigathi Gachagua nyalo timo kama oyudore ni? Ken osewacho ni notimo makosa kuom temo turo dhoth kaka kuom temo turo dhoth gi mbinu mane William Ruto otiyo godo. Erokamano. Koro gima nyaka otim ka en weche ariyo. Either Rigathi Gachagua dhi wuok omany party ne ma komanyo party ne to tiende ni koro yawo lweny aching' gi William Ruto madhi diye properly kata oked ka en iye ka. Koro kedo ka iye ka en iye ka in ma is the most likely thing modhi timo. Tiende ni odhi bedo kae to frustrations machalo kamagi. Biro Mae medore. mana wach ndege, nitiere mamoko mabiro gik ma kata security mare, ibiro winjo nochako bedo withdrawn, ibiro winjo ka kata mana budget mare. Kata iduoko chien. Ochak duok budget mar chien, kata gik manyicha ni ineno imiyo min ode gi omenda manyicha ni imiye ma balanka. William Ruto biro chako duogo gigi chien. Koro kaka gimedo laro onget, ne kaka onget ni bende medo bedo matin. Awuoro wach mar onget kalara, miya paro ndalo mane ji ne ninde par nyakwar Mugajwang'. Sama koyo chucho, iywaye kori mondo in ema kori umri kode maber mokalo nyakwar Mugajwang'. Aparo ni dho Waguna nyalo kene the major undoing mar Riggy G en ni nodonjo e UDA ka en owuon ne onge gi party mare. Dobed gi party mare ni nobedo gi higher bargaining power. Kaeto wiye bende Moloyo. ochako wil ni there is only one president. Yes. Oparo ni en a co-president. Mbi mane William Ruto nigo mane okedo godo go Uhuru cha. Gigi pogore. Koro nyaka ung'e kik wiye wil ni noyiergi e presidency ka gin ji ariyo. Nikech ing'e ni Kimani chungo paro ne ni nyaka ing'e ni in e jakom mar IBEC. Sama idhiro wach mar one man one shilling one vote ni, in michuo kom mar IBEC makelo kanyakla governors 47 mugoye mbaka weche mag pok mar pesa madhi ne mwandu. Kubedo gi paro moro mar loso chik kokalo kuom COG through the Senate manyalo neno ni pok mar mwandu bende otimre e yo mowinjore. Ing'e ni mano chako duoko ne opira kendo. Ni neno ka gima bedo ni jakom mar IBEC no pod ok ikonyo godo paro misebedo kidhiro ne. Ok okonyi owacho ni wego koko e liel gi kanisni in gi tulsi minyalo tiyo godo. To kata mana Mondo king'iyo ifix gini. en jalup ogai mar UDA. Mar UDA. Gin gi jood bura. Yes. Onge ga ng'ama tame go kokom kowuok gi jatende to kokom gi jood bura to gigo mbaka to giwacho ni walose paro moro mar chik e udhir gi kocha. Okay. Kata ka CDF tipoge nang'o? Erokamano. Koro Weche ng'eny ka nyakwara Mano Mgajwang'u. wach- wato Unyalo konyo paro siasa. omiya paro oboke moro jumbe ma juma dwe mokalo. Yes. Nondiko ni nitie duond bura moro machielo ma gavana ma Nyeri County ne ogilo ne jofwambo mag oboke moro. Duond bura mar TND. Ma bende Iwinjo iteno wache? kod iwacho wachne. Kiwinjo iwache? Yes. Kata mar Kenya samoro nyalo tiyo. Ikoni ma waneno Limuru ni ok en ang'weng'o mokwako gode ma Kenya, en mach emomoki. Mach omoki. Onge wach Gino nyakwara nitie. Mgajwang'. Nyakwara Mogi mopogore kod mano, mago siasa mar piny. Kendo wageno neno lweny putu e kinde ma bende koro Finance Bill 2024 ibiro pedhe bunge mar piny Kenya nikech jood bura ma oungo lwedo jalup jatend piny Kenya neno ka gima oke kod Finance Bill 2024. Kata kamano, mopogore kod mano, budget mar hik manyonge manyien ichano som tarik 13 mano chieng' tich ang'wen jumani kod jatend migawo mochung' ne weche mag pesa Profesa Njuguna Ndung'u. Budget no nengone romo trilion 4.2 ema ni malo mokalo e sigana mar piny Kenya. Nyakwar Mgajwang' en gima oganda jo Kenya korito gi siso biro neno ni counties mekwa dhi yudo adi to national government dhi dong' gi pesa adi to migepe mopogore opogore mag sirikal dhi yudo pok mar pesa maromo nade. Chik mar piny Kenya wacho ni jatend migawo ka pok wadonjo e hik manyonge manyien nyaka som gima iluongo ni budget policy statement. Chon cha ne iluonge ni budget. To tinde osomo gima iluongo ni budget policy statement manyiso okenge ma piny owacho dwa goyo e weche mag rito piny Kenya ni kuom higa achiel mabiro. Apa ni isego wang'i gima bunge notimo juma mokalo chien kod mbaka mosebedo ka gore e okenge mag loso budget ma hik manyonge manyien ni Fred. Inyalo wacho ang'o? Aparo ni Victor wasego mbaka ni malach to kendo kata mana juma mokalo bende aparo ni stations mag RMS nja notimo tim maber ka nineno ne wan gi the big question kacha mane omiyo kelo experts mopogore opogore nikech ing'eyo ni mana kaka iwacho ni kinde machon ni biro tisomo budget odiochieng' achiel mak mana ni bang' katiba manyien gini en process machakore ma ka budget ma isomo ni orumo to budget machielo osemachakore kamano koro iyudo ka gini kelo proposals mopogore opogore maka gik dwe mar 12 higani to kendo budget ma 2025 2026 osemana chiek koro en mbaka magore mobi nyaka kama ogikeni omiyo fuon gi gik mang'eny aparo ni gin gik ma wasewachie mathoth kae gima wanyalo wacho en kaluwore gi ni to kech nitie achiel gik mancha ne waseluwo omenda madhi dhi ne county ing'eyo ni kacha sani koro gimede ochopo milion ochopo bilion 40 gi nukta gi 400 400 gi wiye. Yes, gi 400 gi wiye. Ma ineno ka ywaruok nyicha nitiere kacha to gidhi gimedo omenda madhi e counties ni to gi mamoko. Mak mana ni penjo mapenjore en ni implications ma gini dhi bedo godo nikech Victor kata king'iyo no omedgi kama e omenda madhi e counties tiyudo ni deko margi nyalo bedo no kata gikete mana bilion 450 kata kama gikete lakini gideko kapod ok gichopo. Ka waloso kuom omenda mag sikul Victor sama ichwalogie nikech ibiro yudo ka sani skul nie tam mar ariyo tiyudo ka sirikal pod ok otieko chwalo omenda mar capitation mar tam mokwongo ineno koro kata mana omenda mag counties gi iyudo ka sama gibiro to weche mag pending bill ka osebedo mathoth momenda gi sama onego bed ni gichopo nikech nitiere keto budget to gi timely disbursement mag budget budget go ginyalo bedo anyalo nyisi ni Victor miyi pesa ma kama lakini abiro deko miyudo ka thoth seche mang'eny idenyo koro pesa ni kabiro tiyudo ka ni iseolo gope moko kata county oseolo gope moko jotije piny owacho bende oseolo gope moko miyudo komenda nigi kama onego bed ni okonyogi dhi betie matek to machielo ma bende chak tenore gi weche gi Victor En ni weche mag public participation ma wabedo godo nikech ing'eyo ni sa ok nyal romowa mondo mi wakol gigi te to nitiere mbaka ma nyocha nosegore king'iyo proposals moko mantiere e budget ni machalo kaka nyocha ne med keto 16% VAT ne boflo ma bende nineno ka mbaka osegore ni nyalo dhi medo nengo makati dhi malo. E wi mano kendo ichako iyudo ka nitiere gima ne samoro bende ji chich ni nyalo medo nyalo miyo nengo wuoth dhi malo mano 2.5% ma ineno ka piny owacho keto ni ng'at moro amora man gi gari man gi nyamburko pacho ka biro chulo higa ka higa 2.5% mano osuru michulo ne gachi beda beda ni in gi gari no kende. To king'iyo proposal mane owuok korka jok mochung' ne weche mag insurance pacho ka ne wacho ni mae dhi miyo thoth ji mang'eny biro weyo weche mag insurance ahinya kotenore gi weche mag comprehensive insurance. Koro gidhi dhi e third party ma samoro ok nyal konyo weg gechegi. Mar ariyo kichako iyudo ka tenore gi mae to jo, ne, jo weg matatu bende wacho ni gima kamae kodhi otimore to ing'e ni gin bende nengo wuoth biro dhi malo kata mana loche ma bende samoro ting'o mwandu pacho kae. Koro magi gin mbekni mane gore. Penjruok mantiere bang' public participation ma bende chuo chieng' kawuono ni kaeto bang'e committee cha dhi bet mondo mi gindik report margi. Nikech Senate bende nigi special session. Yes. Kawuono. Kawuono. Kaeto bang'e gibiro chwalo lipodni kama koro japiny nitiere nikech mbekni osegore kama koro japiny nitiere Victor ma koro wapenjo ni to sama idhi chwal gini e od bura ni bende nitiere possibility kata nitiere gimoro ni piny owacho mar Ruto nyalo winjo ywak jopiny ni iwinjo ka kanisni bende ywak ni divai ma bende ok gimadh ni gimer iwinjo ka Ole Sapit bende gilange gi dinde mamoko wacho ni nyaka divai ma ng'ato ok modh no yie bende omed nengone nyaka sacrament nyaka sacrament makati ma sacrament ma bende imila mila mondo mi weche mag dino ochop kare bende omed nengone. Koro penji ni to ng'at mane mane okelo paroni dipo ni giyudo ka divai ni gi sacrament ni jotiye ahinya nikech piny owacho dwaro kuonde ma ginyalo time ang'o. Victor inyiero to jodolo lemo. Nyalo gine nyalo medo nyalo dhi miyo gini bedo matek. Koro komachielo ipenjori gima wadwa neno nikech Ken biro koni ni e public participation mane otimore malach higa mokalo gima notimie onge kata mana mae mane otimore ni bende gima idhi timie onge. Aparo ni jood bura ma samoro inyalo biro penja ni to bende jood bura nyalo dhi e temo kata e lokruok matin. Anyalo nyisi ni Victor mano gima ok dhi timore nikech jood bura rita rita gini mondo mi gikale nikech kendo gidhi kale kaka en. President be nyowacho nyoro ni gini nyaka okal akala kaka en. Yes, gidhi kale kaka en. Onge jaod bura to ka nyocha ineno Opiyo Wandayi ok ema nyocha ne gin ga Amerka cha ma king'iyo picha cha to bwana cha nyo gibudho godo ma tiende ni macha jatend kweth mar jakom ka nopenj penjo ni to ere gima Azimio dhi timo e od bura tiwinjo kowacho ni od bura nigi te nigi tende matiende otelnegi amina jo Azimio kata kweth mar ginene kweth mar minority nigi jotendgi motelnegi Opiyo Wanda otelnegi Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi nyaka sani kopogore gi bedo ni nyocha ne owuotho gi jatend piny kocha mineno ka gibedie ndege gi gik mamoko gi. Gima wadwaro wacho ni kae ma mondo ing'e ma kwaduoge kaka wanene ka juma manyien tidhi yudo ni onge gima od bura dhi timie e lipodno kata achiel. Gicha dhi kalo kaka en madeko gi adeka gi na achiel gino kata mana kawuono to de gisekalo gino gitiekre godo William Ruto dhi. Pek madhi bedo e weche makoro japiny dhi yudo mbele ka walose ma aparo ni ywak mane nitie do betie maber ka sirkand ni de ging'iyo ni kata odoko ni piny owacho to dwaro ushuru mondo mi gitago piny kama, lakini kuonde manyalo bedo ni mule raia ma gin gik ma oselosi kaka kuonde machalo makati kuonde machalo Victor oro pesa. Ing'e ni ka oro pesa e simbi sani mano ok en income. Mano ok en yuto. Tax, mano ok en yuto. Tax onego bed ni bede yuto modonjo. Erokamano ahinya. Koro ka mano ichak igo wiye, to samoro migo wiye piny owacho ni to ok en yuto. Magi gin gik madhi miyo dhano koro chako kano pesa e bwo mattress kaka ji ne kano chon. Chon. Erokamano. Ken, wan gi weche ariyo ka. Budget mar hik manyien 2024 2025. Wan kod fuok maromo bilion 700. King'iyo budget policy statement. Lieko kamano ka bende bro chuno ni fuok manitiere no nyaka ole aola. Piny owacho biro gi finance bill ma bende en tool madhi konyo sirikal tayo sirikal kata tayo budget ma hik manyonge manyien ni. Ma bende jo Kenya bende ywak gi migepe mopogore opogore ywak. Wane akirikiki ka. Wanakre keke to kaka jofwambo gima waseneno kata kinde mokalo mana ka winjo Fred nowacho e kinde mokalo ni wan gi jatend piny ma biro muome gagoko kata obedo ni samoro ji nyalo ting'o badgi mago firimbi niya dibed ni kanyo diyo ji ahinya to jatend piny mantie sani apani oramo ni nyaka to gigo dhi mak ka gin no mak mana ni kuonde marach nitiere to nyaka jopiny go e koko nyaka jofwambo bende mulie. Inyalo paro juma mokalo ka nyicha ne wabago twak mana ka Fred osewacho. Nyicha ne watemo mondo mi jolony bende okonye jopiny ng'eyo kod ng'eyo bedo kod ng'eyo matut. Ing'e ni kinde mokalo ne ji ok ong'e kata ni budget ni en ang'o. Inyalo paro kinde mane jatend migawo mochung' ne chenro mag omenda ne wuotho kod briefcase. Briefcase ne en gima nomi luor ahinya nikech kowuok kode e apis mare Harambee Avenue kacha kochomo kode kuchocho to irite ma ji pangore malich nikech gima nie iye kanyo ne ji okia. Kochopo kacha cha to en mana chako somo. Ji te ne chiko itgi nikech gima isomo no gima wendo. Isomo budget kaeto iwacho ni to en yo mane mibiro lo godo budget no. Sani wadhi bedo kod budget ma e katiba manyien ni jopiny nitiere kod duol. Gisebedo ka giluwe kendo gisebedo ka giwinjo ni to en ang'o miwacho. Kata bed ni samoro ok dwa ti kod pachgi no, kata ok ti kod pachgi no, to giluwe. Jofwambo miyogi, gin bende ginyalo yudo achiel kachiel kokalo e mbui, bende ginyalo yudo achiel kachiel kokalo kuom jogo ma bende ochung' ne kaka jood bura kaachiel kod jotelo mamoko. Budget wa mar trilion 4 ni dhi bedo budget maduong' e historia mar Kenya. Inyalo paro ni budget mokalo mar trilion 3.75 en mano mane wawacho ni duong' e kinde no. Sani ma dhi bedo maduong' ahinya. Jomoko mantiere kod dhok mar uchumi kata weche mag budget biro wacho ni wanyalo wacho ni en over ambitious. Yani watemo nyono kama dibed ni tut mokalo ma samoro dibed ni wuok nyalo bedo matek. To bedo ni budget ni koro duong' e kimo maduong' go ni nikech nyaka to bed mana maduong' kaluwore kod dwaro manitiere sani. Sekta machalo mar somo sani dwaro omenda mathoth, sekta mar arita, sekta mar teko kata energy, sekta mar thieth kod mamoko go. Koro nyaka to iyudo ka budget nyaka dhi malo e yo ma kama. Gima pek kama pek nitiere ni to en yo mane midhi lo godo budget ni. Nikech Kenya kuom thuolo malach ing'iyo ni migawo mochung' ne chenro mag omenda keto ga geno mare ni choko mar Kenya nyalo biro bedo maber ni e hik omenda ni wageno mar choko omenda maromo kama. Kaeto modong' ni wanyalo holo maka gi kacha. To gikone iduogo iyudo ka kata mana choko no ok ochopo e rang'iny cha. Rem ne bedo korka weche mag choko. Jatend piny cha ne osewacho ni en owuon mahino mare neno ni Kenya obedo kod nyalo mar neno ni koro budget margi inyalo lo pek mare kokalo kuom omenda mawuok e osuru ma pacho ka. Matiende ni jo Kenya ok bi bedo kod geno, ok gibi keto geno margi ahinya kuom omenda miholo e pinje maoko. Gima duong' ni wantiere kod weche ma wakedo godo ka. Wan ei choko e kinde ma bende mibadhi pod nitie. King'iyo report mane ogol kod manyicha ne ogol kod janon buge omenda kata jaga budget ma pacho kaendi. Nyicha ne wacho ni nitiere koda ka ng'ikruok pod nitiere weche mag choko mag osuru kata mana e counties ma kaluo kucho. Koro nyisi ni weche mag choko ka pod wan e kod pek. Nikech ng'eni kowacho wach mar choko mar osuru ni, gima jopiny ywak kata mana e paro mar chik mar omenda ma dhi bedo godo mowinjore bed ni ibiro tudi kod budget ni, en ni ichoko ga osuru ni to ok wane kuma osuru ochomo. Koro wantiere kod weche mang'eny, ang'e ni saye matin omiyo akikogi. Wantiere kod weche mathoth. Wan kod budget ma kore lach ma en trilion 4. Wantiere kod ni rem, budget no nitiere kod rem. Jatend piny ng'iyo ni pek mar budget ni owinjore bed ni iyieye kuom Kenya owuon. Matiende ni iyieye kuom osuru. Matin modong' owinjore bed ni holo. Holo nyalo wuok e pinje maoko, holo nyalo wuok e migepe mantiere pacho ka, nyalo wuok e kembe mantiere pacho ka, to kata mana bengi mopogore opogore mantiere pacho ka. Koro holo pod nyalo timore. To mak mana ni be wanyalo yudore kamoro ma inyalo kal paro mar chik, moko keto osuru manyalo hinyo jopiny, to choko pod sirikal choko, to yore moket mag choko ka en yo ma jo Kenya duto sole osuru, ma ok hiny osuru, ma ok hiny gima gitiyo godo achiel kachiel. To pod wang'iyo ni osuru nyalo chopo e rang'iny kata kiwango moketi mondo mi ochopi e hik omenda no. Mondo mi kapo ni matin madong' cha en mana holo ka en holo mana matin, ma ok chak duok oganda jo Kenya e kimo ma koro sani jo Kenya yudore kama ing'ado osuru mathoth, gope pod nitiere mathoth oko. E hik omenda ka hik omenda, budget medore, paro mag chik mag omenda mabiro gin mana mamedo mana osuru, Osuru. ma higa ka higa. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' biro chunowa ni waweye gi kanyo nikech sa aneno ka sa oseromo ang'wen mar okinyi ma kawuono. Mbaka wa bende oromo aroma gi sani but mbaka oromo biro bang' kinde manok kende. Wiyi kik wil Nyakwar Mgajwang' ni chieng' tich ang'wen jatend migawo mochung' ne weche mag pesa biro somo ne oganda jo Kenya budget policy statement mar hik manyonge manyien ma bende biro diero okenge ma piny owacho ma Kenya Kwanza ma dhi doko budget mar rie sirikal mar Kenya Kwanza nyaka jatend piny Kenya Uhuru Kenya ma, sorry William Ruto ne cham muma tarik 13 mar dwe mar ochiko higa mar 2022 Nyakwar Mgajwang'. Walore jomadongo, wasewacho weche mang'eny mokalo. Nang'e nikech ang'eyo ni Ramogi FM gi Ramogi TV wabiro bedo gi jolony mopogore opogore. Wabende biro temo konyowa kengo matindo tindo gima budget policy statement nigo e sectors mopogore opogore. To ywak gi nduru mag jo sector mopogore opogore, ber Kenya Manufacturers Association, Kenya Bankers Association, gi ji mopogore opogore wach mar Finance Bill 2024 ni en gima bende pod wabiro goyo mbaka Nyakwar Mgajwang'. Wach mari mogik. Victor, bang' kanyo aseduogo nitiere kaka nyo wabayo e kor gweng' kama nyo warome gi otho to nitie gima achiel kuom weche sama nyo lalore gi jopiny to mm. Kamoro nitiere kaka jopiny pod ok ong'eyo nitie joma puoyo kendo winjo kaka wanene e yo makare to jomoko pod paro ni kamoro nitiere pach ng'ato monego bed ni wabedo godo. Iyudo ka samoro wacho ni eh, Victor kata Fred kawuono ti ber lakini seche moko aneno ka idwa wuoyo kuom duond party wa ahinya. Iwinjo? Idwa soko party ahinya kata idwa timo kamae. Gima paro nyaka waler ne jopiny ni sama wabedo kae wan kaka jofwambo. Sama wabedo kae wan ok wang'eyo UDA ok wang'eyo ODM. Ka sama wadwaro jo ODM to wan gi chenro miluongo ni ratil. To bende wang'eyo chairman mag party gi. Waluongo gi to gi chenro mowinjore. Koro ka sama wan kae to samoro kata kaka kawuono kaka wanene ok onene kaka in bende inene. To ng'e ni wan to wanene kaka jofwambo in bende oyieni nene kaka inene. Mano momiyo iluonge ni kaka wanene. Kaka wanene. Yes. To mogik en ni aora kata bor machalo nade. Wiye ok wil gi kuma oaye. Ken. Nyadhi mar Kenya nyalo duono kapo ni Kenya ok okawo okang' mar loko dhoch mondo kik gima notimore gi Kodira mane waneno cha chak timre. Wabedo kamoro gi Fred Ogweno, waneno opira mar Harambee Stars kod Burundi. Pap mawendo to ndik ni Kenya ni pacho. Kendo FIFA ong'e ni Kenya gocho pacho. To pap to kwa, to king'iyo pap mokwa, ok apar ni rang'iny ma owinjore bed ni loyo Kenya mani koro Kenya ok nyal bedo kod pap maromo kamacha. Ng'eni macha pap ma kata mana samoro owinjore bed ni kata mana secondary school moro ma pacho ka nyalo bedo kod nyalo nikech pinje machalo Burundi gini pod nitiere chien mar Kenya ok ni wachayo kata wayanyo to mak mana ni Kenya oloke jachien marachno odhi mabor mondo mi kik wabede kama wanyalo bede ni koro Harambee Stars mowinjore bed ni ne goche pap ma nyadhi ma Kenya ka ma lum berie ma mopie maber to gilo ng'ato koro Kenya dhi gocho e piny machielo kendo gia gi wich kuot machal gi mana giago cha. Mak mana ni mamodhi mane giwuok go pod wachiwo puoch gi pak nikech ne gin e piny ma samoro ok ging'iyo godo. To en gima nyisowa ni nyaka wanon matut. Ok wang'eyo ni Rwanda ne lemo ka ng'iyo kanye ma koro gikone gisekadhowa kata kod king'iyo pewe ma gintiere godo mag adhula. Koro waleme uru ahinya mondo Kenya kik wit nyota mare. To joma samoro nitiere koda timbe moko majiendeke ma samoro nyalo miyo hawi marach lwar kuomwa ahinya mano ncha nitimore e kanisa cha. Bende waduoke uru timbe ma kamago piny nikech kuong' bende samoro jabiro, kuong' nyalo gore ne piny. Kidhi timo tim kamacha e kanisa to kuong' nyalo lwar ne piny. Kwang'iyo kata mana sigendni mag muma. Ang'eno bado kasi e iti kanyo to onge matek. Nowuod Rarieda. Erokamano maduong' ahinya kwar Mgajwang'. Kenya riwore gi pinje mamoko maromo 17 mag Afrika ma bende tugo oko mar pinjegi kaka weg pacho e tuke mag ng'ado otiko mar dhi e World Cup. Kenya ni e Group F. Kiny Kenya gocho kod Ivory Coast kata Cote d'Ivoire joloch mag tuke mag Africa Cup of Nations. Dhi bedo nade? Koso dhi bedo liech machielo kendo ne Kenya bang' wuok kamodhi gol 1-1 kod Burundi. Kocha maduong' mar Harambee Stars Ejin Firat kwayo jo Malawi ni owuog oko mondo osir owetegi ma gin jo Kenya e tugo ma kinyni. Dhi bedo nade? Nyakwar Mgajwang' en wach matek mokalo. Ang'e ni Cleophas Oluoch kaachiel kod Emmanuel Ochieng' gini, oh sorry, Ochieng' Emmanuel nyocha osego pore wachni ndi. To kata kamano wageno ni jatend migawo mochung' ne weche mag tuke mano Ababu Namwamba Tafik biro timo kinda mar loso Nyayo Stadium kaachiel kod Kasarani kaachiel kod Talanta Stadium ma iloso Nairobi kaendi. Wan mana gi geno. Koso dibed ni wanyalo geno lep nyakeno. Fred, sa orumo. Wachno nyaka wabwago e mbaka, wach mar adhula gi peweno. Chieng' moro Ochieng' Nyaka wabwago Emmanuel. e mbaka kaka wanene ka. Nyaka wago e mbaka matut. Ochieng' Emmanuel ng'e ni wuon gi Mochieng' no ndalo moko nolemonwa Kisumo. E kanisa mar Anglican Kisumo kacha. To lambe no ing'e ni pod apare nyaka kawuono nikech. Erokamano. Jaduong' maduong' ahinya. Erokamano ahinya. Wachwa orumo gi kawuono kaka wanene nyakwar Mgajwang'. Ang'e ni wasewuoyo landre. Kata kamano mbaka oromo biro bang' kinde manok. Kendo riti ma kawuono nyaka wuok tich manyien. Med mana keto Ramogi TV gi Ramogi FM to singo maduong' kawuono gi juma ni te. En ni wach mar budget policy statement mibiro som tarik 13 wiki kik wil mok ikete Ramogi FM gi Ramogi TV nikech wanabed kod jolony mopogore opogore mabiro konyo ng'eyo matut ni to hik manyonge manyien wadhi wuotho nade kaka Kenya ka. To wibe kik wil ni counties mekwa bende loso finance bills megi kod budgets magi. Kono bende nyakete maino mari kaka jago kura. Oriti ma kawuono, nyinga Victor Tino Juma. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa ariyo okinyi, kik bayi. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. It's a thing of beauty, so easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Wakelo ni mo mar del mar Sawa Milking Jelly mowuok Pwani Oil Products. Mo mar pien del mar Sawa Milking Jelly en mo maonge gima omedie kendo ober ahinya e rito pien del. En mo maleny ne ok yot, orito pien del kendo entie ei okebe molos maber mamiyi tich mayot seche ma igwele ka idwa tiyo kode. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Jua ligi yako. Usipost issues. Minchabikina na deku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Play responsibly. Mi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Stori gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini we? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima, kisa Kama mapenzi hapa hapo, ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita big daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye Viusasa. Hila, hila. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wach software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, eh? Ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngima twak mar rameny piny. Chik bai. Nyakwar Mgajong kamoro amora mintiere machiegni chenro mar mbaka oromo e kind thuolo mar saa achiel mabiro biro bedo kwa nono budget mano mar hik omenda mar higa mar 2024-2025 ma bende igeno ni jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka biro bedo ka somo chieng' tich ang'wen mano mar jumani ma bende biro bedo chieng' tarik 13 mano mar dwe mar auchiel higa mar 2024. Jumani mathoth wang'e ni osebedo ka timore Nyakwar Mgajwang', paro mopogore opogore mosebed ka ichwalo gi grube mopogore opogore norumo kanyo chieng' tich abich. Kata kamano ka in japiny to intiere buore Nairobi ka, bende odiochieng' ma kawuono in thuolo mano mar chopo e kar jot mar KICC mantiere buore Nairobi. Ka bende jopiny ibiro bed ka ichiwo negi thuolo mano mar chiwo paro kaluwore kod paro mar chik mano mar omenda. Ka bende odiochieng' ma kawuono e odiochieng' mogik ma bende jopiny ibiro bed ka ichiwo negi thuolo mano mar chiwo pachgi mano motenore kod paro mar chik mar omenda. Bende kapok ochopo chieng' tich ang'wen mano mar jumani kapok osom budget nyakwar Mgajwang', bende od bura mamalo ma pacho ka ibiro dwar mar mondo mi gikadh paro mar chik mar omenda. Koro odiochienge this kae nikech odiochieng' ma kiny bende aneno kanyo ka od bura mano mar Senate bende oluongo romo makende ne senators mano mar twak kotenore kod paro mano mar chik mar omenda. Koro penjo en ni committee mano mar od bura maduong' mochung' ne weche mag omenda gibiro bedo ka gibedo gi romo makende karang'o mano mar twakie kaluwore kod ywagruok mopogore opogore ma bende jopiny grube mopogore opogore osebedo ka chiwo kapok olok paro mar chik mar mondo mi obed chik kapok jatend migawo mochung' ne weche mag omenda osomo budget chieng' tich ang'wen. Omiyo kiny ma kawuono mage moko kuom weche ma bende wabiro bedo kwatwakie. Arwako pachi ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 23600 mbui magwa mag oganda moriwo Facebook, X kanyakla kod YouTube yudowa gi nying mano mar Ramogi TV. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' ayudo thuolo makende mano mar bedo gi CPA Evans Ogutu jalony e weche mag ochumi otudre kodwa e yor lony manyasani kowuok e kaunti mano ma Migori. Evans, amosi ni misawa machiegni jumani en mana weche mag budget ma bende jopiny biro bedo ka twakie. Erokamano Sharon, amoso nyikwa Ramogi noyawre uru kuonde duto muwinjowae. Sani wachako chenro mar, in fact watieko chenro mag omenda from chike mag omenda, the finance bill moketi to gi budget ma 2024-2025. En budget mane e kaka ochiw gi chik ni by around 30th April, National Treasury through the Cabinet Secretary responsible for finance tero budget e od bura. Monyiso ni first stage of budget nosetieko nikech budget nigi stages ang'wen. Mokwongo ne en weche mag formulation. Formulation itimo gi executive kotelne gi Cabinet Secretary responsible for finance magitero e od bura. Sani koro wan e chenro mar ariyo nikech mokwongo cha be nomi oganda thuolo mar public participation. En mani public participation mare to nokomeny ahinya kaka matimore sani. Sani koro wan e stage mar ariyo mar approval. Approval kani be nitie thuolo momi japiny mondo mi en be odhi ochwal pache e public participation ka nitie paro mopogore gi mane ochwal gi cabinet kata gi executive arm of government. Sani imiyowa thuolo kendo imiyowa thuolo mogik. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Evans. Mana ka nasenyiso jopiny ni juma ni dhi bedo juma modich. Nikech okwongo mondi wang'e ni paro kotenore kod paro mar chik mar omenda ibiro bed kiwinjo duond jopiny odiochieng' ma kawuono. Kiny nitiere kamiti makende mano mar od bura mar Senate ma bende biro bedo piny kaloso e wi finance bill kata mana paro mano mar chik mar omenda. Kopogore gi mano, ng'e ni kiny en chieng' tich ariyo wantiere gi chieng' tich adek. Penjo en ni kamiti mano mar od bura maduong' mano mochung' ne weche mag omenda gibiro bedo ka gibedo karang'o special sitting mano mar twak kaluwore kod bodhruok mopogore opogore ma bende jopiny gi grube mopogore opogore osebedo ka chiwo ne paro mar chik mano mar omenda ma higani kapok osom budget chieng' tich ang'wen. Erokamano ahinya. Timeline momiwa to chuok kabisa ma committee biro bedo piny ka koro kawo pach jopiny in terms of views mag public maginyalo incorporate finance bill ma gidhi kadho kaka od bura maduong'. But anto gi pacha en ni gisebedo ni gin gi committee clerks and the people responsible committees. Man kananene to aparo apara, akia ni ma gima timore, aparo apara ni gisebedo ka gi consolidate views mag jogi momiyo kata ka gidhi mbele ka gidhi e those subsector areas ma ji kawe public views to the clerical, the technical part nikech committee ka committee bedo gi jood bura gi jogo mondo gindiko makonyogi in terms of technical expertise manyalo konyogi in terms of consolidating views mag jopiny nikech timeline momiwa to chuok kabisa. Kwa wacho ni gigo duto kaka gidhi bedo go piny at once ni gidhi ng'e duto to ok ane ka gino dhi tiyo. Dhi chalo mana ka gima ne gikawo gi for public purposes to pod gidhi mana go rubber stamp gi paro manochwal negi gi National Treasury. To kokamano to an gi paro ni maybe the technical people ma gin go e committees gi osebedo ka work behind the curtain mondo mi timeline momiwa matin ni kata ka gibedo mana within a day during special sitting to gidhi tieko wechego duto te. Erokamano. Bende ang'e ni Evans, bende ang'e ni wenge duto te nitiere od bura mamalo jumani. Bende gibiro bedo ka gimiyo maino gik ma jopiny kanyakla kod grube mopogore opogore osebedo ka chwalo. Wanyalo paro higa mokalo, chik mar omenda mano mar higa mar 2023 ma sani tiyo. Na nitiere ng'ur mopogore opogore ma bende oganda nochwalo. Ma bende nwaneno ka jood bura nokochiko kata mana e itgi. Penjo en ni jood bura bende gibiro bedo ka gichiko itgi. Mano kaluwore kod ng'ur mopogore opogore ma bende ochwal e paro mar chik mar omenda ma higani. Kaachiel kuomgi en pek mano mar ngima. Wang'e ni osuru mopogore opogore ma bende ichano keti e paro mar chik mar omenda. Ang'e ni ywak osebedo. Jood bura kaluwore gi in kaka jalony e weche mag ochumi CPA Evans Ogutu. Akia ni inene nade? Ineno ka jood bura nyalo timo lokruok ma koni kod kocha? An kaka nene ni jood bura ok dhi timo lokruok e weche mag finance bill mang'eny kaluwore ni chik kaka otayo Kenya ka nitiere chik momi jaod bura to nitie chik momi the executive. Jaod bura gima odhi otimo en a very critical component mar budget. To nitiere kodwa timo amendment to nitie limitation. I don't know, it's about 1% on every budget line. Manyiso ni ok oyiene loko budget no niya ni gin ema koro gidwa chalo jok moko maloso budget gi owuon. Gin chik momigi en ng'iyo gik mobedo table, to ka giseng'iyo gik mobedo table ka to gibedo gi paro manyalo bedo mopogore ka gikawo views mag jopiny. Nikech kokelnegi budget kaka na the cabinet secretary nyocha otero budget on 30th of April e od bura. Kanyo otero no oketo annexures ni embe nyocha otimo public participation to mage pach jopiny. E gimomiyo jood bura sani kane wuok to gimbe gidok ir jopiny. Iyudo ka ne gitimo county meetings. Ne gitimo Mombasa, gitimo Kisumu, gitimo Nairobi. Gima gitemo wacho ni wadwa kawo bed wach views mag jopiny manyo wacho ni you are taken views magi mondo wang'e ni gigi conform. Gima ginyalo timo en niya, either ka budget ok ber ahinya kata ka finance bill kata finance structure kaka obedo laid ok ber ahinya, gin gima ginyalo timo either kale kata goye piny. To nikech waneno kaka the traditions mag od bura kaka osebedo, nikech sirikal nyalo bedo ni en sirikal achiel to en mani arms gi mopogore.